Odiochieng' ma kawuono ma en tarik 23 dweni mar aboro rwakni machiegni e chenro mar Rupiny kapod wantiere e yiero mar Kenya higa mar 2022. Odiochieng' ma koro nyakora moge jwang' mana ndalo achiel kende mano wacho kana ni seche machuok bang' ka jo Kenya mopogore opogore ne osenyiedhore lela mar chwalo ng'ur margi kotenore kod duoko manoland kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati ka nyaka sani gin kanyo aboro ka imedo kanyo Moses Kuria gichopo kanyo ochiko. Jogi duto nigi ng'ur mopogore opogore kuom jochung' mopogore opogore to ahinya jogo aboro mokwongo jogo chwalo ng'ur margi kotenore kod gik machalo nade. Mago duto waikoni mana e chenro mar Rupiny kod mano mar mbaka oromo e chenro ni mar yiero mar Kenya higa 2022 machiegni an nyinga Cleophas Oluoch. Oyawre nyakwara Ramogi Ajwang', kamoro amora ma intiere ichiew nade okinyi ma kawuono tinenowa ka intiere e gwenge mage. To kaluwore kod buche ma bende osechwal e nyim doho maduong' mogik e pacho kae, geno mari chalo nade? Ichako twak kod okinyi ma kawuono e chenro marwa machakore sani nyaka ngomol kanyo sa auchiel mar odiochieng'. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Oru jokanyandam, bed ni nenowa e tung' nam Lolwe, tung' nam Chumbi, dhogoyo sieko nyaka wuotho gik Migori. Kamoro amora mintiere, rwaki e chenro mar Rupiny. Chenro bende chakre sani nyaka sa mano ma auchiel mar odiochieng'. Bed kodwa nyaka giko mar chenro ma kama, ka wengewa duto te, itwa bende nitiere oko kacha kaluwore gi bura ma bende dhi nyime e doho mar Supreme odiochieng' ma kawuono, ka bende en mana odiochienge ang'wen bang' kane osechiw ng'ur ma kamano, ma bende jok ma bende nodonjnegi nego bed ni chiwo dwoko magi. Wantiere ka mar mondo mi wang'e ponono ni gibiro chiwo dwoko kata ooyo. Machiegni, nyinga Sharon Ong'awo. E dwoko no Sharon ichiew nade? Achiew maber Cleophas. An be achiew makare. Joyce? An be achiew maber to in? Ah, an bende pod achaka makare kendo. Kawuono an mana makare. Wacho ni odiochieng' machielo ma wayudo thuolo mar biro mondo watwag gi oganda kendo wapuonjre gigo mopogore opogore. To en morwa ni jogo duto manenowa kamoro amora ma gintiere. Wagonu erokamano nimar nikech un wantiere kae okinyi kokinyi. Kata kamano chenro kawuono wachako gi weche manyien mana kaka pile. Nonro mar gazet ma bende wadhi yudo kanyo kod nyawadwa Joyce Oduor. To gazet bende aneno komiyo mana pek wechego ma bende nyotimore odiochieng' manyoro. Buche mopogore opogore manyochwal ne doho maduong' mogik e pacho kae. Ka nyaka sani wanyalo wacho ni piny Kenya nitiere lwet jong'ad buche abiriyo. Mano kotelnegi kod Chief Justice Martha Koome mano e doho ma Supreme kacha. Kaluwore ni jogo duto mochwalo bura margi, kila ng'ato ka kila ng'ato nitiere kod grounds motero godo bura e doho kacha. Doho biro kawo thuolo mar ndalo 14 momigi mar winjo kendo chiwo ng'eto margi. Gino ma bende nyaka sani ang'eyo ni jo Kenya duto rito kod liyo. Bang' mano nyakoro Mgajwang' Joyce ka osekelo nonro mar gazet, aneno ka Daily Nation kanyo ndik gi dho ngere ni was it stolen? Bende nokwale? Mano e penjo maduong'. Kama chielo ipenjo kanyo ni bende Ruto noyom? Bende Ruto noyom? Mago e penjo ma koro nitiere kendo mago e moko achiel kuom kwayo ma kata Joyce ne liego kanyo ni nitiere e gazet ma kawuono. Mano e gimoro ma bende wadhi rito mondo wawinj ane sama ang' okelo nonro mar gazet ang' wawinj ni bende nokwale to ndike e yo machal. Gazet, gazet onge kod ng'eyo ni ka nokwale. Warito winjo ni doho mar maduong' mogik pacho ka ne wacho e yo machalo nade. Nyakwar Mgajwang' ka onochopo kanyo saa achiel nyaka saa adek mar okinyi, adhi donjo gi twak mokwongo e chenro mar Rupiny, kama bende wadhi nono ng'ur ma bende nochwal odiochieng' manyoro gi ji aboro. Wabiro ng'e ni ji aboro kata mana koriwo Moses Kuria ma koro loso gi ji auchiko gin jomage. Adhi bedo gi okinde molony kod weche mag chike. Gibiro bedo ka ginyisowa kendo ging'inyonwa matindo tindo gik manego bed ni ing'eyo kaluwore gi ng'ur ma bende nochwal ayanga odiochieng' manyoro e doho maduong' mogik e pacho kaendi. Koro sa en chakre saa achiel nyaka saa adek mar okinyi. Po nono ni intiere gi penjo moro amora, ichako oro sani. Bang' mano, wadonjo e kidieny mar mbaka oromo. E kinde ma wagoyo mbaka Sharon gi Joyce, e mbaka no koro wadhi kacha to koro sama wambeko ni to in bende ka in mana kodwa ka wamake wachwale iri imiyowa pachi ote mari to wadhi mana nyime kadhi bedo kod jolony e weche mag chike. Mago jogo ma wigi otimo jere e weche gi mag chike. Iwacho ni chike ma thuru ka wacho ni jogo ma ong'eye gin jogo matin. Koro gidhi thuolo mar leronwa bende ni en ang'o matimore. To wan kae mar puonjre kendo wang'e ni kata weche madhi nyime e dohono maduong' mogik kata wan bende wa jo Kenya nitie gik ma gik ma tindo tindo mana wach ni idhi ng'inje matindo tindo ka wan bende pod wadhi ng'inje mane mbaka oromo kanyo ka wapenji e kaunti kacha bende intiere gi paro mane kotenore kod twak mar okinyi ma kono wadhi rango ng'ur makoro kendo bura osechwal nyaka e doho maduong' mogik ka ma pacho ka chak tudi kodwa sani nyaka saa auchiel mar odiochieng' nimar kwatieko mago weche manyien mag mbaka oromo pod ang' biro kanyo kod nyawadwa. Joyce Oduor. Mano weche manyien ma wayudo kanyo bang'e. Kata kamano tudri koda Cleophas Oluoch e kuonde tudruok duto mag Facebook, Twitter kaachiel koda Instagram Ramogi TV. Bende wantiere live. Yudwa kacha Ramogi TV Facebook, Twitter kaachiel koda Instagram. SMS line marwa pod en 23600. Nyako Ramogi Johnson ma itudori kodwa, inyisowa nyingi to inyisowa ni inenowa ka intiere e gwenge mage. Kapo nono intiere kod penjo, kapo nono no ok iwinja achiel kuom buche ma bende nochwala e nyim doho kacha, wabiro bedo ka wakolo ni kit ng'ur ma bende ochwala kod joma opogore opogore e nyim doho maduong' mogik e pacho kae. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_, TikTok gi Instagram bende antiere, iyuda @JoyceOduor_. Nyakor Mgajong, seche ma bende itudri gi jowetega Cleophas Oluoch gi Joyce Oduor, an bende tudri koda mbui maga duto te mantiere e piny Kenya, iyuda @SharonOng'aw. Machiegni chenro ma kama nikech ma en Rupiny. Mokwongo wayud thond weche okinyi ma kawuono. Njia ya kuhakikisha baba ameshinda ni gani? Ni nini? Mutajitokeza kupiga kura jameni. Nyakoro Jwang' machiegni ma en chenro mar piny mantiere kae ma en yiero mar Kenya higa mar 2022. Jo Kenya koro ochiko wang'gi e doho bang' kweth mar Azimio la Umoja One Kenya chwalo ng'ur margi e doho kotenore kod ombulu mar jatend piny Kenya. Kwethno motelne kod Raila Odinga onyiso ni gin kod neno moromo mar wito oko loch mar William Ruto. George Bati miyowa ler mar wach. Ndalo 7 bang' jakom mar IEBC Wafula Chebukati lando William Ruto kaka jaloch e duoko mar ombulu mar jatend piny. Lendo mane okwed kod Azimio la Umoja One Kenya. Wuoth mar ndalo 14 mar winjo bura ewi ng'ur motenore kod duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya ne ochakore ayanga. Kar chuny odiechieng' kweth mar Azimio la Umoja kotelnegi kod ogai margi Raila Odinga kod jalupne Martha Karua donjo e doho mamalo mogik motisi ni Supreme Court. Ikowe kod oganda mane kod riyo. Ka genogi nitie kuom wach mabiro wuok kuom joyal buche 7 mag doho mamalo mogik. Bang'e to andika mag bura donjo. Ma idhiro, kama oting' gi boksi bende oting'. E buchgi ma gigeto godo ratiro, Azimio pedho ayanga dwaro ne joma omaknegi bura kod bede migepe mag piny owacho kaachiel koda doho mar neno ni adiera oyudore kotenore kod ombulu mane jo Kenya ogoyo tarik 9 dwe mar 8. Azimio dwaro mondo mi jakom mar IEBC Wafula Chebukati ma bende en jaduok penjo mar 2 oket ayanga nonro manitie masinde moting'o mago mane gitiyo godo e lando ombuch jatend piny ma ok okalo seche 48. Bende gidwaro mondo Chebukati oket ayanga nonro mag ombuch jatend piny mane gikano ei servers ma ok okalo seche 48. Dwaro margi ne bado obila mar okwach kich DCI. Azimio dwaro mondo mi DCI oyang ne jopiny maling'ling' mane giyudo ei masinde koting'o kompyuta manyatindo kata laptops mane gimako kowuok kuom jopiny Venezuela manoluchore kendo donjo e pacho ka motelo ne yiero. Gidwaro bende mondo DCI otim nonro mar yango gik manitie e kompyuta manomaki e lwet Kipng'osos Koech mane en agent mar UDA e kar kwano ombulu ma Bomas. Azimio dwaro mondo mi go kwand ombulu duto mane okethore kendo ket kwand ombulu go mane okethore kwand ombulu duto manogo ne jatend piny Kenya. Gidwaro bende ni otim nonro mar kwand ombulu mane oketie form 34A, form 34B kod form 34C manoduogo ti godo e lando duoko mar ombuch jatend piny, ka gidwa ni mondo otim nonro ne lony mane IEBC otiyo godo koting'o masinde mag yango jogo ombulu nyaka kar riwo ombulu ma idendo ni portal. Gidwaro bende mondo IEBC kod Wafula Chebukati ogo kwano manyien kendo yang Raila Odinga kod Martha Karua kaka joloch e kom jatend piny. Gidwaro mondo doho owit oko loch kod oboke mar loch mane ochiw ne William Ruto kendo keth lendono. Burano ma Azimio omako dwaro mondo IEBC otim yiero manyien mar jatend piny Kenya koluwore gi chik. Ka geno margi koro yiengore e doho, Azimio dwaro mondo mi doho oyang ka bende yiero notim kaka katiba dwaro. Kaka yo kod okang' mane IEBC kod Wafula Chebukati okawo mar lando jaloch ne ochocho duoko mar ombuch jatend piny Kod ka duoko mane Chebukati olando luwore gi kidieny mar 81 mar chike ma thurka, gidwaro mondo doho yang ka bende IEBC ne onono bok duto manowuok e kuonde go ombulu kane pok giriwo ombulugo kaka kidieny mar 183 kare mar 3 C mar katiba dwaro. Burano dwa ni mondo mi doho yang lendo mar Wafula Chebukati kaka modhi ataro mar chik kendo ni Chebukati ne otiyo marach gi apisi mare. Bang' chwalo ng'ur margi, gavana moyier e kaunti ma Siaya James Orengo okon ni gin kod adier kod bura ma gichwalo e doho. This one, I can tell you, is a bombshell. And we've got so many smoking guns. And I think at the conclusion of this petition, you're going to have a determination in favor of Raila Amolo Odinga. Bang' maloyo ng'ur 8 chwal e nyim doho mar Supreme, jo-Kenya koro rito joyal buche 7 mar dohono kaka gibiro ng'ado bura motenore koda duoko mar ombulu mar jatend piny. Ka wawuok e mago ma otenore kod wach ni ma pod nitiere wechego mag doho. Erokamano ne George Bati kuom ripod ma kamano. Kamachielo en ka opogore kod bura ma ochwal kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, mano kaachiel gi jalupne Martha Karua, buche moko 7 makwedo duoko mar yiero mar jatend piny Kenya mano mabende osechwal e nyim doho maduong'. Edwin Okoth leronwa wechegi duto ka dwaro mopogore opogore mag jochwal ng'urgo to koro gigo siro buchego e yo machalo nade. Wawinj ane ripot mar Edwin Okoth. Jakedo ne ratich oganda Khalif Khalifa en achiel kuom jogo ma osechwalo ng'ur ka gikwedo duoko mar yiero manoyango William Ruto kaka jaloch. Owacho ni yiero mar jatend piny itimo e ngas 4, kar goyo ombulu, kar od bura ma ikwene kata Constituency Tallying Center, commissioners mag IEBC kod lendo ma itimo kod jakom mar IEBC. Oramo ni kadho achiel kuom ngasgo ketho chike mag yiero, kendo mana kaka kar od bura ok nyal lando kwan mag ombulu kapok kuonde ma igoyo ombulu ooro duoko. Jakom mar IEBC Wafula Chebukati bende ne ok nyal lando duoko kapok commissioners duto puodho duokogo. Kuom mano, Khalifa kod Lange wacho ni Chebukati ne otiyo kod teko ma chik ok oyiene. Khalifa bende wacho ni IEBC ne otiyo kod yore maonge gi arita makare e ndiko jogo ombulu, mana kaka nonro mane ok oyangi ewi masindegi ne oyudo. Olieko ni ne nitie ji 481,711 mane onge kod namba mar kipande e nyingegi, ji 4,758 ne ondikore nyadiriyo, ka bende ji 164,269 ne nikod nambe kipande maricho. Khalifa bende penjo wach jopiny Venezuela 3 mane omak e thurka, ma oramo ni oganda ne ok oket e ler e wigi, ka openjo ni bende nyalo bet ni ne otudgi kod ketho moro amora mag yiero. Dwaro mare en ni mondo yiero mar jatend piny owit oko kendo doho oyang ni yiero ne otim e tok chik. Seneta ma oyier e kaunti ma Busia Okia Okoiti Omtata bende ochwalo ng'ur mare ka oriwore kod jomoko 3. Omtata wacho ni Chebukati ne ok oluwo chik kaka onego oland duoko mag yiero jatend piny, mana kaka commissioners moko 4 mane obalo kode ka otelnegi kod jalup Chebukati Juliana Cherera ne owacho. Bende owacho ni kwan mag Chebukati tuomore. 64.77% mane oland kaka jogo mane ogoyo ombulu tin ka opim kod 65.4% mane oland ni ne ogoyo ombulu gikone ka oti kod masinde mag IEBC. Kwan no nyalo mana bet mang'eny kaluwore ni moko kuom jogo ombulu ne oyienegi tiyo kod buk mane oket kuonde goyo ombulu ka masinde ne ok oyangogi. Omtata wacho ni kaka ne ogo kwan mane oyang godo jaloch bende ne obam ka Chebukati ne oweyo moko kuom nukta oko mane nyalo yango jaloch kata ooyo. Ka oriw kwan mane jolar kom 4 oyudo, kwan mane Chebukati ochiwo ni piny kod jogo ombulu 110. Kwayo mare en ni mondo doho ong'ad ni kwan mane Chebukati otiyogo ok ni kare kendo ok nyal yud jaloch ka kata kwan mag jogo ombulu mane ogoyo ombulu ok oyang makare. Bende Omtata dwaro ni doho kwed okang' man miyo William Samoei Ruto otas mayange kaka jaloch kata form 34D mane omiye tarik 15 dweni, kendo mondo oboke no mi jalo ma doho biro yango kaka jaloch. Riwruok mar Youth Advocacy Africa kod Peter Kirika bende dwaro ni duoko mar yiero wit oko nikech nonro mar kambi mar KPMG e wi ikruok mar IEBC ne oyango ni fuoge madongo ne nitiere e yo mane IEBC tiyogo e timo yierono. Giwacho ni gwenge mag Nyeri, Nyandarua, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Laikipia, Embu, Nakuru, Lamu, Kajiado kod Nairobi kwan mag ombulu ne ok donji. E gwengego, kwan mag jogo ombulu maromo 5,9,871 ne ogo ombulu ne jatend piny, ka ji 4,669,068 ne ogocho ne MCAs. Bende giwacho ni choro yiero mar Mombasa kod Kakamega ne othiro kwan mag jogo mane nyalo wuok mondo ogo ombulu. Youth Advocacy Africa e ng'ur giwacho ni seche mane Chebukati lando e duoko mar jatend piny, kuonde od bura 32 ne pok oyud kwan mekgi. Moko kuomgi gin Mathare, Nyakach, Karachuonyo, Suba North, Ruaraka, Voi, Budalangi e kind kuonde od bura mamoko. Giwacho ni kaluwore kod kwan mane Chebukati ochiwo ni Ruto ne oyudo, ne ok nyal kalo atamalo 50 kod kura achiel mag ombulu duto manoluti, omiyo ne ok onego lande kaka jaloch. Kokalo kuom kambi mar okil mar Njoki and Company Advocates, gidwaro mondo doho oyang ni Ruto ne ok oyudo kwan mag ombulu ma onego landego kaka jaloch, kod yango ni choro yiero mag Mombasa kod Kakamega e dakika mogik mag yiero ne orocho kwan mag oganda mane otimo yiero. Ruben Kigame mane bende otemo laro kom mar jatend piny bende osechwalo ng'ur mare e nyim doho maduong'. En bende owacho ni IEBC ne otuone thuolo mar laro kom mar jatend piny Kenya kanoketo ne dwaro mar kelo chapa mag opande mag jogo ombulu 48,000. So I'm here to argue and pray the court to accept that the 4 candidates were illegally nominated to run. IEBC and its chair, Wafula Chebukati, actually deliberately locked out all the independent candidates. We were all gazetted, and then systematically we were all locked out. Julia Nyokabi Chege, Joseph Mutua Ndonga kod Simon Mwaura Njenga bende koro osechwalo ng'ur margi e nyim doho achielno. Gidwaro ni mondo doho owit oko lendo mar IEBC manoyango Ruto kaka jaloch, nikech giramo ni ji ma kwan gi romo 500,000 ne ok oyudo thuolo mar goyo ombulu. Kaluwore kodgi, jolweny kod jogo mane nitie e ute thieth nyaka apisas mag IEBC mane odiechieng' yiero bende nonego mi thuolo mar goyo ombulu. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kowuok e ripot mar Edwin Okoth, warange moko mapod wantiere e koridogo mag doho. Jatend duond bura mar chama cha Kazi Moses Kuria ochwalo ng'ure e doho mamalo mogik ka owacho kanyo ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance notemo kelo chochni e chenro mag lando jaloch e yiero mar jatend piny Kenya e kar bago romono ma Bomas. Kuria wacho ni ma koro mieno chilo e lwet Raila Odinga e bura ma bende en ochwalo e doho kokwedo lendo mane oyango Ruto kaka jatend piny Kenya. Lido Okeo nigi ler. E bura mane ochwal e doho mamalo mogik ma pacho ka, jatend duond bura mar chama cha Kazi Moses Kuria kosire kod jaod bura machon ma Mbeere South Godfrey King'ang'i Muturi kod mane laro kom tend piny Kenya gi otiko mar agano David Mwaure ong'ur mokalo kawacho ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nokelo tule kar bago romo Bomas kane gidwaro rocho chenro mar lando jaloch e laro kom tend piny Kenya. Kuria wacho ni duoko mag jolar kom tend piny Kenya nokete lela ne ji duto kendo jogo manoteno jochung' kata agents nochiwo kokgi otese ka gisiro ni ne gin kare e tesende go ombulu duto mohewo 46,000. Olero ni chenrono nodhi kare kuom ndalo 6 nyaka chieng' ngeso tarik 13 dwe mar 8 saa 5 mar otieno, sama jachung' mar Raila Amolo Odinga Saitabao Kanchori nochung' ma olando ni kar bago romo mane itimo e nonro mag ombulu ne en kar njore ka tipo mare bende nomaki gi ute mag fwambo duto. Nomedo ni chieng' wuok tich mane oriki lando e duoko ma jalar kom tend piny Kenya, jakom maduong' matayo yiero ma pacho ka Wafula Chebukati nowuok malando duokogo kotene kod commissioners 2 mag IEBC kod jata tije ma duolno. Kata kamano, kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nomonjo apisas go mohinyo commissioners 2 ka bende ne gitemo tamo gilando duokogo. Mano ochuno apisas mag arita kwe mondo opand commissioners go ka lendono to nochuno mondo time bu arita mager. Kuria wacho ni seneta ma Narok moyier Ledama Olekina, James Orengo, Gladys Wanga kod moko kuom kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance norocho chenro mag lendono. Bende omedo ni ne gimanore kod gilweny manomiyo jakom maduolno ne ok obedo kod thuolo mar lando duoko manoya e kuonde chung' od bura mamoko. Kuria kod Lange koro dwaro ni kaw chik ne Raila Amolo Odinga. Wera ni en motelo ne kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo tim mano otim gi Lange koro nyaka tudego kaka jatendgi. Tim ma giwacho ni nobwogo ngima jombetre mane nie kar bago romono kaachiel kod jolar kom tend piny Kenya 3 kod familia maggi. Erokamano ahinya Lydia Okeyo kuom ripot ma kamano. Wadhi nyime wechego mag doho podi koro wadhi kanyo Raila Odinga ne wacho ang'o kanyo. Wacho kanyo ni dhiwa e doho en ratiro marwa mano makende makendo biro konyo yango mibadhi mane otimore e yiero ma tarik 9 dweni mar 8. Mae ote mane ogol kod jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga tok chwalo ng'urgi ng'ur margi e wi yierono e doho maduong' ma ogik. Kane oloso e kar romo ma KICC buore Nairobi, Odinga bende ne ochayo ahinya jatend piny Kenya moyier William Ruto kuom gima owacho ni tiyo kod pesa mar nyiewo jood bura mamoko mondo osir kweth mar Kenya Kwanza. Walter Nyambaga ni kod ler mathoth. Bang' wuok e doho ma Milimani, oganda kowe kanyono mos mos e teng nyamburko. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga donjo KICC kotelne kod jalupne Martha Karua. E kindeni, jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka bende ongirore bathe ka Odinga ni kod ote achiel motegno. Wale walanguzi wawezi walikuwa wamo ndani ya kule ukumbi kule Bomas of Kenya. Hapo hapo walikuwa wanabadilisha matokeo kutoka eneo moja na eneo lingine hapo hapo na wanaingiza huko. Ukiona yale maovu walifanya siku hizo unaweza kushangaa. Odinga wacho ni gin kod neno moromo magitudo godo duol mar IEBC kuom bedo obadho ne yiero man thuolo kendo ma oyanga. Tuna hakika ya kwamba tuko na ushahidi wa kutosha ya kuonyesha kwamba sisi ndio tulishinda uchaguzi huu. Raila wacho ni en gima lit ni piny Kenya pod ni kod jok man kod siasa mar mudho kendo mar nyiewo ratiro mag oganda e yor lombo kweth mag riwruoge. Imedhihirika wazi baada ya sisi kufanya uchunguzi na wale wengine ambaye walishiriki katika hiyo ulaghai kujitokeza kama Wakenya kusema maovu imefanyika hapa, sisi wenyewe tuliitwa, tulipwa pesa, lakini tuko tayari kutoa ushahidi na shahidi yuko hapa. Riwruok mar Azimio lero ni jo Kenya mondo obed kod horuok e kinde ma gibeto yore mag yudo ratichgi. This is a do or die battle for the corruption cartels who have everything to lose should the forces of democracy take over. The corruption cartels are prepared to compromise electoral systems, bribe electoral officials, make security systems look other way, or even kill in order to find their way to power and their ill-gotten wealth and continue stealing from the public. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kowuok ripot mar Walter Nyambaga wadhi nyime kanyo kaluwore gi ng'ur ma ochwal e doho ma pacho kae mar kwedo duoko mar yiero mar jatend mar yiero. Jopiny odhi nyime gi chiwo paro mopogore opogore. Wawinj ane kaka jopiny ne loso. An nyinga iluongo ni Elias Ouma, ajadak ma Kisumu. Amor ahinya kawacho ni wageno ahinya ni kot masani en kot ma adieri nitie, kendo wageno ni ratichwa wanotimre kendo dhi timre ka genowa ni malo. My name is Aiva Kavosa. We expect that now that Baba has gone to the court, we hope that justice is going to be served, and we don't expect to go back for elections. Let just the votes be counted and hand over to the correct person. Wan gi geno ni idhi winji kwayo marwa kaka jopiny kendo kot dhi chung' kodwa kuom ombujwa kendo gidhi miyowa ratichwa nikech mano koro e option kende mwadong'o. Daher mar wacho ni wan kaka jopiny wasetimo part marwa, wasebedo gi kwe ka wasewinjo gima jotendwa okonowa. An iluonga ni Mother Margaret. An gimokela ka Abiro dwaro haki mar jopiny to gi haki mara. To nikech ombulu ne wawuok nwadhi go ombulu ka wan gi chuny achiel. To wang'ni mae omawa kwaneno gi wang'wa kama. Kamachielo nyakoro gi jong wadhi nyime kanyo koro wacho kanyo ni gikone to koro duol mochung' ne yiero pacho kae mano mar IEBC osingo mar bago yiero kuonde mane ok otime yiero tarik mano tarik 9 ochore nyaka tarik 29 mar dweni mar 8. Duolno mane ochiwo ler kokalo kuom jakom mare Wafula Chebukati e romo mane otimo gi jolar kombe mawuok e gwengego Eric Owenga ni kod ler mathoth. Bang' koso yiero jotelo magi tarik 9 mar dweni, jodak ma Kakamega gi Mombasa koro biro dhi e debe mar yiero gavana magi. Maeri tok chenrono ne ochwal nyime kowuok tarik 23 mar dweni. Jakom mar duondno Chebukati ne osingo ni yierono ibiro bago e yo makare. We have had a very good meeting with the candidates and together with the team from IEBC. And we have agreed that we shall hold the postponed elections on the 29th of this month. That's next Monday. All the elections which were postponed will be held on the 29th of August 2022. The Commission has already prepared, the ballot materials are already here. We are also in the process of preparing the KIMS kits to ensure they are in the various elective areas during this week. And the returning officers have also attended the meeting. They'll be preparing the staff who will participate in those elections. Yiero no bende biro mulo kar chung' od bura 4 mane ok otimie yiero mano en Pokot South, Rongai, Kitui Rural gi West Pokot ka jalor kombe to ne orwako parono mokalo. For us now it's the commission to remain faithful to the date and for our people to be ready. So I want to appeal to my supporters, my voters of the great people of Pokot South to turn up in large numbers. Of course, we know it was a game for us in Pokot South. We know it was an outside game. And therefore now our people have an opportunity to be able to stamp our integrity as a community. Wapinzani wetu wamejaribu kuonesha kama kwamba IEBC wamefanya hili jambo kwa makusudi ili kuweka wao katika position ile ya disadvantage. Lakini nafikiria ni makosa ambayo yametokea ambayo commission imetuelezea na tumepata majibu ambayo yanaridhisha. Kwa hivyo sisi ni kuendelea na uchaguzi. Wafula mabende nomiyo jolar kombe go thuolo mar ndalo 4 mar timo kisera magi nosingo ni giserido kuonde mane ombekni mabende ne omiyo ok obag yiero. We have also allowed the candidates to do campaigns for the next 4 days and stopped for 48 hours before the election date on Monday 29th. The Commission also be reaching out to the Minister of Education to avail the schools in those areas for voting on that particular day. And so generally the issues that are affecting all the candidates have been discussed and resolved. Ours is just to ask the candidates to campaign peacefully and for Kenyans in those areas to turn up in large numbers and vote for the candidates of their choice. Kwa vile wametupa date ya karibu, sisi ni shukrani kwao, maana sisi tuko tayari kwa uchaguzi, tumejipanga na nilikuwa tu hiyo siku kufika. Tutaitumia hizo siku 4 ambazo wametupa za campaign in the most effective way ili tuwe na ile impact. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi County. Kawuok mago matimore e kaunti ma Nairobi nyaka Ramogi Jwang' wadhi ane kaunti ma Kisumu. Wechego mag lit gi kuyo ahinya okwako gwengego ma Migingo. Wayudo kanyo ni obila ma Kisumu osendhiyo rawera ma ichichgo ni ema nyo onego min mare mane en jalup japuonj maduong' mar skund sekondar ma nyiri mantiere mano ma Migingo Girls, Roslyn Atieno. Ringre miyono nyo okwanye ei ode ka onege kendo ma owang' ringre. Judith Omondi ni kod ler mar wachno. En tho ma pod omako oganda manie alwora mar skund nyiri ma Migingo gi buok. Nek mar jalup japuonj maduong' e skundno Roslyn Atieno en gima pod oweyogi gi penjo mathoth nyaka ne kwany ringre kosenege kendo ka owang' ringre ei ode manie alwora mar skundno. Nek mare nyaka sani itudogo wuode ma nyinge oyangi kaka Jeff Onyango ma en chogo ei odgi. Achijno ma jahigni 27 yangore ni nyoone kadonjo e odno chieng' Jumapil odiochieng' ka min mare to nyocha one oko mogik chieng' Ngeso odhiambo. So we found that Our deputy principal, who was called Madam Roslyn Nyawanda, was found dead in her house, and the body was burnt. On Saturday night, he had a son in the house, and there were only two of them in the house. Therefore, the son became a suspect. Ripot manyo ochwal ne obila marabuor yango ni owadgi achijno nyori kodhi limo min mare e skul chieng' Jumapil. Ne oyudo ka dhoot olor nding'. Ripodno lero ni e thuolono owadgi matin ma odak kod min mare nyo owuok ng'wech, wach mane omiyo oparo ni dibed ni weche ok beyo. E donjo ei ot, ne obwok kuom yudo ringre min mare ka owang' e baf kendo ka pala kod gik moko kaka mauta bende nitie bath ringre min gi. It was an elder brother to the to this son who came in the evening and discovered about the death. Otherwise, the rest is with the police as they are doing further investigations. Of course, immediately this son opened for the other one. He tried to run away, but the brother caught up with him and he was handed over to the police. Achijno ne olaw ma omaki kendo en e lwet obila matimo nonro. Jalup komishona Angeline Were oyango masirano ka okoni nonro margi pod dhi nyime mar kolo matut gima dine kel nek mar japuonjno. So I would just like us to remain calm. The police will do their work and give us a final report. But for now, the son who was in the house with the deputy principal is just being held as the prime suspect. Pray for our children. We condole with the family. We condemn this act of what has happened, but these are our children. I want to call upon each and every parent that we be vigilant and we raise our children to God. Madam has been very faithful. She's a Christian, an Anglican Christian, and the husband. I've known them for long. They are my Christians. And I know they have taken time nurturing this child. But the devil is a liar. But we want to believe God has conquered the devil. We pray that Madam rests in peace. We pray that our school remain in peace. Ringre ma osenindo Roslyn Atieno ne osetere kar kano ringre joma otho ma Star Annex kendo rito bero. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano ahinya Judith Omondi kuom wach makamano, kendo en genowa ni anyuola biro yudo ratiro margi. Wamedo mana lemo negi kamoro amora ma gintiere e gwenge ma Kisumu, alwora mar Migingo Girls, jopuonje kaachiel kod nyithi skul man kanyo. Kamachielo wadhi ane kaunti ma Kisii. Nok mar mokuon okwako kaunti ma Kisii, wach ma koro ochuno jopiny ma Kisii mondo odonjre kod piny owacho ka gisundo sirkal mondo oyud duoko mosiko ne midhierono. Ka giloso Kisii, jodak mane ni kod ich wang' mathoth mar onge mar moko kuom moko oduma dwaro ni piny owacho yudnegi mogo ma nengogi ofuong'ore. Jodak go kendo koro ng'ur ni moko kuom dag mwandu mathoth e kaunti ma Kisii oketogi ni nyaka ginyiew mana gi omenda mohingo siling 300 e supermarket, mano eka giyudo mogo mar kilo mano kilo 2. Na uwezo wa kupata unga both kwa supermarket na wholesale. Ukienda kwa supermarket ile utapata unga, unapata wanauza 210 shillings na hakuna. Ukienda kwa wholesale pia kutafuta unga unaambiwa hakuna. Tena unaambiwa unaweza subiri 2-3 days. Ukienda kwa hiyo wholesale unaambiwa upange, unaweza pata queue ya more than 100 nini watu wakipanga laini na unamalizia kuwa upati unga. Hii unga walituambia tukaanza kununua 100, tukanunua 100 kwa wiki moja, wiki ya pili unga ikaisha, tukaambiwa unga imekuja 210. 210 hiyo bado ukienda kutafuta unga kwa supermarket unapata hakuna unga. Ukienda kwa wholesale bado unapata hakuna. Naomba serikali izingatie hiyo kitu. Kitu sana sana iko hapo kwa supermarket ni mambo ya chakula ya unga ya mandazi, hiyo ndio iko mingi sana. Nyakwar Ramogi Ojwang' pod wantiere wechegi mag mogo kendo mogo ni otenre ga machiegni ahinya gi wechegi mag ngima dhano, wechegi mag uchumi ma thurka. Koro sani antiere ka kod jafwambo mag wechego mag ohala. Okonwa ni supermarket ka warango kata juma mokalo, antiere ka kod Edwin Okoth. Edwin Okoth oyawre ka intiere buore Nairobi ka. Ang' iriwna ote ni mari kaachiel koda mos ma okinyi gi duoko mar penjo ma kawuono ka koro iwacho kanyo ni nok mar mogo koro pod nitiere mana e kaunti ma Kisii. Wang'e ni kata buore Nairobi kae nitie supermarket moko ma koro onge kod mogo kata kamoko nitiere nengo gi okalo mana siling 230. En ang'o matimore? Ne en gima itiyogo e kinde kampen ka siasa orumo, ne en yuko jamna mane iyuko ne oganda mane olwar nyaka siling 99 cha. Koso chal mar wach en mane? Edwin. Erokamano ahinya Cleophas, an be amosi ni oyawore kendo ageno ni ichiewo maber. Achiewo maber. Nok mar mogo apani nitiere gik moko ariyo. Mokwongo piny owacho pok ogolo ayanga, pok owuok ayanga mondo owach ni omenda manogol mane itemo duogo chien nengo mar mogo bilion 8 cha noserumo kata nokoyudore. Nitie gik moko ariyo kanyo. Koro jogo marego mogo, kembe marego mogo bende nowinjore gi piny owacho ni gibiro mana duoko nengo chien nyaka tarik 20 dwe mar aboro. Tarik 20 dwe mar aboro osekalo, omiyo mano nyiso ni onge omenda ma koro itiyogo mar duoko nengo mogo chien. Koro nitiere gin akerekeke, pok giyudo ler ni imede koso ok mede, orumo koso pok orumo, odhi mbele koso pod koro otieke gi kama ochope no. Omiyo kembe mang'eny koro ok ti, ok reg mogo ahinya nikech ok ging'eyo ni idwa use gi 100 koso iuse gi nengo machon cha. To kata kamano weg duke madongo manyocha wawuoyogo jumani wacho ni giseyudo nengo manyien monego bed ni giuso go mogo. Nyiso ni mogo mar siling 100 ok ane gimomiyo jopiny koro pod rito nene. Ok apar kodhi yudore kendo en gima onge sani. Geno mantie en mana ni oduma mantiere e puothe inyalo gol to nengo mar oduma dhi dok chien, aeto nengo mar mogo be biro dok chien. Ok apar ka jous mogo nyalo tamore uso mogo e nengo monego ouse ni koro gipande. Gin mana e akerekeke ni piny owacho pod dwa ni giuse gi 100 koso koro gidok e nengo machon. To nengo manyien nyalo bedo mane, Edwin? Jok mane wawuoyogo, joma uso, joreg mogo gi jous mogo wacho ni en nengo mane gintiere kane pok odwoke siling 100. Manyiso ni onya bet kind siling 205 nyaka 230. Mana kamano nyakwar Ramogi Ojwang', weche thoth kendo koro nyaka sani warango gigo matimore tung' mag piny Kenya kendo mane Edwin Okoth wadhi duogo kanyo gi weche mag nono mag gazet ma pod wadhi bedo go mana achiel kachiel Ramogi TV. Weche mag mogo ne gin achiel kuomgi ka wechego nitiere kanyo. Wagoni erokamano kuom bedo kodwa e mbui magwa mag Facebook kacha ka in kodwa achiel kachiel. Geoffrey Omondi Jaomoche erokamano ka entie Rangwe, Vitalis Ochieng' Wuod Gem, Emily Auk sani kanyo, Cosmas kantiere Kisumu winjo makare kendo ukwayo ote makare ne jopiny duto. Wacho kanyo ni omor. Daktari Rajab Kienyeji, Faith Oreri, jogo duto manenowa bende kantiere e pinje maoko, erokamano ahinya. Jogo duto moketogi kar kanyo, wagoyonu erokamano. Julie Nyasuba, morning my people, watching live from Canada. Erokamano ahinya kuom kete mar Ramogi TV. Oriti masani nyaka Cleophas Oluoch, mago ne weche manyien mabiro. Nonro mag gazet kod nyawadwa Joyce Oduor. Kik ilok kata chenro ni. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te e chenrowa mopogore opogore. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Tie dero, ngeso ka ngeso, saa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Magi duto mana e Ramogi TV. Bed kod budget ka idhi e supermarket. Ne ni inyiewo mana gigo monego inyiew. Kapo ni ok ing'eyo kwan mar omenda ma inyalo tiyogo, inyalo po ka itiyo gi omenda mathoth. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's number one app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's number one app, Citizen Digital. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space, putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Oyawre kendo nyaka Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere machiegni e nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Nyaka Ramogi Ajwang' kaka pile nonro mar gazet wabedo kod thuolo mar nono gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard ma bende wantiere godo e studio kae okinyi ma kawuono. Ka okinyi ma kawuono kan kenda mondo wanon gazet ariyo gi, antiere kae kod jafwambo wadwa mano Edwin Okoth ma thoro kelonwa wechego mag ohala e Ramogi TV. Edwin, ichiw nade kendo machiegni ahinya e nonro mar gazet? Achiwo maber Joyce, kendo amor aduogi nonro mar gazet bang' jumbe 3 2 moko osekalo. Kaluwore ni ne wantiere kod wechego mag yiero mar higa mar 2022 nilal matin, kata kamano ang'eyo ni joneno magwa omor neni okinyi ma kawuono. Ka wang'iyo gazet ariyo gi, gazet mar Daily Nation kod mae mar The Standard okinyi ma kawuono, inyalo wacho ang'o kotudore kod thuon weche ma bende gimiyo pek okinyi ma kawuono? To ang'o momiyo gineno ni wechegi ema gimi pek? Gazede ariyo gi duto wuoyo kokalore gi kata koluwore gi bura makoro nie nyim doho, bura ma pingo makwedo yiero, duoko mar yiero. Mae wach ma ji te rito neno, omiyo onge ng'ama ne nyalo ndiko gimoro mopogore gi bura ma koro nie nyim doho. Koro kineno ka Standard wacho ni Raila, my case against IEBC. Mae bura man go ka kwedo go duoko mane IEBC ogolo. To Nation penjo ni was it stolen? Be nokwale? Be nokwale. Koro magi gik ma jopiny sani dwa winjo nikech mae okang' mogik mar yiero. Kendo mae yiero mar 3 modhi e nyim doho nyiso ni mae kaka koro jo Kenya boga timo yiero. Kose tieki campaign to ji dhi e yiero, ka ji oseyiero to ka ng'ato nigi ng'ur to ji dhi e nyim doho. Koro e wach ma e kuku mar wach sani kendo en gima pod dwa bet e pach ji kuom ndalo 14 mabiro. Ka wachako kod gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono, mana kaka Edwin osewacho, thuon wach ma bende gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono, gipenjo penjo kae be nokwale, mano katudore kod duoko mag ombulu kata duoko mag jaloch e kom tend Kenya ma bende nolando ayanga kanyo tarik 15 dwe mar 8 higani kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati kama nolando ni William Ruto e jaloch e ng'wech ma kamano. Ka bende kineno bathe kanyo bende koro oket kanyo atamalo ma Chebukati nolando ni Ruto noyudo atamalo 50.49, ka bende openj kanyo ni bende Ruto noyombo adiera kose oyo. Aka wanyalo chako kod ng'iyo weche ma bende jo Azimio otero e nyim doho kata ng'ur margi ma bende gichwalo e nyim doho. Ang'eyo ni nitimo lipot ma kamano odiochieng' manyoro kaluwore kod jogo ma bende nochwalo ng'ur margi e nyim doho ka gikwedo duoko mar jaloch e kom tend Kenya. Gik modhi e nyim doho wang'ni gin weche 3. Mokwongo en kwano. Kwano dwa gore e Supreme Court. Kwano mar neno ni mokwongo be Ruto noyudo atamalo 50 mohingo atamalo 50 gi kura achiel, 50+1. Mano kwano mokwongo. Kwano mar ariyo en kwano mar jok manowuok oko mondo ogo ombulu nikech Chebukati mokwongo nogolo atamalo 64. Nowacho atamalo 65. mawuok gi KIEMS kit kata mashinde mane yango joma go ombulu. Bang'e oduogo wacho ni koro gin joma nogo ombulu te gin 64%. Mano koro iwacho ni kanyo kwano ok tuomore matin nikech jok manowuok oko go ombulu mokwongo mane gin 65%, mano kane pok oketi jok mane ok otiyo gi KIEMS kit ka. Joma notiyo kod register matching. Register matching. Koro iwacho ni namba no nyalo mana dhi malo, ok onyal dok chien. Kanyo bende nitiere kwano moro. Kwano mar 0.01 mane Cherera ochako cha. No, Podi no, no. odhi gore ahinya e doho Macha kacha. be kwano ma pod idhigo. Koro wach mar ariyo kia e kwano en wach mar chike. Noluw chike, be notim yiero ka oluw chike. Nikech wachore ni kata kidhi kama inywake kwan mar ombulu mar kar od bura kata constituency tallying center, ok inyal lando kapok omiyi kwan koa e polling stations kama nogoye ombulu. Koro Chebukati bende ok nyal lando kapok oyudo verification mag commissioners gi 4. Koro mano bende dhi kelo wach ahinya nikech ka jogi 4 ma utiyogo wacho ni gin ok ging'eyo gimilando, nyiso ni kare ilando gi koa kanye. Koro mage, mago, mano wach mar ariyo madhi wuok. Wach mar adek en gik manotimore kapok yiero bet. Jo Venezuela 3 ka mano boduogo e nyim doho. Ineno ka Ruben Kigame wacho nyaka ni en nomination kama ni itime welo mar jogo maduo lap dhogi ne kom tend Kenya. Kanyo bende ne nitiere wach. Koro mago weche 3 madongo madhi wuok e nyim doho. To bende kaluwore kod bura ma bende Azimio la Umoja ne ochwalo e nyim doho odiochieng' manyoro, ka bende achiel kuom gigo ma bende gidwaro ni doho otim kapo ni doho okiro oko kata othicho oko yiero mar William Ruto kaka jatend piny moyier, to Azimio ok dwar ni IEBC obi ota kendo yiero makamano. Wach ma koro ponono nyalo kelo penjo ma koni kod kocha kapo ni oyiene jopiny ni odhi kendo e debe oyier jatend piny Kenya. To koro duol mane mibiro yiene mar mondo mi obag yiero makamano, kaluwore ni nyaka sani jo Azimio wacho ni ok gionge kod adiera kuom IEBC ahinya ahinya, to mana kaka isewacho kotudore kod pogruok ma bende noneno ei commissioners mago mag IEBC, kama bende ne waneno ka jalup Wafula Chebukati mano Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kod Irene Masit ne giwacho ni gin gionge tudruok moro amora kod duoko ma bende nolando ayanga kod jakom margi Wafula Chebukati. Weche gi motudore kod bura ma bende nochwal e nyim doho, aneno komi pek kanyo ito oboke mar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Matiende ni mano gin weche ma bende jogo mandiko gazete temo mar kolo ne jopiny mondo jopiny ong'e adiera kuku kaachiel kod tiend weche ma bende notere doho kanyo. Ka wang'iyo to oboke mar 2 kod mano mar 3 gin wechego ma bende jo Azimio ochwalo e nyim doho, gigo ma bende gidwaro ni doho obi onon matut e kinde ma gitimo ng'eto margi. Mago weche ma Azimio wacho ni nomiyo ok giyie gi duoko mar yiero. King'iyo kaka giwacho ni IEBC nigi wach, nigi ok giyie gi IEBC. Ok ging'i IEBC kaka duol matayo yiero, ging'iyo ng'at achiel. Jakom mar IEBC. Mano e kama gina gi wach. Omiyo ok ang'e ni mano to koro chik bro wacho nang'o nikech term mar Chebukati be pok orumo. Koro kaka idwa gole machak ket moro nyiso ni yiero ni nyalo chwalore matin ka gi ramo ni nyaka gol jakom mondo eka gidhi e yiero. To par ni e seche ma bende bura ma kama osechwal e nyim doho maduong' mogik e pacho kae, mano Supreme Court of Kenya. Supreme Court of Kenya nitiere kod ndalo 14 mar twak ewi bura ma kamano kata ewi ng'ur mopogore opogore ma bende ochwal negi. Ka ndalo 4 mokwongo ibiro chiw ne jogo ma bende omak negi bura mar mondo mi gin bende gichwala duoko margi kotudore kod petitions mopogore opogore ma bende osechwal. Nyaka sani nitiere ji 9 ma bende nochwalo ng'ur margi e nyim doho, mak mana ni ng'at achiel mano ka wang'iyo kanyo ito oboke mar 5 mano Moses Kuria. Moses Kuria ma bende en jakom mano mar duond burano mar Chama cha Kazi, en nyaka sani osiro loch mar William Ruto ka bende en be nochwalo ng'ur mare e nyim doho odiochieng' manyoro. Ang'iyo bura mane Moses Kuria ochwalo to aneno ka en gi weche 2 kende. Mokwongo ni dhawo nowuok kata tulo manowuok Bomas. To tulo no ok apar kamano nitie gik ma ing'iyo go pek mar bura. Ok apar kamano be en achiel kuom gik ma onego bed ni imiyo pek ahinya. Kata kamano en be en gi ratiro mare kaka japiny mar chwalo ng'ur mare. To en ok aneno ka bura gi idhi riw te nikech doho ok dhi winjo bura achiel achiel achiel. Gidhi wacho ni koro ji abiriyo, ji aboro mokelo bura mapingo kata makwedo yiero iriwogi kamoro achiel. Ok ang'e ni mare ni idhi ket kor mane nikech en owacho ni ok onego winj kata burano. Aka bende wacho ni nyaka sani onego bed ni itimo nonro kendo itweyo mano gai mar Azimio mano Raila Odinga ma bende sani wacho ni agents maggi notimo nokelo tulo moro e kar kweno maduong' ma pacho kae mano ma bende ne en Bomas of Kenya kama bende wacho ni weche ma kamago ne gin ataro mar chike matayo yiero e pacho kae kendo mano emomiyo wacho ni osir ahinya loch mar William Ruto kaka jal ma bende nolandi kaka jatend piny moyier mano chieng' tarik 15 kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati. Ka wadhi mbele Edwin, ka wang'iyo to oboke mar 6 bende kanyo owach kae mano Ruben Kigame ma bende olap dhoge ne ndong' ne komno mar tend piny Kenya kaachiel kod grube mamoko ma bende kedo ne ratich oganda. Gin bende gichwalo bura margi e nyim doho kacha ka gipingo kata gikwedo loch mar William Ruto. Kigame wacho ni nikech nong'ise ni mondo okel chapa kata photocopy mag kipande kata opande mag ji 48,000. Mano notame donje ng'wech kaka jalar kom maduong' kata jalar kom mar jatend piny. Koro en be mano notuo ni thuolo mare mar bedo otiko. Koro mano e kama oduoke. To en be inyalo winje nikech doho wacho ni ombulu ok en odiochieng' achiel, en process. Koro kichak non kaka ne jogi odonjo e otiko mokwongo, to en be inyalo burane no inyalo mana winji. To nitiere jomoko be manobiro e court kawacho ni yiero ni ok onego opuodhi nikech jomoko nitie manok ogo ombulu. En bura manomiya nyiero nyoro nikech giwacho ni kata jog IEBC be nok ogo ombulu. Koro openjo nang'o miyo jo IEBC to nok oyienegi go. Jogo ma bende IEBC nondiko kaka clerks ka mag gin nok gigo ombulu nang'o, polise nok ogo ombulu nang'o. Koro mano be bura moro mantiere kanyo miyo jong'ad bura nigi tich matek jumani. Kata kamano ang'eyo ni gibiro kawo thuolo margi makende mar winjo buchego te kendo gibiro chiwo duoko margi. Ka wang'iyo to oboke mar 7 kae, Raila sani koro wacho ni gintiere kod evidence mapek ni ombulu mar ahinya ahinya to mana e kom matend piny Kenya ne okwali. Gino momiyo sani koro giwacho ni gintiere kod evidence kata ranyisi motegno ma bende gisechwalo e nyim doho kacha ma po ni nyalo miyo giyombo bura ma bende gichwalo kacha ka gikwedo duoko mar jaloch e komno mar tend piny Kenya. Ka bende sani bende koro oseyo jomoko ma bende ok oluongo nying-gi mane bende tame kata dwa tamogi mar mondo mi kik gichwal ng'ur margi e nyim doho maduong' mogik ma pacho kae. Ineno tipo kata picha moro man kanyo ma okete boksi. Mago ranyisi. Okel gi lori mar tan 7 kopong'. Omiyo ok ang'e ni magi te idwa som gi ndalo 14. To kata kamano nyiso ni magi gin gi gik manyalo miyo doho winj wachgino e yo mapek ni yiero nok odhi maber. Yiero giwacho ni Chebukati notudore gi jomoko ma ok joma jonjore mane oluongo ni criminal enterprise. Mano en njore mane otigo e kwalo kata miyo William Ruto loch manomiye. Ka wadhi mana mapiyo piyo to oboke mar 8 nyaka odiochieng' manyoro ne waneno ka jakom mar IEBC mano Wafula Chebukati nolando ayanga ni yiero mano mar komno mar gavana e kaunti ma Mombasa kaachiel kod mano ma Kakamega mane ochungi kata mane ochor nyime ibiro tim kanyo kochopo tarik 29 ma en wuok tich juma manyien. Ka bende omi mana josiasa go thuolo matin kende mar timo kampen margi mano motelo ne yiero ma bende gibiro dhi e debe kanyo kochopo tarik 29 dwe mar 8 higani. Gik moko ariyo. Mokwongo, yiero mar Kakamega gi Mombasa mane ochorni bende ni e nyim doho sani nikech iwacho ni bedo ni nochor yiero no dakika mogik tiende ni nomiyo jomoko nokowuok oko mag ombulu. Ging'iyo atamalo mag jok manogo ombulu e yiero mokalo e counties ariyogo to giwacho ni nodok piny. Koro ma be wach moro ma kendo Chebukati gini nego e wigi ni ang'o momiyo nuchore dakika mogik. Koro nukethonwa kwan mag jok mane nyawuok mondo ogo ombulu. Bende iwacho ni wach ma kamano bende noduoko piny ponono kwan mar jogo manowuok oko luto ombulu ahinya ahinya to e komno mar tenda piny Kenya. Kata kamano ka wadhi mana mapiyo piyo to oboke mar 9 kae bende sani koro pod waneno pogruok manitiere e kind Chebukati gi jalupne Cherera ahinya ahinya to e kindego ma bende nilando duoko mag jaloch mano e kom tend piny Kenya. Edwin, adwa ni watiek kod gazedni mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Adwa ni wang'i ane wach matimore e it oboke mogik mano mar gazedni mar Daily Nation mar mondo mi bende walidhe moko kuom gigo mantiere e gazet mar The Standard. Ka wang'iyo it oboke mogik mano mar gazedni mar Daily Nation, in kaka jalno mathoro timonwa wechego mag ohala e pacho kae, mano kambi mar Kenya Pipeline Company sani koro gikwayo mar mondo mi oting' malo tariffs mag gi kod atamalo 36. Ma onyis ang'o? Pipeline tariff kata omenda ma ichulo kambi man godundu ma mauta kale, Kenya Pipeline, en achiel kuom gigo ma imede bei e nengo mar mafuta seche mwang'iewo. Koro ka omede gi atamalo 36, nyiso ni japiny be nyaka bed gi medruok e nengo mar modhi gi atamalo 36, nikech mano en achiel kuom gigo ma wachule mondo wayud nengo mar modhi dwe ka dwe. Koro ma en mana ranyisi ni mbele nyalo bet mapek ka duol matayo nengo mag modhi go EPRA opuodho kata oyie gi kwayo margi no. Koro mano en ranyisi ni mbele nyalo bet mapek matin. Aka bende tariffs ma kamaga no kanyo koket mar hik omenda mano ma higa ni 2022, 2023, 2023, 24, 24, 25. Magi ma koro ibiro ti godo e higni mabiro mbele. Mago ma gikwayo mondo yienegi gichak tiyogo, nikech ing'e ni EPRA nyaka pod puodh mondi. To EPRA kosepuodho to koro dwe ka dwe nengo mar modhi nyaka med ga atamalo no mondo chulgo Kenya Pipeline omenda ma gidwaro, nikech mauta kosedonjo e dho wadh nam chumbi to Kenya Pipeline ema chwale nyaka Nairobi, Eldoret gi Kisumu. Ka waketo tenge gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono, wamul mana mapiyo piyo gazet mar The Standard. Mana kaka wasewacho nyakwar Ramogi Ajwang', thuon wach ma bende gazet mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono, ka bende ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga sani koro temo wacho buchego ma bende ochwalo e nyim doho ahinya ahinya to momako ne IEBC mano kuom lando William Ruto kaka jatenda piny moyiere pacho kae, ka bende nyaka sani gichwalo ng'ur mopogore opogore e nyim doho kacha ka bende gikwedo wach ma kamano. Moko kuom gi bende wasewacho e gazeta mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Ka nitiere wach ma bende adwa ni wang'iye gazedni mar The Standard okinyi ma kawuono, adwa ni wadhi mana mapiyo piyo Edwin e it oboke mar 10 mano mar gazedni mar The Standard okinyi ma kawuono. Sani koro nitiere jakudh firimbi iluongo kae ni whistle blower. Sani koro wacho ni nitiere team ma bende noyier mar mondo mi ochoch duoko ma bende noland ayanga e pacho ka, ahinya ahinya to mano mar jaloch e komno mar tend piny Kenya. Magi nyalo mana bedo moko kuom ranyisi ma bende jogo mochwalo ng'ur margi e nyim doho nyaka sani osechako bedo godo ka girito doho maduong' mogik ma pacho kae ochwal ng'eto margi. Ma koro en iwacho ni en gi tipo kata video mar rawera ma wawacho wach mar jogo mano oyangi kata jogo mano omi tich mana mar tiyo mar kwalo ombulu. Koro gima duong' en ni ka doho biro yienegi mondo gichwal tipo no kata video no kaka achiel kuom ranyisi mag gigo masiro bura mantiere e nyim doho. Ka wadhi mana mapiyo piyo to oboke mar 12 bende sani koro wantiere kae kod Moses Wetangula ma bende en jatend duond burano mar Ford Kenya. Nyaka sani nitiere kaka wanyalo wacho notemo goyo kwano kaluwore ni jo Kenya Kwanza nosingone nobiro bedo speaker mano mar od bura kapo ni giyombo. Kata nyaka sani wanyalo wacho ni kapo ni ng'ur ma kamano doho othicho oko ng'ur ma kamago to William Ruto ochamo muma kaka jatend piny Kenya. To Wetangula ponono pod onyalo bedo kod thuolo mar bedo speaker mano mar od bura mamalo ma pacho ka nyaka sani koro en mana kwano motemo goyo. Ok ang'eyo ni mae Wetangula be go mana kwano nikech ing'e ni winjruok mag siasa jaga lokore. Koro apani en wacho ni mondo nikech ok wang'eyo winjruok mane gikete kokgi, ok pok wasomo. To en be oneno mana ni nikech sama kama koro nyaka igoye koko, nyaka iwachi, nyaka iik jopiny mondo owinji ni mae e gima onego omiya. Ma kok omiye to en gi thuolo mar goye koko. Ma en ena siasa ma ema ogoyo mos mos nikech ok wang'eyo ni ne gichuo kokgi e winjruok machalo nade. To be ok wang'e ni 70% manonyisgi ni gikel gin gi Mudavadi, ok ang'e ni ne gikel. Wetangula notemo kaunti ma Bungoma, kata kane wang'iyo kaka kwan mag ombulu manowuok kuro manodhi ne Kenya Kwanza ne thoth ahinya. Jo Bungoma nochung' motegno e tok Kenya Kwanza kendo nomigi ombulu. Kata kamano, weche ma kamagi wabiro ng'eyo e yo makare kaponi kaluwore kod ng'eto ma bende doho maduong' mogik biro chiwo tok winjo ng'ur mopogore opogore ma bende nochwal gi. To oboke mar 14 ka watieko mana mapiyo piyo. Sani koro nitiere jotenda migepe kata jomopogore opogore ma nyaka sani iwacho ni wanyalo wacho ni ok wang'eyo chal margi e yo makare mano tok ka Azimio noselo e yiero maduong' mano ma higani. Mano ka wang'iyo kanyo wantiere kod Pich jatend migawo mar lweny mano Eugene Wamalwa, wantiere kod Peter Munya jatend migawo mar thieth, Mutahi Kagwe jatend migawo mar arita, Fred Matiang'i gavana e kaunti ma Kakamega, Wycliffe Oparanya kod gavana e kaunti ma Kitui Charity Ngilu. Magi e jogo mane ochung' motegno kod Raila Odinga, to nyaka sani ponono chalgi mar siasa nyalo lal apoya nono kaponi makaluwore kod kaka Azimio norem e yiero ma higani. Nyalo bet negi matek kaluwore ni moko kuomgi ne gin josiasa mong'ere, to wang'ni nok ginyalo yudo kata mako ombulu moromo kuonde ma giaye. Ng'ato kaka Charity Ngilu nowe nyaka ng'wech dakika mogik. Wycliffe Oparanya osebet gavana diriyo, en be koro kuma chako chomo kendo kapo ni ok oyudo ngima ngima mar siasa e sirikal mabiro ni, to dhi bedo negi matek. Iwacho ni gidhi bet e koyo, ginyalo bet e koyo kapo ni doho ok odhi maber kod bura ma gichwalo e nyime e wach yiero. Ka wang'iyo to oboke mar 15 mano mar gazeti mar The Standard mana mapiyo piyo okinyi ma kawuono, sani koro nitiere wach moro kae ma bende sani koro iwacho ni nitiere nok mar raboyunga e pacho kae, gino ma bende nyalo thiro wachno mar kedo kod landruok mar kute mag ayaki e pacho kae. Ka bende iwacho ni wach ma kamae bende nyalo miyo jomoko gamo remo ka ok gidwari, kendo nyaka sani nitiere nyaka test kits ma ponono geng'o mar mondo mi ng'ama mama modak kod kute mag ayaki kik chwal kute makamago ne nyathine. Kits makamago bende nyaka sani wantiere kod nok margi e pacho kae. Ma gima dho ngere nyalo luongo ni health crisis, nikech en ranyisi mar ng'ikruok e gigo ma dwarore e migawo mar thieth. Omiyo ma gima onego bed ni piny owacho kawo mapiyo piyo, nikech ka ji mang'eny ogamo kute mag ayaki nyiso ni piny owacho biro dwaro omenda mang'eny ahinya kendo mar miyo jogo yath kata manyo negi yath ma githiedhorego. Jok ma oyudo iye ma ok gipango bende koro biro winjo matek, nikech mano en pek ne piny owacho. Gini pod en pek ma migawo mar thieth kodhi e uchumi te mar Kenya. Ka wadhi mana mapiyo piyo Edwin, mita intiere kod wach moro kendo ma omako wang'i e gazeti mar The Standard okinyi ma kawuono ka watieko godo. Aneno machenglo mane oboke mar 18. Ok ang'e ni mano ng'ato luongo jafwambo mondo obi e nyasi. Nitiere nyasi moro iluongo ni inauguration ceremony. Koro wuoro ni to en nyasi mane to kare podi. Koro nyiso ni ng'ato achiel en odich gi pango nyasi to en kare weche podi, pod weche kok odhi e doho. Wach mogik ma bende adwa ni wang'iye okinyi ma kawuono kata kopogore kod machingle to oboke mar 13 mano mar gazeti mar The Standard ma watieko godo okinyi ma kawuono. Sani koro mani wacho kae nitiere jopuonjrego ma bende noyudo omenda mar somo mar HELB. Sani koro onyis HELB ni fines ma gichiwo ne jopuonjrego ma pok ochulo HELB margi ok onego bed ni kalo omenda mar hola ma bende nomigi mano e seche ma bende kata e kinde ma bende negisome. Ma gima osetimore kuom thuolo malach. Apani en fuong'ruok ne jopuonjre, nikech ka omiyi loan kata mar 300,000 to HELB dwaro ni kitieko somo to kata kapok iyudo tich to dwe ka dwe onego bed ni ichulo. Ma kok ichulo tiketo 5,000 kaka fine e wiye. Koro 5,000 ni kosekete kuom thuolo malach tiyudo ni oingo kata 300,000 manomiyi mondo idhigo e somo. Ok apar ka en gima ka ing'iyo lwasi mar manyo tich kata mar timo ohala e Kenya ka, ok apar ka ng'ama oa e university ko graduate chieng' tich abich tarik 10 To dweno en ena gi osara, en osemana chako chulo HELB. Bende nokang' makare ahinya kaluri ni doho mamalo e boma ma Nairobi kae sani koro nong'iso HELB ni omenda monego bed ni ichulo ng'a igoyo ng'ato kaka fine ok onego bed ni kalo hola ma bende nomiye e kinde manosomo. Edwin, ponono kawuono wach mar ohala ma iluwonwa kawuono ma joneno magwa nyalo bedo koda geno mar neno e weche manyien kawuono ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Kawuono kembe mang'eny kata bengi mantiere Nairobi Stock Exchange, Securities Exchange osechako golo duoko margi mar nus higa mokwongo kata iluongo ni H1, first half year 1. Koro wadhi chako ng'iyo ni to gitimo nang'o kaluwore ni mae e kinde mane koro campaign ochacho to yiero bende ne ni machiegni. Koro wadhi ng'iyo ni kwan mag omenda ma giloso chalo nade. Ahinya ahinya kawuono wan gi bengi mar Equity, kiny wan gi bengi mar KCB, wan gi kembe mang'eny madhi golo duoko margi. Erokamano ahinya, erokamano ahinya kuom mondo okinyi ma kawuono walidh gigo mantiere e gazet mar The Standard kod Daily Nation. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono kane antiere kae kod jafwambo wadwa Edwin Okoth. Ne wamiyi mana siso mar moko kuom gigo momi pek e gazet mar The Standard kod Daily Nation. Gazet momori okinyi ma kawuono inyalo kawo thuolo mari idhi e chiro inyiew ibed piny isoma e yo makare. Ka ok kamano, yiena mar mondo mi akaw yueyo matin. Tok yueyo ma bende wakawo sani, nyawadwa Sharon Ong'ao biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Dial star 811 star 342 hash to get ahadi za nchi. Chiemo kelowa kanyakla. Ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To wiu wil kod kaka itedo kit chiemono manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Pok gunde ng'eny nikech imedo fwenygi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka dhi e YouTube, bet gi jogoro moko be ka ineno kaka gigoro. Wantiere koda sunga kaluwore koda kit pok mantiere e alwora marwa. Ji oseng'eyo value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber moloyo law motwang' ka. Wafwenyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebedo e industry for so long. Los kodgi, penjgi ni adwa loso gini, talose nade. Kik iyie mar pok kod talanta bayi chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kitayo kod an Sharon Ong'ao. Wawacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Ndalo machon ka ne onge siasa moko maricho. Ka telo mamalo cha okwedo kuo, iti biro kwelo sa adi? Orumi na ming'a. Piny pile ru gi mage, kata kamano, kata pogore manade, to sembe ipimo mana gi nyamin. So telo machakore gi e ot ema nyalo tieko chandruok mar nyiego. Yes. Tich ariyo juma ka juma e chenro mar duol saa 1 otieno, Charles Odhiambo gwelo wuod oganda kata nyar oganda mondo gichwal osiki gidhing' iro e duol gi mbaka makelo ng'eyo. Kinde ka kinde wan gi thuolo mar chako manyien. Kiseng'eyo tibedo gi lokruok makelo konyruok e yor dongruok. Mane Ramogi TV. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's number one travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703 254 254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Nyakoro Mgejon kamoro amora mintiere machiegni e twak mokwongo e chenro mar Upenya. Twak machakre sani nyaka saa 3 mar okinyi. Ka odiochieng' ma kawuono odwa mana ng'injoni matindo tindo. Chenro ma bende natimre odiochieng' manyoro e doho maduong' mogik e pacho ka kata kiero Supreme Court. Ka bende odiochieng' manyoro nyakwara Mgejwang' ji 9 nochwalo ng'ur margi e doho mano maduong' mogik e pacho ka moriwo Raila Odinga, Martha Karua, ntiere Halifa Lifa, Youth Advocacy Africa. Wantiere gi Juliana Nyokabi Shege, Okiya Omtata, Ruben Kigame, John Njoroge kanyakla gi Moses Kuria, jal achiel kende mabende nochwalo ng'ur kata mana mapingo ng'ur mabende nochiwo ayanga e doho maduong' mogik e pacho kae. Manyiso ni Moses Kuria e jal achiel kende mabende koro siro loch mar jatend piny Kenya moyier masani William Ruto. Kok manyakwar Mgajwang' wenge duto bende gi sani nitiere e jong'ad bura mago mag doho mar Supreme kotelnegi kod Chief Justice ma pacho ka Martha Koome kanyakla kod jong'ad bura mamoko 6. Ka bende Martha Koome kanyakla gi Justice William Ouko. Ma e bura mano mar ng'ur mar tend piny Kenya ma bende koro gibiro yalo e okang' mokwongo bang' kanoidhgi e ngas kawuok e doho mar appeal. Okinyi ma kawuono antiere gi okinde molony e weche mag chike ma bende biro bedo ka ng'injonwa matindo tindo chenro ma kamagi ka bende doho chakre odiochieng' manyoro gintiere gi ndalo 14 mar mondo mi giyal buche ma kamago. Bende par ni jok ma bende nodonjnegi godo mano jok ma bende nodonjnegi kaluwore gi ng'ur ma kamano bende nitiere gi ndalo 4 mar mondo mi giwuog oko ayanga mar mondo mi giter bura ma kamano bende e nyim doho mano mar Supreme Court. Okinyi ma kawuono po nono ni nitiere gi penjo moro amora ma bende diher chwalo ne okinde molony kod weche mag chik, ioronwa namba mar SMS 23600, mbui mar Facebook kaka pile iyudowa achiel kachiel mano Ramogi TV. An be nyalo tudri koda achiel kachiel mbui maga duto te iyuda @Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono ayudo thuolo antiere gi wele studio ma Nairobi gi studio ma Kisumu. Studio ma Nairobi okinyi ma kawuono antiere gi wakili mong'ere kaka Maxwell Miyawa. Maxwell arwaki ni machiegni. Erokamano. Kawuono to nwatimo mana gi wakili nikech bende in doctor, daktari. Akene lonyo weche mag ang'o? Akene weche mag chike. Mokwongo maduong' an jayal bura. Koro alony e weche mag chike. Mar ariyo an japuonj. An japuonj mar chike. E mbalariany mopogore opogore university ka. E Kenya ka. Emomiyo niluongi ni daktari. Emomiyo iluonga ni daktari nikech a japuonj. Nikech japuonj. Kawuono wadhi luongi ni wakili kaluwore gi weche ma bende wabiro bedo kwa somo. Erokamano. Nyakoro Mgejwang' kopogre gi Maxwell bende studio marwa mantiere e kaunti ma Kisumu wantiere gi wakili machielo molony e weche mag chik mag chike. Wantiere gi okil Kamaloka James Mwamu. Mwamu kinyalo mana winjo e yo makare, amosi ni misawa kaunti ma Kisumu chiew nade? Mwamu wawinji mana e yo makare, ago mos kuom ng'ikruok mar duol, kata kamano kiwinja, amosi mana ni misawa. Inyalo mana nyiso nyakwar Ramogi Ajwang' ni James Mwamu en ng'a. Kok kamano nyakwar Ramogi Ajwang' pod inyisa ni nitiere ng'ikruok mar duol mane kinda gi James Mwamu wakili mantiere e kaunti ma Kisumu. Kok kamano kachako kodi Maxwell Miyawa, odiochieng' manyoro nwaneno ka petitioners 9 nochwalo ng'ur margi e nyim doho mar Supreme. Akene gi pachi en ang'o kaluwore gi weche mabende natimore odiochieng' manyoro mana kwachako gi kanyo? Kaluwore kod pacha nyiso ni oganda mang'eny ei Kenya ka ok oyie kod yiero kaka ncho timore. Mar ariyo, ok giyie gi duoko kaka nche duoko wuok. Mar adek, ok giyie kaka nche lendo otimore. Omiyo chik oyie ne ng'ato ang'ata ni kadipo ni ipingo duoko to inyalo dhi e doho maduong' Kenya ka iluongo ni Supreme Court mondo jotelo 7 ka mondo winje ni to wach mane, be chik nolu koso chik nokethore kama chalo nade. Emomiyo gima nyotimore nyoro en ni ng'ato ka ng'ato nigi haki, to joma nigi haki go mokwongo kuomgi maduong' nye en jatelo mar Azimio miluongo ni Raila Amolo Odinga koluwore gi jalupne. Ka gipingo kendo gikwedo e yo mopogore opogore ma wadhi wacho mbele ka. Duoko manjo wuok to kaka yiero bende ncho timore. Kamano. Erokamano ahinya nyakwar Ramogi Ajwang', mana kaka wakili Maxwell Miyawa osekete. Okinyi ma kawuono wadwaro ng'iyo ni jok ma bende nochwalo ng'ur margi e nyim doho maduong' mogik e pacho ka. Ng'ur mag-gi gin ang'o? Mano motelo ne okang' ma kamano wantiere gi jotend Azimio mano Raila Odinga gi jalupne Martha Karua. Bende wabiro ng'eyo ni ng'ur mag-gi gin ang'o kanyakla gi yawa 8 mamoko ma bende nochwalo ng'ur ma kamano. Kok kamano gi sani yiena mar mondo mi adhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu kendo kama bende adhi tudra gi wakili James Mwamu. Wakili kinyalo mana winjo yo makare gi sani, amosi ni misawa kaunti ma Kisumu chiew nade? Pachi kaluwore gi ng'ur ma bende nochwalo odiochieng' manyoro en ang'o? Mokwongo awacho ni oyawore ahinya, chiew maber, Kisumu be ochiew maber. Aparo ni kaka chik mar Kenya kata gima waluongo gi kisungu ni constitution wacho ni ka elections mar presidents osetimore to ng'ato ang'ata ma ok oyie gi result no kata duoko no nyalo dhi e court kendo kwedo wachno. Koro nyoro nyo Azimio odhi e court kotelne gi Right Honorable Raila Amolo Odinga to kod Hon Martha Karua kagiwacho ni election manotim tarik 9 dwe mar 8 ne ok otimore e yo makare. Nitie gik mang'eny mane otimore ma institution miluongo ni IBC ne ok otimo maber. Koro nitie gik mang'eny ma be gise giwacho e petition. Apani gima wabiro wacho kawuono. Erokamano ahinya kendo arwaki ni machiegni e twak mar okinyi ma kawuono. Bende par ni odiochieng' kachakre odiochieng' manyoro wakili, chakre odiochieng' manyoro nyaka iwacho ni chakre odiochieng' manyoro nyaka e kind thuolo mar ndalo 14. Onego bed ni doho mar Supreme yalo ng'ur ma kamagi ma bende koro nyiso ni kabiro romo chieng' tarik 5 dwe mar 9. Onego bed ni oganda ma pacho ka ng'eyo duoko mag ng'ur ma bende nochiw. Jopiny aneno kosebedo kata mana ka penjre ni e kind thuolo mar ndalo 14 chakre odiochieng' manyoro doho mar Supreme biro bedo katimo ang'o? Mana kinyalo nyisogi. Mokwongo kochako sorry. Inyalo Musa inya. But senior nanyalo dhi mbele. Senior nyalo mana dhi mbele. Ng'eyo kinyi ma kawuono moko nyalo mana dhi mbele. Kanyo gise file nyoro. Chik wacho ni ka seche 24 onego bed ni lawyers mag Raila Amolo Odinga savo jok manyo tere court, mano matiende ni Bwana Ruto gi Rigathi Gachagua gi IBC to kod jomoko miluongo ni interested party gi dho kisungu, commissioners moko mano ndalo 4. Bang' mano nitie gik moko miluongo ni applications ma ng'ato nyalo timo kaka neno ka petition ka gikwayo ni nitie gik ma gidwaro ni police mondo okel, gidwaro gik ma IBC okel. Koro gibiro timo applications go bang' ndalo again 24. Then Court kendo keto nitie jomoko ma be biro donjo e iye kanyo madwa timo applications go. Gin be omigi time. To bang' ndalo 8 tibiro tim gimiluongo ni pre-trial conference, matiende ni court biro bet piny kaka Supreme Court. Judges go bet piny kendo cheko ni ng'ato ang'ata ma dwa bedo e petition no be gin gi giseketo kalatese sawa sawa kendo giseketo kalatese moromo. Koro bang' mano to court biro winjo burano. To burano nyaka winji matieki tarik 6. Kapok oromo tarik 6 dwe mar 9. Nikech constitution wacho ni ndalo 14 emomiyo Supreme Court ka ng'ato osetero case e doho emomiyo Supreme Court time kata saa mar ng'iyo burano. Erokamano ahinya kuom lero kanyo makare. Bende Maxwell odiochieng' manyoro na deadline kata mana seche mogik manego bed ni nichwalo ng'ur makamano nanego bed ni en saa ne en saa 8 mar odiochieng'. To kapok na kata mana petitioners makamago jok mana chwalo ng'ur magi kapok nochwalo ng'ur ma aching' e doho mar Supreme. Ne gichwalo kokadho e yor mbui. Samoro ne nyakwara Ramogi Ajwang' maneno wa nang'o ni ichwalo ng'ur makamagi e yor mbui omondi kapok oter kata mana otese aching'. Gima nyaka jopiny ng'e ni siasa en gimoro mopogore. Kendo siasa dwaro ga ni opinion mar jopiny nyaka tere yo moro machielo. Manyiso ni seche ma josiasa kata joma support josiasa dwa ni mondo wachgi oluw direction moro mopogore. Nyaka ikuong ikaw pach jopiny itere yor machalo kamano. Manyiso ni kidwa wacho ni gini rach to nyaka ikuong ilande ma ji bed kong'eyo ni kare gini rach adiera. Eka ikip eka sechego imiyo geno, ikipo geno mar jopiny bedo kodi. Kare girwa ni pok odhi. Iwinjo koro nyaka ichwak iye. Siasa en gima ichwako iye eka jopiny winjo. Mar ariyo en ni piny masani osebedo ni tinde yore miyudo go weche opogore opogore. Ma kirito ni idwa dhi yore machon miluongo ni traditional kaka TV kaka radio to ibiro bedo ni in chien. Sani ng'ato ka ng'ato kata ma joma nie gweng' kata ng'ama nie puodho cha kata ng'ama kwa dhiang' en gi internet monyalo neno gimoro amora. Koro jopiny josiasa nikech gidwa ni mondo gibed gi jopiny sa asaya ma gintie nyaka jopiny bed kaluwi seche mopogore seche duto te. Mar adek en ni nyaka nje lendo timre. Onge ng'ama nchi obedo gi adiera moro amora mar gima timore. Kata gima osedhi marach, mosetimore marach e yo mar yiero ni. Koro emomiyo josiasa nye kuongo dwa nyiso jopiny ni mae en. Ka maru mobiro winjo e court cha to bang'e nikech kaka sani kaka gik moko machalo kaka evidence gik matimore maricho richo ni mana e buk sani e carton manyuneno madongo dongo ka. To jopiny okia. Koro nyaka ikuong imigi information mo matin, ikuong i consume koka gibiro winjo thuond weche bang'e. Makoro kama bende adwaro mar mondo mi ikelna gimomiyo ni ichwale e yor mbui omondi kapok oter kata mana otese nikech mano e penjo ma bende aneno kata mana ka jopiny na penjo odiochieng' manyoro. Nang'o momiyo ni ichwale kata mana ng'ur ma kamago ichwale e yor mbui okuongo mondi ok achwal otese e nyim doho? E mbui iwacho ni filing itimo e system mar judiciary. Oh, kamano adiera adiera sani piny oselokore. Emiyo kata mana court sani wechege itimo e yore mag mbui. Koro yo mar mbui no en yore mamiyo gik moko dhi haraka. Nikech sani weche mag information technology kaka neno kaka IEBC be time. Ikuongo iketo gimoro e portal. Koka judiciary kawe to receive timiyi case number. Kanyo be emichule pesa, kanyo be emikete case. Koro mano e gima timore. Sani chik mar timbe kaka itimo weche e doho Kenya ka opogore. Gimoro amora iketo online. Koka joka bedo gi record. To online no be ema generate ema golo case number ma en molo oketi ma case number ma kama. Dere mong'i ni pesa ichulo pesa adi. Mano en. Bende ang'e ni jong'ur mopogore opogore bende nochwalo ng'ur margi. Mano jong'ur 8 kata kamano James Mwambu kinyalo mana winjo e kaunti ma Kisumu. Jong'ur 8 kopogore mana gi achiel mano Moses Kuria kende ema bende nasiro kata mana loch mar jatend piny Kenya moyier masani William Ruto. Kwachako kata mana gi ng'ur mano mar Azimio mano moriwo Raila Odinga gi Martha Karua. Ne gichwalo ng'ur mathoth. Kata kaka director nanyalo yudo moko kuom ng'ur ma bende Azimio nochwalo. ochwalo nyaka Ramogi Ajwang' ibiro bedo kata mana ka inenogi achiel kachiel. Chutho chutho ng'ur mabende na gichwalo gintiere e kidieny mopogore opogore. Ng'ur mabende gidwaro ni doho mano mar Supreme, doho maduong' mogik e pacho kaendi oyangi. Achiel kuomgi en ni gidwaro ni materials mago chenro duto te mabende notigodo e kinde mag yiero. Koro en, en direction kata mana wach mabende gichiwo ne IEBC ni onego bed ni gichiwo chenro makamago e kind thuolo mar seche 48. Kaluwore kodi wakili James Mwamu, okang' makamano bende ibiro neno ka biro timre chakre odiochieng' manyoro nyaka sani seche bende osedhi. Okang' ma kamano nyaka timre atima nikech mano e gima constitution marwa wacho kata mar katiba marwa wacho kamano ni Supreme Court omi ndalo 14. Ok ine ka jo Supreme Court osebedo ka ywak ahinya, judges osebedo ka ywak ahinya ni ndalo 14 go tin nikech king'iyo Uganda ka ndalo momi Supreme Court mar winjo case en ndalo 30 ifile gi ndalo 10 tiwinje gi ndalo 30. Ghana kidhi tifile gi ndalo 10 tiwinje gi ndalo 42. Nigeria kidhi ti obedo file gi ndalo ndalo 21 tiwinje gi 180 days. To ng'ur mane jogi ne otero ne nitie jomoko mang'eny mabe otero madwaro ni mondo ji machalo kaka Okiya Omtata be notero ng'ur man gidwaro gino bedo nullified. Presidential candidate mabe yande not High Court omiyo thuolo ni mondo ringi to nyinge ok okete ballot paper be odhi e court dwaro ni case no bed nullified. Nitie youth mabe odhi e court madwaro ni case no bed nullified. Gin gi dwaro mopogore opogore. To dwaro maduong' mar petition mar Raila Odinga giwacho ni kura nokwal. Ne nitie jomoko ma kompyuta margi kodhi oyudi to yudo ma gi kompyuta mane nitie to joma be giwacho ni noa Venezuela ka be nokel mana mar nikech ne gin agina raia to kaka ne gidonjo ma gidwaro gik ma sensitive mag IEBC. Koro gidwaro petition no dwaro ni mokwongo Raila Odinga obed declared president. Kok kamano to oyud ni yiero ne ok otimore maber mondo ji odog e yiero kendo. To mano be gidwaro ni mondo koyud ni Chebukati kata chairman mar Electoral Commission nyocha otimo gimiluongo ni abuse of office kata chayo kom mobeteno, onego bed ni itimo ne investigation aeto itere e court. Koro kata kapo ni nitie election mabiro biro mitimo bang' ma to kik bed ni Chebukati ema biro bedo ni bedo jakom mar Electoral Commission no. Erokamano ahinya. Pono ni nyakwar Ramogi Ajwang' ne ok yudo thuolo mar neno kata mana weche manyien otieno manyoro. Moko kuom okenge ma bende Azimio dwaro mar mondo mi doho maduong' mogik ochwalnegi kata mana ng'ur ma bende gintiere godo ma bende gidwaro ni doho oyangi. Gin mana moko kuom okenge mana kaka wakili James Mwamu oselero kawuok e kaunti ma Kisumu. Achiel kuomgi koro gichiwo siem ne duol mochung' ne weche mag yiero IEBC. Gichiwo negi seche 48 mar mondo mi giyang kuonde ma bende kata mana chenro kaka notimore mano documents ma bende ne oti godo e yiero maduong' ma higani. Mano moriwo electronic documents, nitiere kata mana moko mopogore opogore, masinde ma bende noti godo e kinde ma bende niyiero jatend piny Kenya. Kopogore gi mano nyakwar Ramogi Ajwang' bende mana kaka inene e TV ni kanyo, mago gin dwaro ma bende Azimio dwaro mar mondo mi doho maduong' oyangi. Oket ayanga ei seche 48 mana kaka nasenyisi dwaro mano mag kuonde mag ombuch jatend piny Kenya ma bende ong'ere kaka servers. Kopogore gi mano bende Azimio dwaro mar mondo mi Chebukati ochiw ayanga kata mana okenge logins weche nonro ma bende noti godo mano mar yango kuonde mopogore opogore. Bende wantiere gi DCI, gidwaro ni okwach kich, duol mar okwach kich oyang ne jopiny maling' ling' motenore gi gik yiero mano oyud ei masinde manomak kuom jo Venezuela. Okang' ma kama bende abiro penjo kata mana wakili ma bende antiere godo e studio gi sani. Wach mar biro mag jolimbe manowuok Venezuela en wach ma bende nokelo paro mopogore opogore. Waneno ka nomakgi e paw ndeke mano ma JKIA nokelo ng'ur ka nowinjo kata mana ka Chebukati wacho ni mago na gin wende. To wende ma kamago bende noyud kod otese mag luto ombulu. Kata kamano Chebukati ne osirogi. Duol mar DCI kata kamano ne oramo ni mago nokobiro e piny kaka luwore gi chike ma pacho ka. En adier ni jo moko nowuok e piny moro kabiro e pinywa mar Kenya ka koluwore gi weche mag yiero ka giwacho ni IEBC Commission okawogi kaka joma ne dhi tayo yiero. To nikech okwach kich bende ne chal ka gima osefwenyo wachni nikech wachni ne ok oyangore malong'o. Ne gidhi ma gichopo ma gipowo kuomgi ka gin e airport kanyo ma gikawo masinde mane gin go machalo kaka kompyuta, ne gikawo gik moko kaka simbegi, ne ging'iyo nyaka passport ma gintiere go. Koro kane ipenjogi malong'o kabisa kuonde ma giaye, tiyudo ni giwuok e, ka giwuok e pinygi mar Venezuela to gikuongo gidhi e pinje moko kapok gichopo ka. To king'iyo ka nde DCI yang' ng'iyo adiera adiera to giyudo ni jogi onge kata mana barua mowuok kuom IEBC mawacho ni biuru mondo ukonywa tich. To mar ariyo, kane omakgi moketgi e od ang'enge kuom ndalo mokalo, to ne onge kata joma nyalo wuok e pinygi kanyo kata kambi ma gitimo wacho ni magi jowa manyiche tiyo kodwa to wan ema wan waorogi. Mar adek, ma be oseyangore e petition manye Honorable Raila Amolo Odinga nyotero e doho. DCI ne odhi otimo nonro mathagalany e weche mag kompyuta mane giyudo kuom ng'at achiel kuomgi, ma giyudo ni ng'atni kendo gino idhi yale Supreme Court kaka wach maduong' motamre gi nono. En e wach maduong' kabisa manyalo miyo kata mana Supreme Court lok. Diwach wach mar agent mano mar UDA Koech koso mano? Mar mana mar ja Venezuela ni. Venezuela. En gi nying moro ka nandiko piny. Jo gin gi nyinge moko matek tek kama. Koro gima ne giyudo maduong' en ni ja Venezuela achiel kuom jogo king'iyo paragraph kachakore paragraph 57 mar petition no, ibro yudo ni ja Venezuela ne giyudo ni en mane en super ng'ama control system mar IEBC. Mar ariyo, laptop ne no kata ne bed ni oonge Kenya ka, kingisomo malong'o iluonge ni Jose Gregorio Camarigo Catelanos. Ne en super administrator mar IEBC IDMs kendo ne en gi right maduong' mohingo ng'ato ang'ata. Mano kisomo petition kochakore paragraph 57. En ng'at manyalo miyo ng'ato right manyalo wacho ni in ema inyalo access server, in ema inyalo tiyo gi kompyuta mar IEBC kendo onyalo goli. Mano gima nyiche DCI oyudo kisomo paragraph 57. Kendo onyalo delete information moro amora, onyalo rucho gimoro amora ma ng'ato oketo e server mar IEBC kanyo. En wach matek tweta kendo en wach matamre koda nono. Nikech nyaka sani aneno ka kwayo mar Azimio mano kokadho ir Martha Karua gi Raila Odinga gidwaro mar duol mano mar DCI okwach kich mar mondo mi ochiw neno mabende na giyudo mana kaka iwacho e laptops mage, simbe mag ong'we yamo kanyakla gi materials mamoko mabende na gintiere godo. Bende iparo ni DCI ka isoye neno makama gintiere gi oteko mana mar donjo e neno makama ma gichiw gik ma bende Azimio dwaro mar mondo mi osir neno mage? DCI kaluwore koda chik en ni DCI to ok nyal biro abira ni en onyiedhore nobiro e court nobiro wacho gima notimo. Gima nyaka timre en ni ng'ama otero wach e doho kata ng'ama pingo ng'ama otero wach e doho ema nyalo wacho ni ka dipo ni adiera gik ma jogi wacho ga adier, kare luonga ni ng'ama notimo nonro no mondo okel ripode no ka mondo court ong'i. Mano chik oyie ma ng'ato timo application kaka yie ma ng'ato timo application kaka gisewacho e petition kacha ni kochopo seche ma ichako winjo bura to gibiro wacho DCI to DCI en jatich mar sirikal, en jatich mar jopiny. Ka doho ogolo direction ni bi ka mondo iwachno gini, nyaka obi mokel ripode no ka. Nikech macha report ma ng'ato ang'ata iluongo ni public information, en information mar jopiny ma wach ma jopiny kata in dhano adhana ma japiny moro mar nyalo wacho ni adwaro report ma nyichi timo investigation no. Kata an anyalo kwayo, court nyalo kwayo, ng'ama otero wach e doho nyalo kwayo. Koro chik oyie ni kelo wachno e doho mondo Mondo opuodhi kendo ng'i kendo ng'i ni gik mowacho be gin adiera. Mom kata mana kopogore gi wach mag jo Venezuela, bende nitiere wach moro ma bende Azimio na dwaro mar mondo mi doho maduong' oyangi. Ma en kotenore kod agent mano mar duond bura mar UDA mong'ere kaka Koech Geoffrey Kip Ngosus, ma bende koro gidwaro mar mondo mi otim nonro mano mar masinde mano mar laptop ma bende ne omaye gi duol mar DCI. Nitie gik mang'eny ma Azimio dwaro ni mane nitie laptop mar Koech. Gik moko machalo kaka code, passwords mane nitie laptop mar Koech no, ma be jogi wuoro ni to ere kaka gik makamago, information monego bed mane bedo gi IBC ni mago okete lwet ng'at ma giringo go. To be king'iyo gik moko ma be IBC gine Azimio complain, giwacho ni king'iyo polling stations moko machalo mane nitie Kiambu to moko be nitie Kericho, nitie kuonde moko miyudo ka ng'ato en odhi adhi e polling booth to ng'at mogochone ogochone mana president kende to jomoko gi ok ogochone. Kuonde moko kaka Nyandarua iyudo kata mana ni ballot, pogruok mar ballot ne ng'ama ogochone governor gi ng'ama ogochone president en kura 27,000. To nitie gik mang'eny ma be jo Azimio wacho ni ne ok otimore maber. Nitie nenore ni seche mane information ikelo, gimiluongo ni downloading, uploading mag information kata weche e system, iyudo ni ne nitie jomoko mane ok jo IBC mane imiyo time. Giwacho ni kar saa 5 mar otieno nitie samoro kanyo ma wach nochung' ma jomoko imiyo time to upload forms moko mag 34 mane ok oloso, mane ok otim maber. Mano giwacho ni gimomiyo giwacho kama, gidwa wacho ne Supreme Court ni kura ni ne en kura mokwal. Nitie gik mang'eny mane otimore mane ok beyo. King'iyo kalatas mar jo Azimio gima giketo, to weche moko be giketo mang'eny mag printing mag ballots. Nenore ni ballots no moko nobedo printed 34A to gi medo extra papers moko mabe nitie iye kanyo. Ang'e ni ng'ur mag Azimio to bende thoth. Nitiere moro ma bende nagichwalo bende ka bende koro gidwaro ni IBC obag yiero maduong' mano ma fresh kata mana manyien, mano kaluwore gi lemo mar kom mar tend piny Kenya. Ka bende gilieko ni commissioners 4 mag IBC ma bende nwaneno ka nopedhore ayanga chieng' wuok tich mano ma chieng' tarik 15 kapok noland duoko mane lemo mar tend piny Kenya. Ne gipingo kata mana duoko mar kamano. Riwruok mar Azimio kokadho ir Raila Amolo Odinga gi Martha Karua bende dwaro mar mondo mi gichiwo siem kata mana chik ne duol mar IBC ni katek to koro gitimo na yiero maduong' manyien. Mano kaluwore gi pogruok ma bende nomienjo. Okang' ma kamano wakili nyalore? Okang' mar yiero manyien nyalore nikech mokwongo katiba maduong' wacho, kisomo article 140 wacho ni kadipo ni doho diyudi ni yiero ni ok odhi e yo makare, to yiero nyalo bedo ni ok odhi e yo makare koluwore gi weche ariyo. Yiero nyalo dhi bedo ni ok odhi e yo makare nikech ne ok oluw chik. And chik en katiba to gi chike matindo tindo molosi gi parliament. Kata yiero ne ok odhi e yo makare nikech ne nitiere timbe moko, ajende ke gik moko mochochore ochochore machalo kaka rigging, gik moko machalo kaka koro Masini an awacho ni oyudo ni kamoro ji ogoyo kura mana president kende to kuonde moko. Koro weche ma iluongo ni irregularities gi dhok mar Kisungu. Now chik wacho ni kadipo ni court oyudo kamano to nyaka ji dog e yiero. Nyaka ji dog e yiero. To kisomo petition mar Azimio mar Honorable Raila Amolo Odinga to gi Martha Karua, gima duong' ma gikwongo giwacho kendo ma gikwongo giwacho maduong' mokwongo en ni yiero ne ok oluwo chik maduong' mar katiba. To ne ok oluwo chik mar katiba nang'o? Kendo giwacho gik moko mopogore opogore. Mokwongo maduong' ma gikwongo giwacho ni timbe mag agoko, mag ang'enge, mag jatelo maduong' mar chairman mar IEBC, ma en ng'ato chung' to nyiedhore to dhi somo duoko ma en ma kuma ogolo en mong'e kende owuon. Mano gima jog Azimio opingo. Koro giwacho ni kiluwo katiba, katiba wacho ni kadipo ni jatelo pok oyie olando To nyaka bed ni the commission, IEBC commissioners te obedo piny mopuodho. Iluongo ni tallying and verification. Kokimiye ni dhi som. Kikalo kamano to manyiso ni i sechego iketho chik mar article 138 3C. Eh? To article 138.10 ema koro wacho ni jatelo nyalo mana lando gima commission omiye. Mar ariyo, gima gichak giwacho kendo ni kotimore kamano ni ng'ato kata commissioner moro achiel onyiedhore mosomo results ma en mong'e kende owuon. Mano nyiso ni ng'ato dwa temo loso sirikal gi yo mopogore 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 gi duond jopiny. Koro miyo giwacho ni sirikal ok nyal los kamano nikech the people are the sovereign. Jopiny ema nigi nguvu mar loso sirikal kendo ketho sirikal. Mano e gima gitemo wacho kanyo. Koro omiyo giwacho ni kadipo ni chik ni ok oluw, koro nyaka wadog mana e yiero midhi luwe chik. Ma seche ma results ma duoko osewuok to jo commission bedo piny to ging'iyo. Ka giseng'iyo to gipuodho to gimiyo jatelo ni koro dhi som. Ok ni koro ni wang' jatelo en wacho ni ni an returning officer, an ema anyalo lando gigi to gik malando gi an ema ang'eyo. Kendo gichamo wacho kata ni kata gik manolando gi no block joka kama joka nokia gimoro amora mane gidhi somo. Koro mano emomiyo Azimio okelo ywak gi e piny ni gi ka ginyiso doho ni ng'iyeuru gini malong'o. Chik nokoluw kata kiluwo chik mar Elections Act mawacho ni kaka commission onego bed ni bedo piny to ka ok giwinjore to gigo kura. To mae ni ok giwinjore to ng'ato wuok to somo gik ma en mong'eyo kende owuon. To wuok mar jo IEBC bende nokelo kata mana wach ka bende ang'e oganda mathoth bende osebedo kata mana ka penjore ni IEBC commissioners 4 kotelnegi kod jalup jakom commissioner kata mana jalup jakom mar IEBC mano Juliana Cherera. Bende gin bende gibiro bedo kod aput margi ka bende gibiro chwalo ng'or mana mamu kata mana konyalo mana winjo yo makare. Ma en penjo ma bende oganda bende osebedo ka penjore. Wang'e ni IEBC biro bedo kod okinde ma bende biro bedo ka yalo bura ma bende nochwalo odiochieng' manyoro e doho maduong' mogik. To commissioners 4 ma bende nobalo gi jakom mano mar IEBC Wafula Chebukati. Okang' ma kama keto gi e rang'iny machalo nade? Bende gibiro bedo ka gichwalo kata mana ng'ur margi mopogore koso? Mokwongo adwa siro gima Maxwell owacho e wach mar e wach mar jatelo mar commission wuok awuoka to dhi mana wacho wach result. Ne nitie case moro mar Maina Kiai mane Court of Appeal nowacho ni commission en chairman to gi commissioners. Ma kapo ni odwa announce result to nyaka obed piny gi commissioners meke magiwacho ni magi e result modhi announce. Gima jo Azimio complain ni seche manodhi announce results gi nitie constituencies moko ma 27 30 mane pod odong' mane ok announce. Ma ka dino announce magi ne biro yudore e chik ni onge ng'ama noyudo 50+1. To katiba wacho ni kapo ni dwaro ni mondo yieri president nyaka ibed ni in gi counties 24 to kendo in gi gimiluongo ni 51 50 kimed gachiel mondo ibed president mar Kenya. To gima timore ni kineno ka IEBC commissioners opogore, chairman gi commissioners 3 odhi yore to gi commissioners 4 odhi yore. Mano matiende ni commission opogore. Nyoro ang'e ni jopenjo nitie manyo penjo ni to ma lawyers moko nyoseyier ma ng'ama nyoyiero gi nyo chairman emoyiero gi to koso mago to koro wabro nono later. Wabro cheko procurement policies mag IEBC kaka jogo noyier. Lakini gini pogruok mar commission ing'e ni miyo petition ni teko. Nikech gi petition no koro bro wacho ni kata jo commissioners manobet e iye kanyo ero be ne ok oyie gi wachno. Gimoro miwinjo ka jomoko wacho ni quorum ne nitie nikech Supreme Court nyocha wacho ni quorum ne nitie nikech e wach mar BBI. Quorum ok nyal bedo. Macha ne giwacho ni quorum ne nitie nikech commissioners mane nitie IEBC ne gin 3 kende. Sani gin 7. Matiende ni ka koro idwaro quorum mar ji 7 nyaka ibed gi at least commissioners 4 kata 5 ema nyalo miyo mondo koro iland wachno. Ing'e ni chairman mar commission lando mana gima chairman mar commission oseyie ma gisebet piny. Kanyo ne ok manage well. Gima nonyalo timo kaka jatelo Oluongo jogi e room moro to nyisogi ni kamae kaka wasecheko results gi, ng'ane in iwacho nang'o, ng'ane in iwacho nang'o, in iwacho nang'o, to onote objections mekgi. Koro kata kodhi lando results to wacho ni na results gi alando to nitie commission, jo commissioners moko ma ok oyiego, koro wachno to mano gibiro ibiro tim mbele kata Supreme Court biro cheko kamano. To ne ok ohandle kanyo maber. Ok inyal wacho ni nikech an chairman, an man gi authority to gi teko mar lando gini. Ok nyal timore kamano. To bende koluwore kata mana gi petitioners, jogi kuma bende nochwalo ng'ur ji maromo 9, achiel kende mano Moses Kuria ema bende koro siro yiero mar jatend piny Kenya moyier masani William Ruto. Kidienje mopogore opogore bende Moses Kuria koro nochwalo ka bende odwaro ni mar mondo mi doho othich oko ng'ur ma bende nochwal kod ji kata mana motelo ne Azimio la Umoja kanyakla kod mano kotelnegi kod Raila Odinga gi Martha Karua. Kaluwore gi Moses Kuria, Moses Kuria wacho ni Supreme Court nego bed ni thicho oko bura ma kamano ka bende oseyo chief agent mano mar Azimio la Umoja mong'ere kaka Ole Kanchori, ka bende nowacho ni nokelo tulo e log tich mar kweno mano mar Bomas Bura Nairobi. Koro wacho ni mano en achiel kuom okenge ma bende koro dwaro mar mondo mi othich godo oko ng'ur ma bende Azimio nochwalo. Jaod bura machon kaka Moses Kuria, kolingana gi paro mara, en ni gima otimono, otimo gima chik oyiene, kendo otimo gima katiba oyiene. He is within his right mondo otim gima chalo kamano. Nikech chik wacho ni ka dipo ni ng'ato nigi pingamizi moro amora kuom duoko mar yiero, oyiene dhi e Supreme Court. Lakini mare ni to koro aneno ka galagala matin. Kata bed ni otime ni en gi right, lakini an pok aneno ng'ama dhi e court kawacho ni wawach ni koro jomoko gi nok odhi e doho. To en ema odhi e court kende kowacho ni ni duoko ma nyolandi cha ni kare. Court mondo oung lwedo ok tim ga kamano. But ang'eyo ni kuom gik ma otemo wacho, otemo wacho, I think gima owacho maduong' mogik, ewacho ni king'iyo kaka nyiche lendo nyiche timore, jogo ma nyiche okelo koko, manyiche okelo tulo, gin nyiche joma oa e upande mar Azimio. To ochako duogo wacho ni kolingana gi maoni mare to duoko ni kare, koro mondo Supreme Court mondo opiedhi. Mano to gima Supreme Court ema nyalo ng'iyo. To an ka an awuon, ka debed ni an okil mane mare, to adhi nyise ni ka dipo ni ipingo ka ok iping yiero to onge tiende dhi e Supreme Court, idhi nyisogi gima IEBC dhi be dhi nyisogi. En opingo ng'ur ma bende nochwal kacha gi Raila Odinga gi Martha Karua, nikech koro wacho ni Raila Odinga kaka jating' ndai mano mar Azimio en manego bed ni koro ketho ma kamagi oting'o e toke. Oting'o e toke. Emomiyo awacho ni petition aila machalo kamano, oboke machalo kamano kitero e court, ogalagala. Nikech ok inyal tero kolung'e gi chik, onego bed ni itero mana kipingo duoko. Ok inyal tero ni ipingo ng'ama pingo duoko. Onego emomiyo awacho barano galagala, lakini en haki ne ma katiba o protect. Koro court be biro ng'iyo gik mowachogo to gi gima be IEBC biro wacho to gima Raila be biro wacho. But gima nyaka wang'e ni en tulo ma nyicho owuok Bomas. Tulo no ne owuok ka ji pingo matokeo. Manyiso ji ne pingo gima osechopo kata cha. Ok apar ka dipo ni mano nyalo bedo a basis ni ng'ato dhi e court ni joga nyicho okelo tulo, koro result ni kare. Joka ne ywak ni giduoko mulandogi gia kama nade. Ugolo gi kama nade ma kata wan or gima idwa lando sani ni idwa lande ma pok inyiswa ni constituency to presidential owuok nang'o, e polling station owuok nang'o, to gin 49,000 pok unyiso kata mana achiel. Koro miyo ka de bed ni an okil manochung' ne jatend Moses Kuria, abiro nyise ni okay, kata ka dipo ni inyalo bedo ni ok ihero kaka jaduong' Raila okelo gini e court kae, to we aweya mari ni mondi wan wawinj mana gima court biro wacho, but ok inyal wuok ni idhi pingo ng'ama okelo court e doho, okelo case e doho. Bende mwamu kata mana kopogre gi Moses Kuria. Moses Kuria kata mana kana bede ni ne oseyo chief agent mano mar Azimio mong'ere kaka Ole Kanchori. Jal machielo ma bende noseyo en Ole Dama kaluwore gi tulo ma bende nomuoch e log tich mar Bomas. Ka bende gi sani Moses Kuria dwaro mar mondo mi duol mar DCI gi mano mar DPP okaw okang' matek. Ka bende wacho ni mar mondo mi odonjnegi kod timbe mag njore mag ahinya ahinya kotenre kod weche mag yiero electoral offences. Akendi kaluwore gi in wakili, wach ma bende Moses Kuria nochwalo e doho gi pachi mana kinyalo nyiso jopiny, inene nade? Mago cases mitere magistrates court, cases matindo tindo mag assault. Ing'e ni kiwacho ni ng'ato go ng'ato, mano itere police station tidhi wacho ni ng'ato nyo go ng'ato to odhi bedo charged gi assault. To ok mago, ing'e ni king'iyo article 140 kata article 140 wacho ni ng'ama dwa challenge presidential election result ni election mar president ne ok otimore maber. En election mar president mane mo challenge nikech ki petition ti petition ni elections ne ok otimore maber, ni ng'ane nobedo declared winner e yo mok ber. En ng'ama o challenge ni nobedo declared the winner ma ok ber. Emomiyo en gine mane otero no, notero mago itere police station to police mako jogo tero Makadara kata tero cho gene court matindo tindo mantie Nairobi kanyo. Ok gin gik mitere presidential election. To ka nodwaro to norito. Orito obedo kaka witness mar William Ruto. Owacho ni seche mane announcement timore jo Azimio gi be ne otimo kama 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 kama, koro onego kata ka election moro bedo ordered mondo kik yiene gitim kama, lakini wach mar gine ok nyal bedo ni en be okelo petition. Apani ng'ama nyo miye advice ma kamano nyo ok omiye advice. In fact, kana bed ni an judge mobiro bura to gire mane ma kuongo wabet wakuongo wawito mondi koro eka wachako winjo bura. Erokamano ahinya. Bende kopogore gi mano wantiere gi Ruben Kigame. Ruben Kigame bende nalap dhoge ndong' ne bedo jatend piny Kenya mar 5. Kokamano en bende odiochieng' manyoro nyakwar Ramogi Ajwang'a nochwalo ng'ur mare e nyim doho maduong' mogik. Wawinj ane gima na Kigame owacho tok kane osechwalo ng'ur mare. Petition against IEBC and Mr. Wafula Chebukati, the chair, primarily because of the flawed process of locking out independent candidates, and me in particular, and then IEBC ceasing to be the referee and instead deciding to be the player, and therefore actively barring me as a candidate from participating. And so we are here to declare, to pray to the court that they declare the process null and void, and if possible, allow us to run the election again. So we've worked hard and ensured that our presentation is airtight, and so we're hoping that they can receive it and generate the process. Nyakwar Ramogi Ajwang' mano ne en achiel kuom jochung' ma bende nokopuodhe kod duol mar IEBC Ruben Kigame ma bende winjo kanyo ka ywak matamre gi nono okang' ma bende nochwalo odiochieng' manyoro e doho maduong' mogik e pacho ka en ni koseyo duol mar IEBC ni ne odino ne independent candidates mago jochung' kar kendgi ma bende kinde mosekalo nidwaro kod chapa mago mag IDs mago kata mana kiero kwan mag opande mag jogo kuma bende sirogi kopogre kata mana gi chapa bende winjo kanyo ka bende owacho ni IEBC noketo negi unreasonable deadlines wacho ni deadlines manego bed ni ne gichiwo chenro makamago ne ok owinjore. Mana kachako kodi wakili Maxwell, okang' makamano mano mar ang'eni mar Moses Kuria to bende nusewacho to mar Ruben Kigame mare ni to duwach nang'o? Mare ni to bet ber berie nikech right no be chik oyiego. Kendo aneno ka gima mare ni bedo ndham ndham, en gi mijing'o moro matin. En inyalo chwale e nyim doho mayale. En inyalo chwale e nyim doho mayale koluwore kama. Mokwongo gima ji nyaka ng'e ni presidential election is a process. En process, en okang' ma moro luwo machielo, okang' mikawo maluwo machielo. Koro to ok ochakre mana chieng' ma koro osepuodh ji 3 4 madhi chung'. Ochakore kuom miluongo ni presidential election primaries. Ma seche ma IEBC wacho ni keluru gigeu kama to maga 1 2 3 4 5 emwadwaro. Koro seche mitero to ne gidwaro gik moko kaka sei mar ji, ne gidwaro namba pande mar ji, gi joma support from all these constituencies. Ne gibiro about 48,000 signatures, something like gima chalo kamano. To koro kane gibedo piny mane ging'iyo, to nitie kaka nonego bed ni itimo gi bende. Kane gibedo piny, kane ging'iyo, ne ging'iyo to gipuodho. Koro kanyo ema ne ok opuodhe. Ok ni ne ok opuodhe nikech ne en independent candidate. Chik oyie kata ne independent candidate chung'. But seche michung' nyaka ibed ni imbe ichopo giko gik ma IEBC dwaro. Ma ka ok ichopo to gibiro tami chung'. Ma IEBC bende ng'ur machielo ma bende na nitiere kaluwore gi bura mar Kigame. Ing'e ni Kigame en jal mantiere kod ng'ola. Chike ma bende nichiwo ne kata mana jochung' mamoko. Meke deng' dinambekne kata mana matin. Chik bende oyie. Chik oyie onego bed ni imbekone, lakini ok apar ka dipo ni chik nyalo yie ni mondo ombekne ni koro en to koro meke okel matin moloyo jomoko. Mano pod kizungu biro kata chik biro luongo ni discrimination. Ji biro wacho ng'ato kaka William Ruto wacho ni an nyuketa ni akel 48. En ang'o mukel ng'ise ni okel mana 10,000 kende to an aketo 48. Ang'o miyo an koro ing'iya e kiwango moro mopogore nikech an aonge disability. Mano be chik ok oyie. Ok onego bed ni kata ki itemo konyo ng'ato nikech en gi ng'ol matin to koro ihinyo jomoko. Akeni mana kinyalo dhi mbele. Koro omiyo but ywakne ni nikech ing'e ni chik gimoro kaka commission iluongo ni is a public institution en public body. To seche ma oketi kaka institution mar sirikal, nitiere gik moko monego bed ni itimo. Koro process go iluongo ni administrative process. To process ma samoro giketo gi nyalo bedo ni nyalo hinyo ng'ato e yo mopogore opogore. Koro mane omiyo kobiro ko e court owacho ni gima ne giketo ni e signature 48,000 ni chik mane mawacho mano oyiene pingo to mane Supreme Court ka nikech magi weche mag election mar presidential election gin gipogore gi mag mbunge mag MCA. Notemo ringo dhi e court kodhi e High Court, but High Court ne ok owinje kata no dismiss case ni. Koro kama inyalo ywake kendo mopogore gi ywak mana ywak e doho ma piny cha en mana Supreme Court ka ema koro nyalo ng'iyo ni to ondamo mane IB, mane commission IEBC okawo kochakore from the process mar primaries ma nomination otimore mopuodh ji mochung' be noluwo yore makare. Mano e gima Kigame temo wacho ka. Koro kanyo modhi odhi pingo weche mag ID ka owacho ni to wach mar ID mane wacho ni okel ma kama kama. Wach mano wach mar signature. Ete en e chik mane nikech katiba to onge. Onyalo bedo e regulation kata onyalo bedo e IEBC Act. Be oyiene nikech katiba e chik maduong'. Koro ka dipo ni doho maduong' ng'ado ni gik muketogi hinyo ji nikech katiba ema wacho ni inyalo chung' mana kichopo kama kichopo higni 35 ka ok in bankrupt, ka ionge gi weche moko amoka mag bank ma ginene to kendo in gi sane mind. Koro doho samoro nyalo wacho ni wan wabiro luwo gima katiba owacho, muketo gi magi magu. Akeni mwamu kapok wadhi ir jal machielo kata mana petitioners mamoko ma bende nochiwo ng'ur mage. Akeni nitiere gi wach kaluwore gi bura ma bende nochwal kod Ruben Kigame. Ng'ur mare ma bende nochwalo ka bende wacho ni IEBC nodino ne independent candidates mano mar chwalo sei mag gi kaluwore gi deadlines ma bende ne gichiwo. Po nono ni nitiere gi wach moro amora. Kigame to nitie gi a point ma en go. In fact, Kigame nodhi nyaka e High Court ma High Court owacho ni papers meke obed accepted, lakini ing'e ni order manochiw nochiw ka koro I think nodong' about ndalo 10 to elections itimo to IEBC ok onyise gimomiyo ne ok girwako nyinge gi. En ing'e noyudo nyaka order, odhi High Court moyudo order mowach ni othagore kabisa kaka ng'ama onge gi ng'ama nitie gi ng'ama ma is disabled. Ting'e ni chik mar Kenya be wacho ni ka seche moko timo processes gi, nitie jok ma be nyaka mi gine mi thuolo nikech ing'e ni Kigame en ng'ama ok nen to osetimo matek mochoko signatures, ochoko motero nyaka kucho. Nitie constitution mar Kenya wacho ni jok ma kamagi onego bed ni nitie processes moko mimiyogi ma favor gi moloyo ng'ama neno nikech osetimo monyalo. En apani en gi point kendo petition mare no en petition motegno ma nikech ing'e ni jo IEBC gi nyocha gichwalo election ma Mombasa, gichwalo election ma Kakamega ni mondo tim another day. Gimidhi penjgi ni yawa to mar president ne kar ok unyal chore kata mana ndalo moko gine maromo kama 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 kama. Nikech bang' mano to results gi biro dhiye. Koro Kigame to nitie gi petition mare no to tegno. En petition makare kendo man gi teko. Kopogore gi Kigame bende wantiere gi jaked ne ratich oganda Okiya Omtatah ma bende sani bende osedonjo nyaka e siasa. Okiya Omtatah noyier kaka senator mane kaunti ma Busia. Okiya Omtatah bende ng'ur mare ma bende nochwalo e doho odiochieng' manyoro. Owacho ni kweno kanitimo mano nowacho ni kweno nokotim e yo makare. Ka bende owacho ni onge jachung' moro amora e kind jochung' 4 ma bende nochung' e lemo mar tend piny Kenya ma bende noyudo kura 50% ka imede e achiel. Kaluwore gi Omtatah bende owacho ni IEBC nokotimo kweno maggi e yo makare. Ka bende owacho ni votes kata mana kura maromo 144,28 nowe oko moko kwan. Yiero ma wang'ni kata mana kachako kodi wakili Maxwell. Yiero ma wang'ni kaluwore gi weche ma bende Okiya Omtatah nawacho kanyo, wacho ni yiero ma wang'ni nokochope 50 plus 1%. 50% plus 1. Ji mang'eny osebedo piny ma osego kwandgi kendo kisebedo kiluwo weche mag kwano sana sana wach mar 50% plus 1 ni kwano wuok mopogore opogore. Ji goye, jomoko wuok mopogore, jomoko wacho ni oromo, jomoko wacho ni ok oromo, jomoko wacho ni majine be samoro tin moloyo ma ok nyal loko duoko kaka nyicho owuok. Now king'iyo katiba hie hie omiyo petition mar Okiya Omtatah no ochal kata gi mar Azimio. King'iyo paragraph moko mag Azimio, Azimio be wacho gima chalo kamano. Nye giketo jakwano mongirore mogonegi kwano mowacho ni kamae result mantie Chebukati olando to mae kura te manye ji ogoyo to mae ma William Ruto oyudo. Nye gigo kwandgi ma kwandgi nyowuok ni kare jatelo mar Ruto nyoyudo 49.9, Azimio Raila Odinga nyoyudo 48.3. Mano ng'ato nyobedo piny mogo kwano manye IEBC nyowuok go. King'iyo katiba hie hie, katiba wacho nikech katiba nitie gik moko miluongo ni principles ma obe yiero nyaka chopi. Gin iyudo gi e article 81, ibiro yudo gi e article 86 kendo ibiro yudo gi e article 38. Achiel kuomgi kizungu luongo ni accuracy. Manyiso ni kwano nyaka donja donje wang'e. Hie hie kwano nyaka donja donje e wang'e hie hie. Kaka katiba emowacho ni kwano nyaka donje wang'e. To ji mopogore opogore go kwandgi to kwano ok donje wang'e. Kata ka in judge, kata ka dipo ni ok idhi e law school, kata ok in jang'ad bura. Mano gima court kong'iyo to dhi wacho ni dwaro mar katiba manyiso ni kwano nyaka donje donje wang'e cha ne ok ochopi. Emomiyo kare kura ni nyoko goyo mopogore opogore. Kiwe kwano mar 50 50 kiriwo gachiel. Kichak iduogo kata ka koro ing'iyo ang'iya nikech gima chako wachore ni en seche mane ilendo mano iluongo ni allegations ok wang'eyo kata gin adiera kata ok gin adiera. Iyudo ni kare kura ne pok owuok kuonde moko. Kata mano osewuok ne pok okwan. To lendo to osetim mosewach ni mae kura mogo, mae ma ng'ano yudo, mae ma ng'ano yudo. Koro again kichak idok e katiba nikech mar Okiya no ok en ana kwano kende. En gimoro miwacho ni oyie e lela, gik moko nyaka iket e iluongo ni transparency and credibility. Manyiso nyaka gik moko nyaka mo amoya e lam. Ka onge moyo e lam no, mano be katiba ema dwaro king'iyo articles mineno aluongo ka. Manyiso ni kwano migoyo no nyaka meet credibility, transparency, accuracy and accountability. Accountability nyiso ni kipenja tanyalo miyi duoko kaka ne achope. Koro omiyo kwando Okiya Omtatah no, of course, kaka okete no to Supreme Court biro ng'ado. En obiro wacho ni el kura 140,000 ne ok odonjo. Or jomoko be wacho kaka kiki Azimio wacho ni tang'o momiyo iyudo ni kuonde moko to joma nogocho mana ne president ema ng'eny moloyo joma ogocho ne women rep, joma ogocho ne senator. Mano adier adier king'iyo katiba kaka wan joma ng'iyo chik. King'iyo to iyudo ni mano ok ochopo dwaro mar chik maduong' mar Kenya kata kapok idhi Election Act gini gi. Nikech Mano ng'ur hie hie mar Okiya Omtata ma bende nochwalo odiochieng' manyoro en kaluwore gi kwan mag jolut ombulu ma bende nochiwore chieng' tarik 9 mar luto ombulu ahinya ahinya e debe mar jatend piny Kenya nikech kaluwore gi Okiya Omtata chieng' tarik 15 dwe mar 8 mano mar higani kane Wafula Chebukati nalando duoko wang'e ni William Ruto ne oyudo milion 7.1, Raila Odinga milion 6.9, David Wahiga ne oyudo 31,000 mano gi 987, Wajackoyah ne oyudo 61,969. Okiya Omtata kaluwore kod wacho ni kwan duto te kanokwano ombulu ma bende nolandi ma bende noyangi mano nabiro kwan mar milion 14,213 27. Par ni nitiere ombulu ma bende nokethore ka ma bende ne wacho ni gin invalid kata rejected votes ma bende kwan gi duto te kaluwore gi Okiya Omtata en 113,614 makoro kwan mar 1,013,614 kiriwo gi kwan mar milion 14.2 nego bed ni kelo kwan duto te mar 14,326,641 makoro kaluwore gi Okiya Omtata wacho ni IEBC nokogo kwano makare mane okang' ma bende nochwalo e doho. Gima Okiya Omtata openjono noa nonro ne king'iyo to oa from 2013 kane Raila Amolo Odinga iluongo ni Raila Amolo case iluongo ni Raila Amolo Odinga 1 kotere 2013 to gima ne Supreme Court ne penjo ndalono iyudo ni spoiled votes ne ng'eny nitiere kura mokethore ma ji ogoyo to okethore. Koro kanopenj Supreme Court ni seche midwa kwano 51% ni itiyo gang'o? Itiyo gi kura moko manokwan mabeyo ka kende mondo iyud nus ne koso itiyo gi kura manogo mabeyo mokwan ka to nyaka mokethore gi. Koro Supreme Court nowacho 2013 ni a kochopo nikech katiba wacho ni ng'ama dhi bedo landi kaka jatend piny en ng'ama oyudo 50 50% kachiel kimedo. Koro gima ne sum kipiny to mokethore gi gin watimo gi nade? Gin be gin kura koso gin ok gin kura? Bende iriwo gi gi kwan to bende iriwo gi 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 kanyakla gi kura manowuok kanyakla. Koro Supreme Court nowacho ni a gimokethore en gimokethore. Ok inyal riwe gi mabeyo. Mago ok kura. Koro Okiya oduogo. Ka koro wacho ni hapana. King'iyo malong'o mokethore gi gin kura ma ji emogoyo. Seche mane ng'ano odhi go kura kata bed mane odhi go kura to wuok mokethore mano e kuche mano e opinion ne mano e yiero ne. Koro riwgi to kiriwo gi miketo gi kanyakla gi mabeyo ka to ema wacho ni kwan koro wuok kama to kigo nus ne to onge ng'ama ochopo. Manyiso ni Okiya dhi temo nyiso Supreme Court ni review gima noyudo in 2013 nikech mano koro Supreme Court noketo chik ni gim kura mokethore ok riw kanyakla gi moko. Ikwano mana mabeyo ka. Koro Okiya wacho ni hapana, which of course chik oyiene mondo mi odog e court nikech the Supreme Court nyalo reconsider, ginyalo ng'iyo malong'o gima ne gisewacho chon ma tinde osebedo chik cha to ginyalo loke. Nikech gimomiyo Okiya be koro dhi kacha oneno ni bench manobedo 2013 cha opogore kabisa gi masani. Ndalo cha ne wan gi 2013 ne wan gi Mutunga, 2017 ne wan gi Maraga, sani koro wan gi Koome. 2013 ne wan gi ne Deputy Chief Justice ne onge. Ng'ato kaka Mwilu ne onge, Ouko ne onge, Lenaola ne onge. Ojwang' giri mantie kanyo nosedhi, Tunoi giri nosedhi. Koro neno samoro lokruok mar paro oselokore matin, jogi nyalo ng'iyo gini ma giwach adier. To kipenja an awuon kaka okil, ni to ato maoni na en mane? Abiro wacho ni gima Okiya temo temo no, amba yie kode. Seche ma adhi go kura, anyalo bedo adhi go kura ne governor, senator, MPs, to kochopo kar president kata iye owang' awacho ni jogi ng'ama oyie ng'ama wadwaro onge. To gima nyaka ing'e ni kata bed ni ok adwar ng'ato, mano e yiero na. Gima rach mane naketho no kata gone gi mate to ang' nikech kigo max 2 tidhi gole ni mano kura mokethore. Mano e yiero na. Ang'o momiyo jo IEBC bedo piny wacho ni ka ng'ato ka yiero ji 2 to gino okethore. Kete aketa tiwach ni joma nogo kura ne gigo kura to ne gionge gi ng'ama giyiero. Pod en kura. Kodonge en ombulu koso en ang'o? Erokamano ahinya. Mwamu kapok wakawo yo matin wakil e kaunti ma Kisumu bende ang'e ni in bende intiere gi paro kaluwore gi ng'ur ma bende nochwal gi Okiya Omtata e doho. Pachi kaluwore gi ng'ur ma bende nochwal. Ng'ur ng'eny ka ma bende Okiya Omtata nochwalo. Owacho ni onge jachung' moro amora e lemo mar tend piny Kenya ma bende nochopo e kwan atamalo 50 kimedo 1. Nitiere kwano kanyo ma bende wacho ni IEBC kokadho ir jakom margi nokogoyo makare. Pachi kaluwore gi weche gi duto te. Mwa mana kanyalo mana nuyo ni penjo. Ang'e ni bende intiere gi paro kata mana pachi kaluwore gi bura ma bende nochwal gi Okiya Omtata ma bende sani en seneta moyier e kaunti ma Busia. Okiya Omtata bende nochwalo buche mathoth e nyim doho mar Supreme odiochieng' manyoro. Iwinja maber? Awinji makare, dhi adhiya nyime. Awacho ni koluwo constitution marwa wacho article 81 kata 81 wacho ni elections ka elections osetim gin elections ma ka ing'iyo to mokwongo nyaka ing'e ni gin elections ma king'iyo figures gi to ok nyaka irwak angolo mi determine ni ma en 76 koso 66. En election ma verifiable. Kisungu wacho ni verifiable kendo clear. To gima Omtata wacho ni king'iyo elections manyocha otim ma be jo Azimio paragraph 44 petition margi gin gi bwana moro kanyo miluongo ni Edgar Otumba otimo analysis moyudo ni onge ng'ama noyudo 50 atamalo kimedo gachiel e wiye ma katiba wacho ni gima kamano ema onego timore. To kaka bwana Miya osewacho 2013 Supreme Court nowacho ni rejected votes kata votes mokethore ok kete tally miyudo go percentage mar 50+1 gin gibedo treated as rejected votes. To Supreme Court ing'e ni nitie gi powers mag gine gimoro waluongo ga ni gi kisungu ni powers to revisit. Ginyalo dok ma gicheck ni ing'e ni decision mane watimo ni ne ok watimo maber. Mano Supreme Court mang'eny osetimo kata mane Supreme Court ne pok obiro Court of Appeal ne seche moko reverse ga decisions moko mane gi gine chon. To gima anyalo wacho ni ing'e ni ma en yo mariek ahinya nikech ka gino osekete petition mar Azimio, Omtata bo okete petition mare. Mano matiende ni miyo Supreme Court thuolo mar lose gini kaka subject moro makende, ok riwe gi weche moko. Kendo koro giwacho kaka kisungu wacho ni point of law. Koro ginyalo determine gini e yore mok giriwo gi moko. Maparo ni mano en gima duong' ahinya. To Okiya Omtata be owacho ni nitie kuonde moko ma kweno ne ok otimore maber. Be owacho ni nitie figures moko mane ok obedo added ma gigo be aneno ka jo Azimio be oketo petition margi. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' par ni pod wadhi nyime gi twak. Kata kamano yiena mar mondo mi wakaw yowa mokwongo e twak ma bende wantiere godo gi sani. Kwan waduogo bende aneno ote ma gioro ote mathoth. Moko kuomu bende aneno kanyo koseoronwa ote e mbui mar Facebook. Med ameda neno mbui mar Facebook yudo achiel kachiel mano Ramogi TV. Kokamano we wakaw yo matin waduogo e kind thuolo manok. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo-Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isik iwuoyo kode, imule amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore Pur gi Ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Vitamin C nyodho kata tieko mapiyo chilo majonyo pien del manyalo miyo pien dendi yudo kansa kapo ni siko kama rieny. Ero, ni emergency bana. Ero. Wazee wamekata kuchukua dowry. We need more cows. Kata nita video call. Wewe kijana unataka kutuonyesha kitu gani? Sasa unataka Billy the Goat, cowboy ama cowgirl? Mko na paka network huko? My friend, unaishi msitu gani? Airtel 4G my friend, ni kama oxygen, iko kila mahali. Hiyo ng'ombe na mtoto yake patia mimi 70,000. How na kusort aje? Na cowrie shells. Nitumie na Airtel Money na iko free. Nimerisi hata simu nataka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakoro Mgajong ponono nokiro record sani machiegni okang' mar ariyo ma en twak e chenro mar yiero piny. Ka chenro kaka ineno tokwa walidho mana moko kuom okenge mabedo osebedo katimore odiochieng' manyoro. Ng'ur nochiw e doho maduong' mogik e pacho ka, ng'ur mabende nochwala kod ji maromo 9. Achiel kuomgi en jotend Azimio mano moriwo Raila Odinga kanyakla gi Martha Karua. Okinyi ma kawuono kan kenda mar mondo mi watwak kata mana kaluwore kod ng'ur mabende nochwal e doho odiochieng' manyoro. Okinyi ma kawuono antiere gi okinde ariyo mabende ng'injonwa matindo mar mondo mi in kaka japiny iwinj tie ng'ur mopogore opogore mabende nochwal odiochieng' manyoro. E studio marwa e kaunti ma Kisumu antiere gi wakili mong'ere kaka James Mwamu. E studio marwa e kaunti ma Nairobi antiere gi wakili mong'ere kaka Maxwell Miyawa mabende pod wadhi godo nyime gi twak kaluwore gi ng'ur mopogore opogore mabende nochwal odiochieng' manyoro. In kaka japiny bende nitiere gi thuolo mar penjo penjo moro amora ne wakili kata mana okinde mabende antiere godo ka bende gilony e weche mag chike. Mana kaka pile, namba mar SMS 23600, mbui mar Facebook iyudowa 1 ka 1. Ponono ni dhi gi tije magi bende pod inyalo mana dhi nyime gi winjo kaka wakoloni weche okinyi ma kawuono. Kwa kamano Maxwell Miyawa arwaki ni machiegni kendo. Erokamano. James Mwamu in bende bed thuolo, arwaki kendo ni machiegni. Kwadhi nyime gi twak ma kama kopogore kata mana gi jomopogore opogore ma bende nowacho ni nochwalo ng'ur. Nyakoro Mgajwang' ka ikia jok ma bende nochwalo ng'ur odiochieng' manyoro, abiro mana nyisi moko kuom jok ma bende nochwalo ng'ur. Gin ji 9. Achiel kende ema bende siro jatend piny Kenya mano moyier masani William Ruto, mano Moses Kuria ma bende nochwalo ng'ur mare. Naneno ka Moses Kuria notudore gi jomamoko koriwo nyaka David Mwaure, achiel kuom jolar kom tend piny Kenya ma higani ma bende kata mana ka pok no oland duoko en nosewacho ni oyie kendo ogo bade piny. Bende wantiere gi Halif Halifa mano makedo ne ratiro mag oganda, wantiere gi Youth Advocacy Africa, wantiere gi Juliana Nyokabi Shege, wantiere gi Okiya Mtata, Ruben Kigame, wantiere gi John Njoroge, Raila Odinga gi Martha Karua kanyakla gi Moses Kuria ma bende gin duto te nwaselieko moko kuom ng'ur ma bende da gichiwo e doho maduong' mogik odiochieng' manyoro. Gisani koro we wadonja ne ng'ur ma bende na ochwal kod Halif Halifa. Mana James Mwamu kinyalo mana winja e yo makare, achiel kuom jakedo ne ratiro mag oganda e pacho ka ma bende wacho ni yiero kitimo nego bed ni itimo e kidienje 2 ngas 4 mano moriwo goyo ombulu, Kar od bura ma ikwane ombulu, commissioners mag IEBC kod lendo ma bende itimo kod jakom mar IEBC. Kaluwore gi Khalif Khalifa, owacho ni duol mochung' ne weche mag yiero IEBC ne ok otimo moko kuom ngas 4 makama. Bura mano ma bende nochwal gi Khalif Khalifa kaluwore kodi wakili Mwamu. Bende oromo kata ooyo? Khalif Khalifa ma ok sane mokwongo mar tero petition. Inyalo paro ni 2017 petition mar Raila Odinga mar Khalif Khalifa bende nitie. Osebedo ga ng'ama ratiro kendo motegno ahinya e tero weche ma kamagi. To gima Khalif Khalifa wacho ni elections kata yiero en gima kisungu wacho ni process. Ochakore gi kama iloso, idhi lose otese, kobiro kamano kama ing'ise ji gik madhi timore. Bang' kamano ting'iso ji kaka ji dhi go kura, kowuok kanyo ting'iso ji kaka kura idhi kwan. Gik ma Khalifa temo wacho ni process, nitie kuonde ma process ma IEBC ne ok otimo kare. Ma an anyalo yie kode wang'ni ing'e ni ne onge wach mar civic education kata gima kisungu luongo ni puonjo jopiny ni kidhi go kura onego igo kura ne ng'ama chalo kama, onego kama ok onego tim. Ing'e gimomiyo ne nitie low voter turnout ma jo Azimio wacho ni ok ne en kata mana 65, ne en mana 52 kende. 52 ni yudore ni nitie gik moko ma IEBC nonego tim. Jo Kenya mang'eny nonindo oko ma ok odhi go kura nikech ne ok otim gima iluongo ni civic education kata mana awareness. To Khalifa wacho ni process gi gin ma gi ka koro elections koro bed announced, process gi ji nyaka kale duto. Koro kibiro kar kweno ka be kweno owacho ni kweno ne opek. Gimoko ma jo commissioners 4 ne wacho ka ne nitie gik moko ma ne ok otimore maber kidhi e tallying center. To bang' tallying center seche ma results biro announce be nitie gik ma ne ok otimore maber. Matiende ni Khalifa wacho ni process mane jogo luwo, nikech king'iyo judgment mar 2017 ma waluongo ni Raila Odinga 2, ne Maraga Court nowacho ni election en process, ok en result. Ok inyal wacho ni an ing'e ni osemiya gini ayombo. IEBC nyaka wach kendo nyaka thibitisha ni process mane giluwo ni be ne en process ma okete katiba to gi Elections Act ni mae gino onego bed itim kama chieng' ma kama, itim kama chieng' ma kama, nikech election ma kama ema koro inene public participation, nikech en gir jopiny ma jopiny nyaka bed led properly. Nitie kuonde moko ma IEBC ne ok otimo maber, maparo ni petition mar Khalifa no en petition motegno. Petition mar Khalifa en petition motegno, lakini kaluwore gi in miyawa Khalifa gi Lange moriwo George Osewe, wantiere gi Ruth Mumbi kanyakla gi Grace Kamau. Koro ne giliko ni mano jatend jakom mano mar IEBC ne ok otiyo kod chike kata notiyo e tok chike kinde ma bende nochiwo kata mana lendo mag yiero ma kamago. Mokwongo maduong' petition mar Khalif Khalifa kod Lange, kisome malong'o to ibiro yudo ni oboke ge mokwongo dwa chalo gi mar Azimio. Nikech nitie kuonde ma gichalre to nitie kuonde ma gipogore. Kaka kamoro ma gipogore en ni en odok nyaka 2017 gik mane Supreme Court owacho kaka procurement, server, kaka print ballot papers, kaka papers mage onego bed ni itiyogo kilando, kilendo gik machalo kamano. But maduong' kabisa ma aneno ka nigi mijing'o en yor miluongo ni ere kaka onego bed ni IEBC timo lendo mar duoko mar yiero mar ofis mar ker. Khalif Khalifa odhi mo ochambua kochambua articles mopogore opogore mar katiba. Kowacho ni katiba mokwongo wacho ni katiba wacho kama ni yiero timore e polling station. Kosetimore e polling station to fill form 34 A to itero ne returning officer to choke to riwe to kawe to kele Nairobi. Seche mokele Nairobi, Khelef Khalifa wacho ni returning officer mar yiero mar president ok en ng'ama obedo malo ku, en ng'ama ni piny kacha cha nikech yiero ok timre National Tallying Center. Koro wach ni katiba koro wacho kama kochopo kama koro odwa ni lande kura. Khelef Khalifa ema ochambua gino moloyo kata mar Azimio ni kabisa. En omiyowa En ema ochane. okang', en ema ochane malong'o mong'ith. Koro owacho ni kichopo Nairobi to kaw gigo te returning officer to ket e lwet commission. Commission onge gi power gi teko moro amora mar loko gimoro amora moa piny kucho. Ging'iye to ging'iye kaka ot achiel, ok ng'at achiel. Owacho ni ing'iye kaka ot achiel kendo owacho gima katiba wacho. Katiba wacho article 138.3 C. Wacho ni ka gigo chopo to gibiro riwo. Iluongo ni riwo, iluongo ni tallying. Kasto iyiedho, iluongo ni verifying. Manyiso ni ka gichopo kama wacho, moa yweyo polling center en adi, to moa Gemrai en adi, to iriwo kamoro achiel. To ging'iyo ni to be kwan romre, koso kwan opogore. To kata ka tipo ni oromre kata opogore, to iketo mana bathe wacho, ma ema kama kama. To ka manyiso ni commission, kaka gi, as a body, ka gisetieko to gikawo to giketo e lwet jakom ni koro in tiji koro en lendo. Khelef Khalifa wacho ni mano en process ma is constitutional. Constitutional process opogore gi legislation and gik moko machalo kamago. To ka process no ok oluw, to Khelef Khalifa wacho ni gimoro moro motimore mopogore gi mano, mano en mar ng'ato. Nikech gitemo wacho kaka Azimio be wacho ni commission nyaka tim gimoro ma kisungu luongo ni collegiate decision. It is not an individual decision. Ok mar ng'ato ma ng'ato nyiedhore gi mare to somo. It must be collectively arrived at. Koka gimiyo gi somo. Koro Khalifa wacho ni ka gino ok otimore kamano kaka chik dwaro to koro mano gima ni oko. Mamiyo aparo ni koluwore gi mare to gin ema gindike maber kendo moloyo ka gichambua one after another. Ka bende dwaro maduong' mar Khalifa en mar mondo mi yiero ma bende notim e lemo mar tend piny Kenya owit oko ka bende oyango ni ne ok otim e tok chik. Nitiere wach ma bende nochako mulo kendo wach ma bende nomul gi kweth mar Azimio la Umoja kotelnegi gi Raila Odinga gi Martha Karua. Mano penjo mar jopiny adek mag Venezuela ma bende nomako e thur ka ma bende oramo ni ne ok oket e ler gik ma bende gibiro timo ka bende itudogi kod kapo nono ni itudogi gi ketho moro amora mar yiero. Mano bende dwaro mar mondo mi opedh e lela. Mana kaka Mwamu, mana kaka Maxwell bende osewacho ni dibed ni Khalifa nochano mare, mano ng'ur mare ma dilok kata mana Azimio. Ng'ur mare bende nochako chwalo kendo kaluwore gi jopiny adek mago mag Venezuela ma bende nomako e thur ka. Wach ma bende pod odhi godo nyime gi chwalo. Azimio bende naneno kanyo ka nochwale. Ing'eyo ni Employment Act kata chik mar ndiko ji wacho ni kidwa kelo experts e piny Kenya ka nyaka ing'is jo Kenya ni gima gibiro timo no onge ja Kenya moro manyalo timo. Mano ing'e ni jo Venezuela gi kane osebiro kata kane gin experts mano jo IEBC o contract to IEBC no contract gi nade? Procurement margi mar kelo gi e Kenya ka ne gibiro nade? Nikech ing'e ni to kendo IEBC nyaka nyiswa niya ni to be nitie expertise moro mane gibiro go maonge ja Kenya moro amora manyalo timo. Emomiyo wachgi ni ok en clear. Ma wachgi ni biro kelo koko ahinya nikech gin jok manobiro. Koro ka gin gi data ma sensitive mar IEBC, ng'ama ong'eyo ng'ama nomiyo gi work permit ma gidonjo go e Kenya ka onge. Ng'ama ong'eyo ka gima ne gibiro timo ka onge. IEBC wacho mana ni gik mane giting'o go ok gin gik ma strategic. To koro nenore petition mar Azimio ka ni jogi kara ne nitie gi sensitive document. Gin nyaka gi log in data, KIEMS kit ka gin gi gine algorithm mag KIEMS kit, gik mag technology madongo dongo ma seche moko nyalo kata mana double kura. Jogi ne nitie go nyaka masinde ne nitie ga go. Koro kae ma gipenjo niya, to foreigners gi gin ere kaka ne gidonjo e Kenya? To ne gibedo contracted nade? To ng'ama nomiyogi thuolo? Nikech kiyudo ni DCI emodhi momakogi mondo gi explain. Ka DCI koro chekogi, to yudo ka adier gin gi gi jo IEBC, giting'o gi jo IEBC, ma then onge official moro mar IEBC moro ma giwuothogo. Mago gik ma raise suspicion mang'eny. Kendo nenore ni gin jok manobiro ma timo timbe moko ma kaka Azimio wacho mar tim mar kwalo kura kata mar commit gimiluongo ni fraud gi dho kisungu. Mano gima jopiny kata Supreme Court dhi ng'iyo ahinya. Penjo mang'eny dhi wuok e wach mar jo Venezuela manobiro kae. To jo Venezuela gi ok ka kende ma gisekethe kura. Nitie kuonde moko ma ka wang' time omiyo wang' owacho kuonde moko ma bende gisekethe kura. Erokamano ahinya. Bende kata kopogore gi jo Venezuela ma bende iwacho nitiere kuonde moko ma bende giseketho kata mana ombulu. Nitiere kata mana yawa mamoko ma bende nochwalo kata mana ng'ur magi odiochieng' manyoro maket koda kata mana king'iyo ng'ur magi bende ket ka mag jowetegi. Kaka Youth Advocacy Africa giwacho ni gwenge moko mag ahinya ahinya gwenge mag Masawa giwacho ni kwan mag ombulu ok nodonjo e yo makare. Ka giwacho ni gwenge mag makamago mano moriwo gwenge kaka Nyeri, Nyandarua, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Laikipia, Embu, Nakuru gi mamoko. Giwacho ni gwengego kwan mag jogo ombulu maromo milion 5 ne ogoyo ombulu ka jatend piny ka ji madirom milion 4 ne ogocho ne MCAs e kaunti no. Mago gin mana ng'ur ma bende pod nitiere kanyo. Mano moriwo nyaka mar Juliana Nyukabi Shege ma bende nitiere kod ng'ur mare ma bende pod dwaro mar mondo mi IEBC owit oko yiero makamano ma bende nobaga higani. Penjo maduong' ma bende pod mienjo en ni e kind thuolo mar higni 3 mosekalo chakre higa mar 2013, higa mar 2017, higa mar 2022 gin mana ng'ur ma bende pod ichwalo kaluwore kaka IEBC notayo yiero. To weche ma bende aneno ka mienjo kata mana e petitions 3 mosekadho en ena kaluwore gi weche mag agents mago petitions mag agents ma bende itamo mar donjo e polling stations. Nwaneno kata mana Azimio bende nalieko wach margi. Nitiere turnout ma bende wacho ni kwan jogo eko ma bende luto ombulu ne jatend piny Kenya ng'eny kapimore kata mana gi kwan mamoko kaka mag jood bura, governors, MCAs gi mamoko. Weche mamoko bende ka koro ilieko IEBC ok osebedo kata mana ka tayo yiero e yo makare. Ahinya ahinya jakom mar IEBC yiero mar higa mar 2013 bende inyalo paro ka bende nopogore gi commissioners mage mamoko. Roselyn Akombe inyalo kata mana paro kinde makamago. Ma keto IEBC e okang' machalo nade, Maxwell? Adiera, kiwacho adiera, yiero mar ker mar piny moro amora nyaka bed yiero ma ywagruok kod muodo lak bede mang'eny. E piny moro amora kamoro amora midhiye, kata ka nyocha uneno kata mana Amerka, ka Trump koseloye, kinde oselendi, to pod omoko e kom. Oywak ni nyayombo, kura makia kia kanye, meka nye ng'eny, nikech kaka margi cha ineno ni mane goyo, ma ji dhi goyo ballot, to gi mane duogo mane ji ne ore posta. Iyudo ni mago ng'ane oloye, Biden oloye, to en mag mogo gi lwedo gi. Koro gima temo wacho ni yiero mar piny moro amora nyaka bed gi ng'ukruok moro matin matin. But king'iyo adier adier mana kaka iwacho, kochakore 20 higa mar 2013, 17 gi sani, iyudo ni ywagruok en mana achiel. Agents olor oko, technology ofail, IEBC yudo kobarore dier ariyo. Manyiso ni gik moko ok dhi kare. Manyiso ni chalo ni ka gik moko timore iye kacha cha, jomoko nigi interest, iluongo ni vested interest. Koro gima ok wang'eyo ma samoro kote mabiro wachonwa, emomiyo ineno ka Azimio wacho ni timuru ane audit mondo ung'e ane gik kaka notimore. Mondo investigate ane ka dipo ni ng'ato nyo ochayo ti kome mobedo no, because ng'ato wuoyo kode kamoro. Koro iyudo ni gima anyalo wacho maduong' en ni nitiere ji invest kabisa emotionally e yiero mar kom mar ker. Nikech kom mar ker ni ok en kom akoma ni ng'ato odonjo kacha cha. Kom mar ker ni ka ng'ato odonjo kacha cha, en mong'e ni to ohala kata mar uso sandan mar osiptende ma Kenya idhi mi ng'a. Koro iyudo ni joma dwa uso sandan no, gime gin gi interest, gime gin gi ng'atgi. Iyudo ni ng'ama dwa miyo kata mana polisi ma Kenya uniform, Ng'atno be nigi interest nikech ki police uniform ki supply higni madhi 5 to gin billions of shillings. Koro ok en aena yiero ka jopiny nene ni oh ni ma ng'atwa ni kia ng'at hapana. En nitiere interest moko gin business interest, political interest, international interest bende. Penetrate system ka ema sani koro ineno ka koro jombetre ma Amerika, ma European Union giwuotho ka gitemo wuoyo gi jopiny wacho ni Kata na gisebiro kata e pacho ka ne giromo gi Uhuru Kenyatta, William Ruto, giromo gi William gi Raila Ruto Odinga. ka giwacho ni kik uketh pinyu ni nikech seche ma koko wuok to ji hinyore mang'eny, lakini gima ok giwacho ni seche ma koko wuok to ohandgi ma gitimo kacha ema kethore. Manyiso ni ng'ato ka ng'ato ng'iyo mana mare, winyo ka winyo ywago mana mare. But adwaro wacho wach moro achiel koluwore gi wach mar yiero ni nikech nenore ni complaint en achiel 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 achiel. Wawach wach mar technology ni. Technology no fail 2013. Technology achiel achiel ni ne nitie manipulation manyiso jomoko dhi odonjo e iye to keto gigegi giwegi. 2017 Safran Mofo iwinjo ni France to giwacho ni server gi ng'ato no infiltrate. Koro ka Supreme Court make order ni yawa yauru server mondo ji one, joka wacho joka pod nindo. Ka giyawo to giyawo e dakika mogik ka ji dok e court ma ging'e ni kata kwa miyo to gima udhi timo onge, kata information gima uyudo kanyo ok udhi tero e court, court mwadhi timo go onge. Sani ichako iwachona ni jo Venezuela gi achiel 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 gi ema chal ka gima ne nigi ginyalo donjo to ginyalo keto ng'ato to bende ginyalo golo ng'ato. Aichako iwachona ni seche ma nye kura dhi Bomas, nitie ng'ato nyobedo gi laptop moro kanyo iluongo ni Koech Geoffrey Kipng'osos. Ni en obedo kanyo to en be nitie server moro ne giluongo ni staging. Manyiso ni kisomo paragraph 67 mar Azimio petition, giwacho ni result kabiro, duoko kabiro from 34 acre, to nitie kamoro mokwongo dhiye. Kendo nyaka giyudo server, DCI nyoso yudo server no. Koka nokawo kata mana laptop mare. Manyo kawo nyaka laptop mare, koro nye gichunguza. Maga e report midwaro ni ka dipo ni chieng' yalo bura to mondo DCI obi mondo okel report en to server ni en mar ng'a. To ng'ama nche donje nikech server no nitie iluongo ni trace. Fingerprints, ng'ama ne ni kanyo noa kanyo to oa e od ng'a. Koro to gik machalo kamago gima onego wapenjre ni to ka nyiche wadhi e yiero ang'o momiyo gik machalo kamago ne ok owachi ne jo presidential election petition kata agents gi ne ok owacho weche ma giwacho ni to server ni kutest ane ni to be ng'ato nyalo donje kata ng'ato ok nyal donje. To kuwacho ni form 34A gi nikech kata 2013 2017 gigi ne nitie giwacho ni ndalo kaka 2013 to ne giwacho ni ne nitie ng'ato nodonjo to kiluwo email ne to email no dhi ka ng'ato ni di chir chir. To kane ging'e gima chalo kamae ang'o manche monogi to ne gibedo piny gi IEBC to giwacho kendgi giwegi to giwacho ni wang'ni security mwaketo en ma. Kata giti gi consultant wacho ni security munyalo keto ma ng'ato ok donjie en ma. Koro omiyo kata mana 2027 pod wabiro bedo mana gi ywak Island. Kata wadog mana yiero machal mwadhi dok e kata dipo ni Supreme Court wacho ni wadog e yiero. Pod wadhi bedo mana gi ywakruok kod muodo lakni. Nikech osefwenyore piny ka nitie jomoko moko mobidhore mariek kabisa ma kata ka gionge nikech kata king'iyo gima paragraph 57 mar Azimio wacho giwacho ni kaka jo Venezuela gin ne ginyalo donjo e server mar IEBC nyaka database ma gichange nyaka kata kuma gintie sani. To gima nyaka wabed kwaparo en ni to mana gige gi KIEMS kit gi ema pod gidhi tiyo. Koro seche ma pod dhi tiyo ang'o madhi mono gi donjo ma gilok kura? Mano gima onego wapenjrwa kabisa. Kata mana jopiny penjo ni en ang'o ma piny Kenya, what is it that ok wayud ma right? Ang'o ma ok wayud kata mana makare? Kata mana mwamu kata mana kiwinja e kaunti ma Kisumu. Ywak mosebedo kinde ma pile pile. Nuocho ka yiero ka yiero bang' higni 5 gina gina ywak machal e yiero ka yiero. IEBC siki seyo kinde ka kinde, nwaneno kata mana kinde mane osekalo ng'anyo na nitiere ka bed na gidwaro mar mondo mi otim lokruok ma koni kod kocha e duol mochung' ne weche mag yiero. Duol mochung' ne weche mag yiero ema bende koro iketo at the center stage mago mag makosa mathoth. Higani bende weche ma pod mienjo gin weche mag nok kata mana filia mag masinde mag gi mano rem tiyo tich mago mag KIEMS kit. Wach pogruok mag commissioners pod no mienjo higani kipimo gi higa mar 2013 gi mamoko. Mwamu en ang'o ma piny Kenya onego bed ni watimo? Ang'o ma ok watime e yo makare? Ing'eyo ni wach yiero kaka miya osewache no en wach ma all over the world. An ase observe elections countries mang'eny. Ndalo moko na observe the election Uganda. Tiyudo ka seche moko agents mag kuonde moko kane wadhi kata mana cho Northern Uganda. Wayudo ka kuonde moko nitie ma agents mag NRM kende mantie. Agents moko mag parties moko gi Iyudo ka polis ochung' oloro negi e gine. Koro to ka king'iyo kata mana USA 2000 election mane between Bush to gi Al Gore, Florida mane nitie machine moro ma en tije mana medo votes, nomedo mana ne Bush votes, ba jogo dhi e Supreme Court ma Florida ka gineno ka Florida gine Supreme Court owacho ni mondo okwan kura go, giringo gidhi e Supreme Court ma Amerka. Systems mag Kenya wasetemo kwa reform. Problem ma wan go ni jok ma seche moko iyiero kuonde mag tayo elections gi ok gin jok ma dwaro luwo chik. Iyudo ni ji mang'eny miriambo to gi pesa oingo jothurwa gi ahinya. Emomiyo seche moko inyalo bedo gi agents. An gina asetimo wach elections ni. Inyalo bedo gi agents to seche moko ok ichulo agents gi maber ma jomoko be ng'iewo gi, moko be diro oko e polling stations. To gigi biro mana improve gi gik ma koro Azimio timogi. Ing'e ni ka ji dhi e court, dhi e court ni ok ni gima odhi konyogo kende ni elections nyalo bedo nullified. To court seche moko chiwo direction ni gima kama onego tim. Emomiyo an aparo ni kwamedo dhi e court ma ji challenge gik matimore gi, wabiro bedo kama koro ng'ato wacho ni bwana, in ka koro ikwalo kura to koro watwe e jela maisha. Emomiyo amor ahinya kaneno ka Azimio kwayo ni wang'ni koyude ni Electoral Commission chairman ni jotimo makosa to onego kawne hatua. Ing'e ni kosekawne ng'ato hatua koro ji puonjore. Koro ji ng'eyo ni bwana kitimo kama to mae mabiro timore. To nikech pesa mitimogo election ok en pesa matin, en bilion mang'eny. To en bilion ma kineno nyalo gero osiptende mathoth. Emomiyo ng'ato kotimo election ma ji ochako dok e yiero kendo chako gine pesano. Ka kowache ni bwana, koro pesa mwadhi timogo yiero ni in mowang' ni koro wadwaro ni mondo idwar. Mano ing'e ni biro liro it ng'ato, ng'ato ma koro dhi bedo e IEBC kanyo koro bedo motang'. Nikech kisebedo kanyo to tichni en kawo pesa kuom ji. Nikech gima timore, king'iyo kata election ma Malawi, election ma Malawi nobedo overturned kata nobedo gine, nokethi nikech wach mar bribery, gine, wach mar iluongo chiwo asoya. Iyudo ni presidential candidate ochiwo asoya ne Electoral Commission, mano kineno decision mar election court ma Malawi kendo mar ma nodhi e High Court, ka High Court wacho ni gine Supreme Court wacho ni ne gicheko ma giyudo adier ni kuo ne nitie mang'eny. Afrika wa ka kidhi e court mang'eny magi ema biro chungusa gigi. To institutions machalo kaka EACC matimo investigations mag corruption be koro onego bed ni donje gigi, cheko ni to procurement otim nang'o, jomage momiyo procurement, nikech kae ma problem chako wuoke mar printing ballot papers, mar securing gadgets mitimogo election, kuondegi ma problem nyalo wuoke. To be kisewuok kanyo bang' misetieko ywa tam kata en higni 6, onego bed ni wacheko ni to kane idonjo kanyo ne in salary ni seche moko 500,000 kata milion 1. Ang'o miyo gik misebedogo kalo bilion ma ok ong'eyo ni nitie loan moro mane ikwayo? Ing'e ni gigi ema biro konyowa. So kitimo ne jogi vetting, vetting onego bed ni itimo ne jok ma dhi gi yiero gi, itimo negi vetting every time mondo wane ane to jok ma wan go gi, nikech systems are okay, joma manipulate gi gi e ema kelo problem mamiyo wach elections ok bed maber e Kenya ka. Bende ang'e ni kinde ma mana kaka Mwamu isewacho, seche ma bende ng'ur ma kamano ochwal e nyim doho, bende omenda mathoth ibiro ti godo gi parties mopogore opogore. Bende par ni Azimio la Umoja, Raila Odinga bende nowacho kaluwore gi ng'ur margi ma bende ne gichiwo odiochieng' manyoro ni ponono ni IEBC ibiro yud gi ketho, ka bende nodonjo ne bende William Ruto bende ponono ni ibiro yud gi ketho, nokwayo mar mondo mi gichul omenda ma bende gibiro bedo ka bende gitiyo godo e kinde mago ma bende gichwalo ng'ur. Gima bende oganda dwaro winjo, ng'ur ka bende ichwalo e doho kaka nosechwal odiochieng' manyoro. Outcome kata mana bura minyalo ng'ada en mane? Mano ema apani jopiny dwaro ng'eyo. Evidences bende nwaneno kacha, Azimio nochopo gi lori odiochieng' manyoro kagolo mana cartons, evidences mopogore opogore. Japiny koro dwaro winjo ni ng'ur ma doho ma Supreme Court nyalo ng'ado kokadho ir jong'ad bura 7 gin mage? Ng'ado bura mokwongo luwore gi chik kaka katiba owache. Mar ariyo luwore gi kwayo ma ng'ama ochwalo bura e doho no okwayo. Hie king'iyo article 140 mar katiba marwa machiwo process wacho ni results kod landi bang' ndalo 7 ikele Supreme Court bedo piny to ng'iye. To gima article 141 dugo wacho kanyo kidhi wacho ni ka dipo nono ni doho maduong' oyudo ni yiero ne ok odhi kare. Yiero nyalo bedo ni ok odhi kare nikech ne ok oluw chik kata ne nitiere vurugu moko mang'eny iluongo ni irregularities. Koro gik moko ariyo go. The option ma Supreme Court nigo en ni giduoko ging'ado duokono to giduoko ji e yiero. Koro ji osebedo kawacho ni ni gima Supreme Court nyalo bedo ni timo kende en mana duoko ji e yiero ka dipo noyud ni duoko ne ok odhi kare. To kolingana na gi pacha an awuon aneno ni mano ok en interpretation mar right mar that article 141. Anyalo wacho kama. Weche motere bura ji otere weche mopogore opogore. Azimio king'iyo kamoro giwacho ni nok uluwo chik but kukwano kura gi nikech gidwaro scrutiny. An ne atiyo Supreme Court 2013 kendo ndalo mane itimo scrutiny ne an kanyo. Kendo wan be mane watime. Koro jowacho ni kutimo scrutiny, unyalo timo scrutiny kendo gikwayo scrutiny mar Kiambu gi Bomet. Giwacho ni kutimo scrutiny muritali counties ariyo gi to udhi yudo duoko mopogore. Koro ka dipo ni ginyalo timo ritali ma giyudo duoko mopogore, ma dipo ni duoko no oketo ng'ato mbele kata oduoko kuch ng'ato chien. Manyiso ni doho nyalo timo kweno mag ombulu mana e gwenge miwachogo, gwenge ma bende samoro ng'ur nowuoke ni ok okwan maber. Yes, nikech gikwayo. Court e doho kidhi tikwa kwayo midhi mi defend mi keto case motegno mi idwaro kwayo no tibiro miyi. To ka dipo no mi gima ok ang'eyo ni be Supreme Court nigi dhano moromo manyalo kwano kura ma Kiambu te ma Bomet. Lakini kata ka ok gikwano, ginyalo timo scrutiny ma iluongo ni ritali nywako kura ka mosekwan ka. Dong' ni wan gi form 34A. Koro form 38 bidhi ng'igi ni to ma adiera koso ma miriambo, to ere watermark, to ere security feature, to obedo signed gi ng'ato, ere agent. Koro ma ka giseyiedh ma gipiedho wach ni magi maler to magi wadiro oko. Nikech ka Supreme Court oyudo kadiro kata mana IEBC koyudo ni ma ok en gini, gimbo yienegi riwe tindike ni ma to wa riwo kata lakini orach. Koro Supreme Court ema dhi decide. Koro Supreme Court kotimo scrutiny magiyudo mano kolingana gi pacha to giwacho ni nwatimo yiero mwapiedho ma koro kura manyolandi ka owuok kama. Maoni wa mae mobedo number 1, mae mobedo number 2. Supreme Court nigi power mar wacho ni ng'ane moyombo, ng'ane ma koro bed president. Kendo Supreme Court nigi power magi direct IEBC ni mi ng'ane certificate. To de bed ni inyalo migi saa moromo kaka mag Nigeria miyudo ni ng'ato nigi higa ndalo 180. Mano ing'e ni dweche madhi mana di, dwe madhi mana 6. Mano Supreme Court nyalo kwano kura achiel kachiel magi yud ni ng'ato. But marwa ni ndalo tin. Kar kweno kanyo kata mana kiwacho ni Supreme Court nyalo yango ni ng'ane kata mana jachung' makama kama emoyombo. Penjo maduong' en mana ni kweno makama Supreme Court mana kaka nisewacho gin bende gintiere gi oteku mar kweno ndalo bende gin godo mana manok 14 kende. Koro ginyalo mana timo kaka nikech nwatimo, remember ni an natiyo e Supreme Court 2013 to nwaritali kura manowuok kuonde moko te gwenge te ma Kenya 47 counties nwatime 2013. Ne oluongwa kogol workmen and forces all over the country obiro bedo kanyo. Ndalo ne oluongowa ni local and researchers mwatime. Koro ndalo mane watime nwago kwano go kendo kwasegoyo to kineno kama ne makosa nitie, kineno ka form 34 ne onge watermark nwandiko bang'e. Manyiso ni Supreme Court nyalo timo, gitimo ritali To officers mag court go ok bedi koro jo IEBC koro bedo kando. Koro court luongo legal researchers kata magistrate, ji te koro biro nywako ne tijni. To kama makosa nitiere to gindiko. Koro Supreme Court ema dhi bedo piny ni ah, koro owuok makama, kosa nowuok makama. Kosa gi ma kosa owuoke wanyalo diro gi oko kata wanyalo timo gin ma ging'eyo kaka gitimo nikech chik oyienegi, gin ema koro gin gi final word kendo gima giwacho no e gima ogik ma ng'ato ang'ata ok nyal pingo. Koro omiyo awacho kata ka gionge gi muda mar kweno to gin gi nguvu mar ng'iyo mar retally ma ginywak kura cha, ma gi scrutinize, nikech Azimio okwayo jomoko gi bokwayo ni scrutinize the vote, we want to do gidwa timo audit. To audit no dhi golo ang'o? Dhi golo ng'ama nobedo namba 1, jachung' mane mobedo namba 2, jachung' mane mobedo namba 3, to gi kuonde ma kosa nyalo wuok. Koro kuonde ma kosa wuok, ah, mae koro gin ma gibiro wacho ni mae invalid vote, magi invalid form 34A, magi maler ma kata ka dipo ni maler owuok e milion 10, magi mikwano kinde maga, nikech seche moko wabiro bedo ni wan yiero no ema wadoke to Supreme Court obedo bedo ni penjore to midok e yiero ni to chik to nokolu, to kendo nitiere possibility ni kata mana servers gi nyalo bedo manipulated. Koro kata yumbe kiparo wawacho ni the discretion ma Supreme Court nigo in the interest of justice, madhi konyo jopiny, madhi kata loso pesa jopiny no, kik pesa jopiny kethre, nikech yiero ni dhi kawo billions moko kendo mang'eny. Koro Supreme Court bedo gi pache to gibedo to ging'iyo adier, gigo kwano ni ah, yiero to ok dhi konyo jopiny kae nikech pod nitiere this problem, pod wan nyaka gi chairman ma is being accused, miwacho ni ah, to ng'atni ema nyo nindo kon konchiel to bodhi konyo jogi adier, nikech kanyo be jogi wacho. Penjo ma bende kata mana gipenjo, ng'uro mineno kigipenjo kanyo. Ging'uro giwacho ni ah, to kata kwadok e yiero ni to jatelo cha manye gisepogore balang' gi jomoko gi gidhi tiyo kacha nang'o? Koro Supreme Court onego bed be gibedo piny kanyo giwacho ni ah, we have to be nyaka gibed pragmatic, they have to face the objective reality en ni kura kata kodhi ogo to ok dhi konyo jopiny. Koro watim kaka wanyalo nikech constitution omiyogi that nguvu mar power. And an awacho ki parona en ni ginyalo ng'iyo kura manyien, gitim scrutiny ndalogi, nikech nwatime 2013, onge gima tamogi timo. To ndalo cha ne Supreme ne pod tin kendo judges go be ne tin. To an be kendo ang'eyo kuonde ma seche mitimo scrutiny ng'ato nyalo dhi pandore kama to chako dhi timo kama. Koro report madhi ne court cha iyudo ni ng'ato chako bedo kode piny, ochako chako oloko gikege moko nikech court to ni hearing dhi mbele kucho to joma timo scrutiny opogore. Koro kanyo be nyaka gibede, jogi nyaka bede very careful ni seche mitimo scrutiny ka agent go ochung' achung' e tokgi kanyo ma seche ma gicha wuok to giwuotho kode ma kacha cha. Koro onge gimoro ni presidential agent kia ni kia jomoko tiyo e room moro, hapana. Iketo gik moko to gimowuok tikete e computer to kata ji neno te ma ka Nyando Kisumu County owuok to ji neno. An mane kaka nene to ka nona nona ne wadok adok e yiero to ok dhi konyo jo Kenya, to ok dhi konyowa, to ok dhi konyo singo jomochung'. Ji onge godo kata mana ne duol mochung' ne weche mag yiero. Ang'e ni higa mar 2017, nyakwar Ramogi Ajwang', piny Kenya nwaloso historia mano kokadho e bura ma bende nong'ad kod Chief Justice mane en David Maraga, ma bende nothicho oko yiero ma bende notim e piny Kenya bang' ndalo 60. Oganda ma pacho ka nodhi kendo e nuocho mar yiero chieng' tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2017. Kata kamano nwaneno Raila Odinga no boycott yiero ma kamano. Okang' ma kama odiochieng' manyoro bende kane osechwal ng'ur mopogore opogore, petitioners mopogore opogore nochwalo ng'ur. Wach ma bende japiny dwaro winjo, wakili Mwamu kintiere e studio marwa e kaunti ma Kisumo. Wakili mantiere e kaunti ma Nairobi mano Miyawa oselerono mana kaka onene. In kaka inene wakili, buche ma bende isebedo kata mana kinene kinde ma osekalo. Buche ahinya ahinya lemo mar tend piny Kenya chakre higa mar 2013 nyaka sani. Bura kendo chako chwal ng'ur mopogore opogore bende nitiere kacha. Wakili, kaka inene, bura ma bende doho nyalo ng'ado en mane? Aparo ni mane ma bende geno ma bende jopiny dwaro winjo gi sani. King'iyo gima chik wacho, Elections Act kata chik matayo bura, nitie kare 80 mawacho ni election court nyalo nullify presidential election, nyalo nullify county governors election, nyalo nullify MPs election and declare the winner. In fact, giwacho ni tallying votes. Koro Supreme Court nitie kod teko mar tallying votes ma declare winner. Gimoro ma ji wacho ni time tin 14 days, ginyalo devise a method ma gikwan kura gi duto. Kura gi ikwalo gi ikwano gi Kenya ka ikwano gi ga gi ndalo achiel, ariyo, adek to gibedo declared. King'iyo kaka nyoche ikwano elections by tarik 10 ne gise receive 46,000. Mowuok kuom polling stations. Koro mano matiende ni ndalo 2 kende oromo Supreme Court kwano kura. Kenya ka ok en county maduong'. In fact, ndalo moko ne nitie petition moro mar Nigeria, ne nitie between General Buhari and Olusegun Obasanjo. Petition no kane odhi e court, jogo nowacho ni Nigeria kidwa overturn election, witnesses nyaka ibed gi witnesses 250,000. Kenya ka we don't require that, you know, 250,000 witnesses mane ki overturn presidential election. Atiku kanyocho otimo petition against General Buhari. No luongo 60 witnesses, 60,000 witnesses. Mago we don't need. Kenya ka we don't need and 14 days. Me inyalo tally gigo maber. Gima kendo Supreme Court nyalo timo, machiko yiene gin ginyalo wacho ni ji mondo odog e yiero. Mano ing'e ni chik owacho negi. To be nitie orders moko ma be ginyalo chiwo. Nikech gi deal gi presidential election, to gin e the last court. Ok ing'e ni Kenya ka court achiel kende mawinjo elections. Wachalo gi Uganda. Uganda be court achiel kende ema winjo elections. Kama kendo rach ahinya molowa en Tanzania. Tanzania constitution wacho ni ka electoral commission oselando results, mane giko results no ok nyal bedo challenged in court. Bo ise pok iwinjo ga ni ng'ato dhi e court Tanzania ni challenge presidential election. Ndalo moko kata independent candidate gitamo ni ok ringi, ma ng'ato moro miluongo ni Reverend Christopher Mutikila odhi mana cho African court, en manomiye permission. Ghana, ka nitimo elections to ne gidhi through the process in 42 days, you know, they were able to do that. Countries mang'eny osetimo petitions gi mo declare president. Koro Supreme Court 1 nyalo declare ni ka gisetimo tally ng'ani moyombo, kendo Elections Act oyienegi timo kamano, section 80. Ginyalo be wacho ni gik ma gineno ni onge ng'ama noyudo 50 plus 1. Koro matiende ni koro ji nyaka dog mana yiero, nikech constitutional threshold en ni nyaka iyud 50 ewi atamalo kimedo gachiel eka ibedo president mar Kenya. Mano be Supreme Court nyalo wacho kamano. Koro nitie gik moko ariyogo. Gik moko adek be ginyalo wacho ni koro udhi elections to waneno ni investigations nyaka tim. Nitie gik moko miluongo ni electoral offences. An election court nitie gi powers mar order ni investigations otim ka gineno ni elections officials notimo makosa. Mano ginyalo chiwo gima chalo kamano. Nitie orders mang'eny ma ginyalo chiwo. Order mar ariyo be ginyalo chiwo ni gineno ka ng'at manodonjne ne nitie gi makosa. En be koro nyaka ochul gima iluongo ni cost kata gima iluongo ni garama mar jomokelo bura. Nitie gik mang'eny ma Supreme Court, orders mang'eny ma Supreme Court nyalo chiwo. Erokamano ahinya wakili, ilero kanyo maler. En mana aneno ka sa ema mayo wang' wadong' mana gi dakika 4 to onego bed ni watieko chenro mogik kata mana chenro makama. Abiro miyou thuolo wakili Mwamu kanyakla gi Maxwell Miyawa thuolo mogik mar mondo mi wach pachu mogik kaluwore gi ng'ur ma bende nochwal e nyim doho kinde ma bende koro gi sani wenge duto te nitiere doho maduong' mogik e pacho ka chakre odiochieng' manyoro kawuono koro en mana ndalo 13 kende ema wakwano mar mondo mi ng'ur makama otieki. Bende par ni me okang' mokwongo ma bende wantiere gi Mikai ma bende tayo judiciary Chief Justice Martha Koome. En to bura makama obiro ng'ado e yo machalo nade kanyakla gi jong'ad bura mamoko 6 ma bende otene. Kachako kodi Maxwell Miyawa, pachi mogik kaluwore gi bura gi duto te, singo ma bende inyalo chiwo ne oganda ma pacho ka kaluwore gi bura ma bende biro dhi e nyim doho ma bende ibiro bed ka iyalo kod doho. Paro maduong' manyalo miyo jopiny en ni debed ni an achiel kuom okinde mane ochung' e doho maduong'. To dang'iso jopiny ni beduru gi geno, geno pod nitie kendo piny pok odhi. Gimomiyo awacho kama en mokwongo. Kata debed ni waonge gi ranyisi moro amora kata witnesses moro amora, gika koluwore gi kaka yiero nyolandi, kaka yiero duoko nyolandi mar ker ofis maduong' no, en ni kolingana gi pacha wuon, onge court manyalo yie koda kaka gik moko nyotimore. Constitutional breaches ng'eny kata kabisa, kata ka dipo ni wachiwo any evidence. Koro omiyo omiyo awach ni wabeduru gi geno. But maduong' mokwongo, onego okinde wabo odhi opangre kabisa ma gibidh weche mondo ging'e ni gima wadwa wacho en ang'o to gima wadwaro en ang'o. Kik gikwa akwa gik ma gikwayo nikech kata king'iyo kata gikwa gik moko 24. To 24 gi moko bende gwenyore. Koro ikia ni gidwaro ang'o. Koro omiyo seche ma gibiro chung' e court, gichung' ka giwacho ratiro gima gidwaro. Ma ka gidwaro ni mondo court ochung' mong'i kaka nye yiero timore to gi ballot mantiere kacha cha mondo obidhgi kendo, mano e gima gikwa. Ok ibi wacho ni o wadok e yiero to IEBC ni be ok nyal tayo yiero. Mano chalo ng'ama wacho ichal, you know, i contradict yourself. You know, you speak with both sides of the mouth. Mano e gima dwaro mondo okinde wa mondo owere. Giwach gimoro achiel ma gidwaro. Ka gidwaro mondo court oyaw ballot boxes ma gikwan manyien rabidhi, to e gima gikwa. To ka gidwaro ni mondo IEBC kik chung' ne yiero ni, to ging'e malong'o ni seche ma IEBC ok ochung' ne yiero ni, wan gi constitutional crisis nikech jatelo ma sani endelea gi dhi to seche go ok wang'eyo ni to wabiro yier ng'a mondo ochung' ne IEBC. To jatelo ma sani be ok nyal yiero ng'ato ang'ata. Pod en e apis. To be en e apis. To golo ng'ato ang'ata e apis sani be kaka commissioners ok en gima yot. Nikech process nitiere mar constitution nyaka ifollow. Koro omiyo akwayo jothurwa ni wabidh wach achiel to waluwe nyaka giko. Wawe choko weche midwaro ma, tidwaro ma, tidwaro ma. Omiyo anyalo wacho ni ng'ama nyo draw petition no, to kata ma petition mamoko gi, nye ok oketo his legal mind clear mowach ni wadwaro ang'o. Nikech ka ji dhi ga e court, gima wang'eyo ne en ni gimikwayo ne emimiyi. Kata court be biro penje ni to kar jogi dwaro ang'o ka. Koro mano emomiyo okinde matiyo ne Azimio kata matiyo ne jomoko mapingo duoko. Beduru piny, uwinjru tang'o mudwaro kuseng'iyo evidence. Nikech koluwore gi pacha to en ni kata kiwe evidence no oko, gima notimore kacha cha en gima no oketho chik maduong' mar Kenya, mar katiba mar Kenya, maonge court moro amora manigi wiye, manigi pache manyalo yiego. Awacho kamano. To mogik, kendo nikech king'iyo petition mar Azimio, gima ging'iyo ma giluongo malong'o en ni ng'ama gihicho kabisa en jatelo maduong' mar Chebukati, ma en Chebukati. Mano miyo petition ma higa ni en opogore gi petition tende. Giwacho ni kare commission kende ema okwongo okwedo duoko gi giwegi. Koro jopiny kare dhi yie gi duoko mane? Mano ng'eni ne onge 2013 kata ka dipo ni Akombe ne kwedo ng'ato achiel to mae wang'ni a majority ng'enygi kata ka gibedo piny e boardroom ma giwacho ni results go ok en magwa, mano nche mar ng'ato achiel. Koro emomiyo kaka ne Mwamo wacho, we wariti wang'e ni to seche ma IEBC kochimo court gidhi wacho ang'o? Nikech gima gidhi wacho nyaka bed a collective decision. Ni ma ne en duoko mar IEBC koso ma ne en duoko mar Chebukati. Koro kanyo emomiyo okinde wa be onego bedre. Ka dipo ni joko wacho ni nagikwedo aduoka, to mano nyiso ni duoko onge. Nyaka wadog e yiero. Seche mwadok e yiero, nyaka gimany kaka gidil gi jatelo maduong' no, ma gikawo particular stand. Mano e gima inyalo wacho. Erokamano ahinya miyawa. Mwamu wachopo iri kintiere e kaunti ma Kisumu. Pache mogik kaluwore gi thuond wach bura ma bende dhi nyime e doho maduong' mogik. Nawacho ne jothurwa ni dhi e court en kaka dhi e lweny. Inyalo dhi e lweny, lweny inyalo loyo kata inyalo loyi kata inyalo dhi draw. Koro jothurwa onego obed gi open mind. Supreme Court nitie gi powers mang'eny ma ginyalo timo. Gima be nyaka wang'e ni Supreme Court kata wadhi gi evidence mang'eny kamano, Supreme Court pod nyalo wito case. To kowito case, wabed wabeda gi open mind ni burano oseyal kanye giko. To gima nyalo gine, ing'e ni seche moko wan spectators, seche moko ka an fan mar Manchester United, iwacho ni Rashford nonego go goal cha kacha, onego go kacha. To seche moko go mogo oko. Emomiyo seche moko wanyalo wacho ni gini wan gi evidence mang'eny moromo. To seche moko ja onyalo go mpira ma jagol maki. Mago be timore ka lweny nitie. Emomiyo koro wabed abeda gi open mind ni court ni dhi yalo bura ni, koseyalo bura ma bura oserumo, verdict mabiro wuok no, wakawe uru gi kwe. Verdict nosechiw 2013, moro ochiw 2017. 2022 ni be verdict idhi chiw. Kamae kaka piny grow, you know, Kamae kaka piny goro America, democracy mar America osebedo kanyo for 200 years. Tema pod iyudo ni gidhi e court, iyudo ka Trump nyocha complain kendo en be ochikore achika no complain. Iyudo ka pinje machalo Venezuela, turnout nobedo increased by 1 million, you know, gi inflate turnout. To court ma Kenya ka osemiyo courts mang'eny example. Mineno kaka mana changes mantie Ghana go motimore 2020. Mago court ma Kenya ma Maraga court cha ema nokelo ka gise nullify. Amendments ma nyocha otimore na Nigeria ma koro ing'e ni chon ne gionge ga gi ne gionge ga gi timelines. To constitution gine result manowuok Kenya ka omiyo koro gibedo gi timelines. Africa ka ne pok oyud country manose court manose nullify presidential election. Tineno kaka Maraga nyocha nullify elections marwa ni, Malawi koro nyoro nyocho nullify elections. Pinje mamoko be koro bedo gi teko. Emomiyo Kenya waka kata mana cases mo ma Raila Odinga osetere gine osebedo kaka example. Kidhi countries moko kaka Colombia, Maraga decision gini iwacho ni following the Kenyan decision, you know, gin gik matiyo momiyo ka kes odhi e court kama e seche moko gikonyo pinje mathoth. Onego kik wang'i gini kana kaka jo Kenya kende, to seche moko results mabiro wuok e Supreme Court biro konyo countries mang'eny, ok e Africa kende, to the whole world bende. Erokamano ahinya wakili James Mwamwa, winjo yo makare, kendo erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro e twak odiochieng' ma kawuono. Kanyakla kodi in Maxwell Miyawa, in bende wagoni erokamano kuom yudo thuolo mar biro e twak odiochieng' ma kawuono. Nyakoro Mogajwang' mago na gin okinde molony weche mag chik mag chike mabedo odiochieng' ma kawuono wayudo godo thuolo mar twak godo e studio marwa mar Ramogi. En geno mara ni okinyi ma kawuono na ging'injo ni weche kendo iyudogi e yo makare. Bed ni bura ma kamano nochwalo odiochieng' manyoro e doho mano mar Supreme kata mana doho maduong' mogik e pacho ka. Doho maduong' mogik nitiere kod thuolo mar ndalo 14 chakre odiochieng' manyoro mar yalo bura ma kamano. Ma bende koro wageno ni kochopo chieng' tarik 5 dwe mar 9 wabiro neno ponono ni doho biro bedo ka yalo bura ma kamano, duoko ma bende gibiro bedo ka gichiwo ne jopiny en ang'o. Wan wengewa ite wantiere oko kacha, wantiere gi jofwambo magwa ma bende luwo weche ma kamagi ma bende wabiro bedo kwa keloni achiel kachiel. Par ni kweth ka kweth bende nitiere kod okinde mage. Azimio la Umoja nitiere gi okinde mage ma bende biro bedo ka nitiere doho kanyo kodgi. Wantiere gi kweth mano mar IBC ma bende nitiere gi okinde mage. William Ruto ma bende en jatend piny Kenya moyier bende nitiere gi okinde mage. Kokamano erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre saa 1 mar okinyi nyaka sani wachopo e giko mar twak en saa 3 mar okinyi. Ote magi aneno, ote odhuro. Lines magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 kanyakla kod mano ma bende aneno kuoronwa e mbui marwa mar Facebook. Erokamano ahinya. Ote ng'eny, singo gi geno ma bende oganda nitiere godo en ni doho maduong' mogik biro yalo bura ma kamano e yo makare. Kokamano nyakwara Mgajwang' oriti uru masani mana tayo chenro ma kama. Nyinga en Sharon Ong'ao. Mabiro en chenro mar Mbaka Oromo ma bende itayo kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Kik dhi mabor. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Gik masiko timore e ngimane miyo obedo gi penjo mang'eny. An anyalo timoni gima rach ahinya Thapki. Nono anyalo bedo jasiki maduong'. Ka be onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space, putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Enyewe jana tupenda sana mzingi. Imagine kupeana mnia jusu wako mjamu, ateswe na anyurie juu ya mbogi. Man, ka hiyo si love ni nini? Unajua ile siaka mimi naweza toka mtu akinishoni dedi juu ya watu. Jaribu kunishow hivyo uone. Ni viding to bridging. Enyewe ja, we ni mso. Unatupenda like nobody's business. Shikilia uzito. Dial star 811 star 340 hash to get Love Ya Ja. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Wawacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Ndalo machon kane onge siasa moko maricho. Katelo mamalo cha okwedo kuo, iti biro kwelo sadi. Orumi na ming'a. Piny pile rugi mage, kata kamano, kata pogore manade, to sembe ipimo mana gi nyamin. So telo machakore gi e ot ema nyalo tieko chandruok mar nyiego. Yes. Tich ariyo juma ka juma e chenro mar duol saa 1 otieno, Charles Odhiambo gwelo wuod oganda kata nyar oganda mondo gichwal osiki gidhing' iro e duol gi mbaka makelo ng'eyo. Kinde ka kinde wan gi thuolo mar chako manyien. Kiseng'eyo tibedo gi lokruok makelo konyruok e yor dongruok. Mane Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Nyakwara moge jwang'o yawre kendo machiegni owacho kanyo dakika osekalo mana kanyo 13 bang' Saa 3 mar okinyi kendo nyaka sani nyakora Ramogi Jwang' dakika 12 duto ne wan kanyo mana ka waikore mondo mi wakelni chenro ni en chenro mar Mbaka Oromo. Kae ma koro wadarango gigo mosebedo katimore e konde mag piny Kenya ma bende ahinya odiochieng' ma kawuono wadagoyo tach kaunti ma Nairobi. E kaunti ma Nairobi ka nyakora Ramogi Jwang' mae kaunti ma bende ng'ur makwedo duoko mar yiero mar jatend piny Kenya ne ochwal odiochieng' manyoro. Kane ochwal odiochieng' manyoro, ji mathoth nobedo gi paro ma opogore opogore. Kowuok e kaunti ma Kisumu, kaunti ma Homa, ma Siaya, ma Migori, iwacho ni kata bur Nairobi ka bende jogo mane nigi paro mopogore opogore. Mago duto odiochieng' ma kawuono. Ka ang' warango gi, ang' wadwa neno ni gigi duto ne otim e yo machalo nade. Odiochieng' manyoro nyakwar Ramogi Jwang' gino mane otim owacho ni mago duto donjo e kitepe mag historia ma bende wanyalo wacho ni nyaka sani madhi bedo ng'ur mar adek machopo e doho maduong' mogik pacho ka mano mar Supreme Court. Kendo bang' mano nyakwar Ramogi Jwang' en tielo machielo ma oganda jo Kenya dhi bedo karito ka thuolo ma omiyo oganda jo Kenya ochopo kacha ma opogore opogore. Pichni mineno kanyo gin pichni manotimore odiochieng' manyoro kane ichwalo ng'ur ma kamano kod kweth siasa mar Azimio la Umoja ma nyaka sani jogo midonjonegi gi grube mopogore opogore nyakwar Ramogi Jwang' gin jogo ma dhi bedo kanyo thuolo maromo ji adi? Gin jogo maromo 8. Ka nyaka sani bende nyakwar Ramogi Jwang' wada mana rango ni jogi mosebedo kacha ka chwalo ng'ur gin jogo maromo nade? Wantiere kacha kod Khalif Khalifa, mano achiel kuom jogo manochwalo ng'ur margi kanyo e dono mar Supreme Court. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Jwang' wan gi jogo miluongo ni Youth Advocacy Africa kaachiel koda Julia Nyokabi Chege kaachiel koda Senator ma Busia Okiya Omtata. Kamachielo bende wan gi jal manochung' kalaro kom mar tend piny Kenya maonge duond bura moro amora, mano jawer mag wende mag injili Ruben Kigame. Kamachielo wan gi John Njoroge, wan gi Raila Odinga kaachiel koda Martha Karua gi kwayo machielo mopogore gi mano ma kwedo duoko mano manochwal kanyo kod Moses Kuria. Okinyi ma kawuono wadarango kendo wada ng'iyo kanyo ni chik to wacho ang'o, ng'ur mosechwal kama, okenge mage mantiere monego bed ni iluwo. Jok manyalo konyowa nono wechegi duto nyakwar Ramogi Jwang' gin jolony e wechegi mag chike. Jolony e weche mag chike gi thurwa ka waluongo gi ni okil kamaloka. Wan kodgi ka. Gin gi lony mararieya kendo okinyi ma kawuono wadwa winjo mana twak. Achiel kuomgi nyalo bedo ni gintiere e bura ma kama. Ginyalo bedo gin achiel kuom jogo manochwalo wechegi. Jomoko bende nyalo bedo ni nigi paro mopogore. Jok manigi paro mopogore nyalo bedo mage. Kowuok sani nyaka chieng' tarik 5, mano biro bedo wuok tich. Tarik 5 dwe mar 9, ka ibiro land kata kibiro ng'ad bura ayanga ni to wach ochomo kanye. Iwacho ni mondo mi bura ma kamano ng'adi, onya bedo ni telo kata lendo mane oland kod IEBC biro dong' kar kanyo. Miwacho ni William Ruto e jatend piny moyier, kata ibo wach ni yiero mar William Ruto kata lendo mane olandi kod Wafula Chebukati ne en ataro mar chik. Gigi duto wadarango odiochieng' ma kawuono. Kwayo ma jomochwalo ng'ur margi nitiere go gin mage? Arwaki ni machiegni. Ma en chenro mar Mbaka Oromo e yiero mar Kenya higa mar 2022. Nyinga Cleophas Oluoch. Tantiere kae kod jolony e wechego mag chike. Abiro chako gi tum. Mano okil kamaloka Charles Midenga. Charles Midenga nigi higni modhuro e sekta ni mar chike. Kendo okinyi ma kawuono wadhi yudo thuolo mar twak kode kendo konwa maling'ling' e weche kaachiel koda ng'ur mopogore opogore mosebedo kanyo kichwalo e dono mar Supreme. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi bedo kod wendo ma bende en jalony, en Profesa Ben Sihanya. Ben Sihanya nigi higni modhuro bende e sekta ni mag chike. Ka osebedo kacha kata e ng'ur mokalo mano mag yiero mag 2013 2017 duto oseneno kaka gitimore. Oketnwa ne ler sani ni mochwal sani pogruok nitiere kanye ka irango gi mano manochwal higni mokalo. Machiegni ahinya Profesa. Erokamano Cleophas. Igwe ng'wech kendo ichopo ka wagoni erokamano kaachiel koda Charles Midenga. Warango kae ni wantiere gi thuolo maromo ndalo 14 mondo mi oganda jo Kenya oyud ng'eyo ni ng'ado bura midhi tim kod kwan mag jong'ad buche maromo 7. idhi tim e yo machalo nade. Achak kodi Charles Midenga. Ndalo 14 gi duto kama gintiere, thuolo mane mantiere ne oganda jo Kenya dhi yudo kata dhi medo geno margi e duoko moro amora madhi wuok kowuok e doho maduong'? Erokamano Cleophas. Nyoro ne dhano ochwalo ng'urgi e doho. Koro kineno gik madhi timore the first time en ni wadhi bedo gimiluongo ni pre-trial conference bang' ndalo 8. Chakre service kose jok mane odonjnegi kose osemigi otese, inyalo migi otese personally kata mane e through oboke kata ma Nation kata Standard. Then gin gi ndalo 4 mar respond gi ne petition no. After mano wan gi gimiluongo ni rejoinder ma jok mane odonjo kendo nigi 24 hours tiende ni odiochieng' achiel mar wacho gima ginyalo respond go ne jok mane gidonjo negi. After mano wan gi gimiluongo ni pre-trial conference. Koro pre-trial conference ni doho dhi bedo piny to dhi ng'iyo gimiluongo ni preliminary issues kata gik ma onego chak godo kapok ong'i matut. To hie dhi neno ka ing'iyo ni to mokwongo ni ng'ama ose file ang'o to ng'ama pok o file ang'o. Mar ariyo ichak ing'iyo ni to nitiere gimiluongo ni interlocutory applications kata gin kwayo matindo tindo achiel kod kacha gik miluongo ni kata ni ng'ato dwaro bedo friend of the court. Professor bo nyisi luongo ni amicus curiae. Mago gik ma preliminary issues ma court nyaka ng'i, court nyaka frame kendo contested and uncontested issues. Court nyaka ng'i kendo ni to wan gi petitions 8. To petitions 8 gi wan gi jok modonjnegi to ineno ka those petitioners gidonjo ne nyaka individually the commissioners. Matiende ni gin be nyaka gimany okindgi. Koro court in terms of pre-trial conference bo ng'iyo ni to ere okinde madhi wuoyo. Iwinjo kes ji te ok nyal wuoyo. Inyalo yudo ni wan gi okinde 30 gite ok gidhi address court. Koro each team court dhi allocate that time and it's a very serious issue. Time momiyi kata komiyi ni en 20 minutes to en 20 minutes. Koro that pre-trial conference ema wadhi neno ni the manner of hearing mar petitions gi odhi chalo nade moving forward. Kamano e chal mar wach odiochieng' manyoro ka gigi duto ne timore, oganda ne penjore ni boksi mane ni kacha maromo 300 kata kaka bedore gikalo kanyo. Koro ema kelie Professor Ben Sihanya ne nitiere kar kacha kendo ineno kaka chenro gi duto timore ka igologi e lori mane ni kacha kendo ne ilorogi kendo gidonjo kacha e Supreme Court ka gintiere kar kanyo. Mano kane gintiere e registry margi kacha kama nintiere. Chal mar wach ne en mane? Gik mantiere kacha oganda pod nigi geno ni gik ma uting'o kacha iwacho ni e boksi ma kamagi ka koro uchomogo doho ka idhi kwed duoko manoland ni William Ruto koro e jatend piny moyiere. Gik ma kama ka ochok gi thuolo maromo nade duto ma giromo kanyo boksi ma ochomo 200 300 koso giro a girom nade kendo aketa chal mar kwan ne gin nade? Erokamano jo ma neno or kata winjo Ramogi seche gi. Boxes go ging'eny to gin karatese, gin moko gin kata gik ma ji wacho ma kaka video be nitie. To ging'eny nikech jo Kenya no opa ogin noyuoro wachni kabisa kendo gikelonwa weche mang'eny kabisa ema ondik kanyo kendo ema waketo kanyo to ji nyaka bed gi geno nikech gimiluongo ni evidence kata weche mane wach aneno kata wach awinjo ma court nyalo yie ni magi beyo ng'eny kabisa emomiyo ne boxes go ng'eny kamano. Kendo jo Kenya nyaka bed gi geno to gisemiwa weche mang'eny kabisa. Kenya te kata kwende ma giwacho ni giyude kura mang'eny go kwende go be kaka kata mana Kiambu kata mana kwende gigo Bomet kata kwende be ji mang'eny mokelonwa gik mang'eny manyisowa ni ne nitie shida mang'eny kabisa ne gipango mawach ne mane gipango kod IEBC mondo gikwal kura. Kamano koro wachakane rango owacho ni otese makamaka makane mag Azimio gin gi gigo mane gichano kanyo kwayo mopogore opogore magikwayo doho mano doho maduong' mogik no mondo orangi kendo kosetieko ng'eto mag bura midhi ng'adi mano igeno ni tarik 5 dwe mar mano dwe mar 9 kochopo kanyo gigi duto onego bed ni ochopo kare. Nitiere mokwongo mano ng'ur mokwongo mano chwal kod Khalif Khalifa. Mano jal mosebedo kanyo ka kedo ne ratich oganda. Kirango gik mane oketo kacha, ne gin kwayo madhi 6. Kuom gi duto, nikech ang'e ni oseyudo thuolo mar rango gi duto kaka giringo, ka irango ni gima gitemo dhiro, chalre gi gigo bende mane nitiere mano mar Raila Odinga kod Martha Karua, ma bende jok ma idonjo negi e ketho gi duto, kata ng'ur ma kamano, oting'o IEBC, kaachiel koda commissioners duto, gi jatend piny Kenya moyier, mano William Ruto. Kind ji adek gi, ang' ilernwa nire kaka IEBC opogore gi commission achiel achiel mantiere iye kacha, kaeto IEBC kaka entiere kar kende, ka en achiel kuom jogo madhi duoko penjo mopenj gi e doho, odhi bedo e yo machalo nade. Achiel kuom gigo mane Khalifa owacho kanyo en rango chochni manobedo e kinde mag yiero manomiyo duoko olandi, duoko ma gin gi geno ni ok en duoko makare. Kaka machielo bende kowacho kanyo ni jalup jatend piny Kenya masani, ma en jatend piny Kenya moyier William Ruto, ne ok oyier e yo makare. Kaeto mar adek nitiere kanyo mawacho ni ong'adi kendo owit oko yiero kaachiel koda duoko mane oland kod Wafula Chebukati kaachiel koda kono IEBC mondo otimre nade mondo onuo yiero e yo machielo. Mano bende ang' ukonwa ni Chebukati dhi timo gi e yo machalo nade. Penjo gi duto ang' warange mana ng'ur ka ng'ur ka wadhi. Ka watieko mar Khalif Khalifa ni, moko bende chal gi mane Okiya Omtata oketo, chal gi mane Raila Odinga oketo, kaachiel koda mane Reuben Kigame bende ochwalo kacha. Ka warango bende weche mamoko mag John Kamau, achiel kuom jogo bende mane ochwalo ng'ur margi, odhi bedo e yo machalo nade, kaachiel koda chiwo Kemsket. Lony manyasani otigo e yo machal nade ka irango ni yiero otigo e yo moro makare. Mago ka irango mag Khalif Khalifa, kwayo mane en go, odhi bedo e yo machalo nade. Achako kodi Charles Midenda. Erokamano. Mokwongo ni e pre-trial conference gima wacho ni petitions ok nyal winj gi achiel kachiel kadhi mbele. Nitie gima iluongo ni consolidation. Tiende ni idhi riwgi kanyakla kasto ing'iyo gima iluongo ni lead file kata running file. Koro iwacho ni running file en mar ng'a. To king'iyo ineno ka wuon thum en Raila Amolo Odinga, jomodong' to kowe. Onyalo bedo ni gi consolidate te, kasto iwacho ni the running file, apani en petition number 4. 4 or 5, I think so. Number 5. Koro kosetim kamano to idhi ng'i ni issues e petitions gi. Gi nitiere machalre. Gi replicate gi moko nitiere kaka wach mar 27 constituencies jomoko ng'iyo. Kata mana Okiya Omtata, kata mana prayers mage da chalo gi mag Azimio. Koro mago nyaka bed consolidated te mondo ging'i ni issues machalre so that we don't repeat. Then number 2, wang'i ni prayers gi ero nyaka consolidate gi. Gima dhi kelo gwenyruok en wach mar Moses Kuria. Ma be obalo chalo ng'at ma ok ong'iyo matut e wach mag ng'ama no hack. King'iyo kata mana affidavit of John Mark Githongo, obo nyisi ni kia naromo gi nyathi moro manotimo kama. Koro mago gin ging'iyo wachno e yo matut kabisa. Monyisi to mar Khalif Khalifa to nyisa nyisa generally ni technology manotigo nok en simple, technology manotigo nok en safe, nok en verifiable, ne en susceptible to hacking, tiende jomoko nodonje e tok dhoot. Koro mano gima ne oketho chik. To gin ok giwach ni jok mage mane ochopo kanyo monini. Nok giwacho, nitie table moro ma ginyiso kanyo ni chik wacho ni onge ket mokwongo ni IEBC onego bed gi policy, technology policy. Mano Khalif Khalifa wacho to IEBC onge gi that policy nyaka kawuono. To nochun gi nyaka kata mana 2017 Supreme Court. Mago achiel kuom gima nonego gitim. Koro Khalif Khalifa wacho niya, mano chalo gima notim koyiem mondo omi jogo ng'ato ang'ata thuolo manyalo donjo e technology kanyo kendo wuok. To seche modonjo ok giwe trace. Tiende niya onge footprints mar wacho niya ni samidonjo ing'e ni seche midonjo kumoro to iwacho ni ng'ane nodonjo ka. Mama ne miluongo ni audit trail cha. Yes. Ka irango weche matimore e mbui kata obed database mopogore opogore kidonjo. Onego bed ni nonro magi ni nidonjo sama kama, gik ma kama nitimo, file ma kama nimedo, ma kama nigolo. Koro mano e gik moko achiel kuwacho ni mago ne onge, koso magi gigo mane onge e policy kata chenro ma kamago mag IEBC. Mane mowacho ni policy no onge at all. Policy is a en gimoro mwaluongo ni en chik kien. Mawacho ni technology koda deploy to onego wati kode kama kama. Mano onge nikech seche motiyo sani e Chebukati nyalo wuok go chieng' moro achiel to wacho ni wadwa timo Kemsket kama. To onge chik mamiye mondo otim kamano. Then to gi that trace nyisi kata Azimio bo otache ni onge kaka inyalo audit gino. Ma mano be luwore gi gimiluongo ni portal. Portal Chebukati wacho ni odhi portal ni ji nyalo download. To onge mikakati mawacho ni ng'ato nyalo donjo portal kanyo ma wuodh form 34A ma somare to ok inyal fwenye. Tiende ni gino noket aketa mar wuondo oganda nitie transparency to en yor kwelo. Koro at the center of petitions gi te, the first time doho nyaka ng'i weche mag technology. Kendo last time ng'ene gi appoint experts e IT mano dhi ng'iyo servers and so on. Koro mago is one of the most important thing because iwacho ni technology en ober mana ka luwore gi ng'ama tiyo kode. Inyalo miyi technology to nitie kaka obedo twisted ma en ena mar wuondo jopiny. Koro mago at the heart of petition mar Khelef Khalifa odwele gino seriously molo any other petition. Mamano bende machal gi mago bende mag Raila Odinga. Mag Raila Odinga bende ka watemo mana rango nitiere kwayo mokwayo wacho ni forensic edit o audit mondo mi otim ne form ka duto. Mano form 34A mano wuok kar ruto ombulu, form 34B mano wuok kar chung' od bura kacha, mano kar nywako ombulu ka duto, kaachiel koda form 34C mane Chebukati koro landogo William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier ka thuolo mar ariyo Raila Odinga ne nitiere. Ka irango weche gi mag mbui kaachiel koda tiyo gi lony manyasani e yiero masani, ket ane e pim mano wadarango kwayo mag Raila Odinga kod Martha Karua mago mag Azimio kaachiel koda mag Khelef Khalifa ma bende wach mantiere kar kacha lony manyasani notigo e yo machalo nade mag bero chenro mag yiero kaachiel koda rango ni chochni mage manobedo kitiyo kod lony manyasani gi. Koro inyalo mana rango nwa Professor Ben gigi duto mane otimore kwayo mantiere ka gi mane uchwalo odiochieng' manyoro gichal kendo gikete e yo machalo nade? Okine kaka Bwana Charles owachono, nitie kwayo ma mantie i petition ma maduong' mogik ma wuon weche ahinya wuon to en mar Raila Odinga kod Martha Wangari Karua. To kaka mar Khalif Khalifa mago be nitie gi weche ma gigolo ma ka gikwayo gi be konyo ka konyo maber petitions moko go. To kineno kae nitie kwayo moro ma pok obedo ga i yiero moko mokalo ka. Kaka 2013 ne nitie petition, 2017 ne nitie petition, lakini wanyalo dhi kata way back. The petition mokwongo e yiero mar rais ne en actually 92 mane Matiba go Moi. To kacha ne owach ni gini ng'eyo no obedo dismissed at gima lawyer luwo go technicalities. Ok irango ni ng'ani wacho nang'o to ng'ani wacho nang'o to pi wechego no kopimo wacho acha ni Matiba ne ko sign petition owuon, koro petition nobedo dismissed was very unfair. Bas bang'e ka wakanyo to wadhi petition mar Mwai Kibaki was the main petition mar 97 bang' yiero mar 97. Kanyo be court owacho ni ing'eyo ne kiserve gini respondent Moi, President Moi personally ne kutero ne karatase go personally. Mano ji ong'eyo Kenya kan serving president personally ok en gima yot. Koro emomiyo tinde chik wacho ni kata kiserve e gazette, newspapers igo to be nikech di mi a sitting president kata kaka mi jogi sani mi papers go ok yot. Koro gima petition mar Raila go Martha Karua owacho ma pok owach ga e Kenya ka, Bwana Charles be comment en namba 12, prayer namba 12 kata kwayo mar namba 12. Owacho ni a declaration be hereby made that all votes affected by each and all irregularities and invalid should be struck off and final tally and computation of the presidential election be results. Court niga kod teko kaka mayo osegamne beti gine i elections mege kaka MCA, mbunge, senator, governor pod ne kobedo ga gine ka president to nitie katiba wacho ni nyalo kwayo court, especially Supreme Court, ginyalo mi kwayo akwayo ma gineno no ikwayo maber nikech en court mogik. Ing'e ni yiero mar rais, Supreme Court e court mokwongo tie court mogik. Koro katiba no, jo Kenya gi katiba nomi court no power man kata seche moko kata kikwayo to gineno, ginyalo neno ni, ah, mae maber kodi. Koro kwayo ni en maber kabisa nikech court nyalo wacho ni watali kaka Charles owacho 2017 ne wanike petition no. To gima ne owach ne en gima ne okeyo jo court case no kabisa 2017 ne ka ne court owacho ni wa appoint ICT experts, IT experts, to wadhi timo scrutiny, wadhi cheko gi karatase gi forms gi ne gin kare, nikech ng'ato nyalo ga upload form 34A to ikia no form 34A no akure to ikia no en security features. Koro mano nokonyo sana 2017. Ma e tallying kod scrutiny ni nyalo konyo sana mondo koro kura mane ok ler igolo ga oko, bas iwacho ni koro kura mane sahihi gin mage, koro wa ji ok wan To koro kar watali ma koro iwacho ni makare gi nitie moko bende mane okethore, nitie moko be wacho rejected gi spoil kama ne gintiere kacha, mago bende idhi rangi ni kane gikethore to ne gikethore e yo machalo nade. Court nyalo ga wacho ni kel kurago be tim scrutiny kanyo ne ok wach ni gikethre adier, nikech seche moko returning officer kata gine, especially presiding officer, ginyalo ga wacho ni rejected mondo giduok kura mar ng'ato chien. Ahinya waneno kuonde moko mane especially rejected, gidwa temo sana kama giparo kama gineno ni Raila dhi yude kura, giduoko. Mano en ga rejected no, en ga seche moko en tactic mar duoko kura mar ng'ato chien. Court nyalo wacho ni magi ne ok reject properly, ni the intention of the voter, dwaro mar jago kura nere maler, onge shida ka. Yeah. Koro jowinjo kata joneno, mae case manyalo paro ni ber kendo ler kendo yotie molo moko ka. Asesomo moko ka to moko be asebetie. Yeah. To koro kapimo, nikech kapimo kaka ne wan kata 2017 ne macha ne gik mang'eny mane obedo hidden gi IEBC mane clear. Mae gik moko bedo clear chon, nikech kacha gik moko ne weche nobedo mana maler kwasechako scrutiny, yaka de gichako bedo maler kabisa gik mane jogi timo mane jopiny koro osechako neno ai magi e gik mane. To sani to kinen gigi ler kata kapok wadhi court. E kindego duto kata ka oganda weche pod ler penjo kata kapod ne pok wadhi court, weche ler ler ya. Kata ka oganda nyalo bedo kacha ka penjore ni geno to dhi wuok kanye, geno nitiere kar kanye. Wach ma Professor Ben owacho, Charles, ponono osetim scrutiny kata osetim nonro e wi ombulu gima ne ogo, nikech mano achiel kuom kwayo mantie, kendo kata ka nitiere kama chielo kata e kwayo mar Raila Odinga kod Martha Karua ni gima kamano kata wito oko yiero odhi bedo e yo machalo nade kose non kendo oyud ni gima kamagi notimore, doho nyalo chiwo ng'eto machalo nade ponono ni koro oyud ni adieri jal mane olandi ni jatend piny Kenya ne ok oyudo kwan ombulu madwarore. Mano kwayo bende manoket kata kod Okiya Omtata kowacho kanyo ni atamalo 49.99 ema ne Ruto oyudo. Mano nyiso ni kochopo atamalo adi? 50. Raila Odinga komachielo bende nigi atamalo mage mana kaka entiere kar kacha. Ng'uti mantie kanyo e kwan kaachiel koda rango timo nonro ewi otese mag luto ombulu ni mane mane ni kare, mane mane ok ni kare. Ang'o manyalo timore bang' mano? Adwa bedo fair ne joneno mondo ang'inj negi matindo tindo kwawacho ni chik to chik chalo nade. Kamano. To ere gima nyalo miyo doho maduong' mondo omi kwayo Azimio kata any petitioner. Wan gi tieng' didek mag chik ma jo Kenya onego ng'e. Wan gi miluongo ni constitution. Constitution masani nowapase e referendum tiende ni jopiny nogo kura ma gima ne giloso gin giwegi mamiyo doho power under article 140 mar katiba. Kwawacho ni article 140 to wang'e gima wawuoye. Kwa kanyo wan gi jood bura ma iluongo ni the legislature ma tichgi en loso chike. Kane gidhi e parliament ne giloso gima iluongo ni Elections Act. And Elections Act nigi powers mopogore opogore ne election court. Supreme Court kata doho mogik sani kobedo piny oyalo presidential petition to en an election court. Kwa kanyo wan gi gik miluongo e Election Act no, wan gi miluongo ni subsidiary legislation kata nitie rules matindo tindo ma be siro Elections Act no. Koro rules go wan gi gimiluongo ni general regulations manobedo promulgated 2012. Koro koa kanyo kwaduoko penjo ni to kwayo mane minyalo kwa. King'iyo Article 140 mar katiba, Article 140 mar katiba wacho ni seche ming'iyo presidential petition ni to doho nyalo wacho ni declaration mar Chebukati kata lendo mar Chebukati ne en gimiluongo ni invalid kasto otero gimiluongo ni fresh elections within ndalo adi 60. Mano iweyo katiba. Kibiro Elections Act, Elections Act wan gi sections mopogore opogore from 80 kadhi mbele nyaka 83 and so on, miyowa powers mag election court. To election court nyalo kata bedo chief magistrate ne jo MCA, high court ne member of parliament kata jood bura, governors and so on, court of appeal ka ng'ato omako appeal, to gi Supreme Court. Koro wa focus e Supreme Court ka. E Supreme Court, Election Act mokwongo nyalo, I mean, doho kaka election court nyalo timo mopogore opogore. Number one, ginyalo wacho ni wadhi e scrutiny. To scrutiny sama itime nyaka iket basis, nyaka iket foundation ni wan kwana nitie gik machichowa, koro wadwaro scrutiny. To scrutiny en ang'o? Scrutiny tiende niya, IEBC kelo materials mage, obed ballot paper, obed form 35A, obed form 35B, kata mana KIEMS kit, kata mana server, to ing'iye gi experts. To koseng'iye to nitiere report mindiko kacha gi ng'ama iluongo ni deputy registrar mar court. Kimake gi kanyo nikech kanyo koro nitiere kanyo e chikego matayo yiero e pacho ka, kendo koro kisechopo nyaka e dono matayo manyarango ng'ur mag yiero, mano doho maduong' mogik pacho ka, mano mar Supreme, mana kama imake kar kanyo, iwacho ni jok matimo nonro marango experts gi, jogi ya kanye? Nikech nyaka sani kapo ni noseket maka mag ICT, mago mag lony manyasani gi tok yiero mokalo mano mar 2017, sani jogo madhi bedo kacha gin ji manyien koso nitiere aput moro ma olosga man ka girego arita timo nonro machalo kamagi? Nonro ma kamago bende oting'o maka mag DCI, nikech DCI ng'ur manochwal kod Azimio mag Raila Odinga kod Martha Karua ne nitiere, iwacho ni laptop ka mago mane omak go jopiny Venezuela, kendo nonro kaka osetimnegi ni en ang'o manitiere kacha, nikech maling'ling' en ni jok manitiere kacha ne gin jogo manigi lony mamalo ahinya e tiyo kod wechegi mag mbui. Jolony gi gia kanye? No, jolony nyalo bedo tiend adek. Mokwongo nowacho ni ng'ama iluongo ni friend of the court kata amicus curiae, ng'at ma en gi lony kata mana e information technology, onyalo kwayo ni obede en ng'ama neutral, en gi information manyalo konyo court mondo ochiw duoko maber. Koro mago e gik mane owacho mokwongo ka wach mar preliminary things mitimo. Mar ariyo, doho itself, doho wuon nyalo appoint experts mage owuon, mok mag jo Azimio, mok mar Kenya Kwanza, kata mok mar IEBC. Mabe mano ne gitimo 2017, gin gi ICT experts mag gi magipuodho mondo ong'i mano. Mar adek, nitiere kwayo ma jo Azimio kwayo kata mano Okiya Omtata bokwaye ni duol mochung' ne nonro e piny ka iluongo ni Directorate of Criminal Investigation kata DCI ni ochiw report mag Venezuelans and so on. Koro mago be kochiw kamano nikech gin gi nonro maber kendo gin gimiluongo ni forensic lab nyocha ko olose kae gi Uhuru. Mago be inyalo Supreme Court nyalo tiyogo. Koro mago king'iyo te to kata jo Azimio be gin gi experts mag gin gi jolony mag gi ICT ma be nokonyo gi ng'iyo gigo matut. No gitero gitero blindly, actually ne gitem, they took their own time ma gineno kaka ginono gigo, kendo en puoch gi pak ne professor to gi jok manotimo kamano. It was a very solid petition. Koro mago kiseng'iyo to koro kudhi kacha cha to uwacho gigo achiel kachiel. Iwinjo koro kwadhi e scrutiny kanyo wan gi miluongo ni vote recount. Recount chalo nade? Idwa kwano gigi achiel kachiel per polling station nyaka constituency nyaka county mondo i arrive at 14 million. Seche miya count gini nitiere moko mawacho ni moko ne rejected, moko ni wacho ni spoiled and so on. To kaka nawacho ni pend chike kaka chalo, nitie gimiluongo ni regulations, regulation 69 2, the general wacho kama, and this is very important. Ni ng'ato kodonje polling station to mi papers 6, ok oyieni wuok kodgi oko. Kiwuok kodgi oko is an offense. Regulation 69(2). Tiende nang'o? So long as ni omiyi idonje polling station to omiyi papers 6, iseyie ni nyaka tiketgi e box ka box. Mok inyal wacho ni an adwa gocho ne mana president kende ni tadhi kuma dhiye. Kata kok idwa gocho ne jok modong', to papers gi nyaka ilingi ang'o e boxes modong', marked or unmarked. Kata imark gi kata ok imark gi. Mondo seche ma koro IEBC timo returns mage, to ng'iyo nang'o ni registered voters gin adi e station ka. To wang'eyo ni every station not more than 700 donge. Koseng'iyo mano, ochako dhi mar ariyo niya, ballot papers adi motiyo. Ichako igoyo kwan. Ichako ing'iyo niya, to every seat, seat ka seat, ne gin ji adi manogoyo kura. Tichako ing'iyo. Onge chieng' ma ng'ato nyalo wacho ni nyalo dhi mana e polling station tachung' ne president kende tadhi kuma dhiye. Nikech mano is at the core of these petitions. And mano gima kata mana notamo lawyers mag IEBC duoko in 2017. Kesi penjo kata for instance, inyalo kwale diriyo. Kuma ng'ato nigi mbi kaka Homa Bay, nowacho ni Wanga to gi mar Raila difference mar 100. Tiende ni omar Raila 100, Wanga nigi 300 to Raila nigi 200. Koro ipenjore ni to jogi ne gibiro to gigocho ne Wanga kendo to gigocho ne Raila. Tiende ni kuma en gi mbi ithire. To kuma onge mbi kaka wachore Central Kenya and so on, tineno ka mar president ng'eny malo mar governor. Koro ipenjo ni ng'ani en obiro to gocho ne mana governor kende to president ok ogochone. Those point votes nyaka bed ni girom. To ma e ber petitions gini, gini wadwa tieke once and for all in this petition. Ma onge chieng' moro achiel ma ng'ato ka wuok kendo bobedo tich matek ni kida kwalo kura e thurka. Ni in ing'iyo mana ni ida kwalo mari to seats moko gi to ki distribute gi. Koro mage in terms of scrutiny ma idhi ng'i ni ang'o mopogruok nitiere seche mi declare rejected kata objected to rejected kata spoiled kata invalid kata valid vote gi. Ere kaka nu arrive at decision ni? Ere kaka nung'iyo muwacho ni ng'ani nokodwa gocho ne Raila to nogocho ne Raila. Nitiere kuonde moko ma ka en kar Raila to ng'ato take mar Raila kata mar Jako kata any person mondo ikete spoiled, ineno ka piny itike tichako ikete X. Mago gik mibo ng'i miwach ni to kalamni be gichalre. Iwinjo koso nitiere mischief. Nitie ng'at moro manochako biro gi ink mopogore. Ng'ama notik ne Raila notik gi blue. In ibiro itik gi red mondo iwach ni, no, ni, ni, ni en spoiled. Mago maling' ling' ma experts kata wan gi handwriting experts nyaka gibed kanyo ma gi ensure ni report ni owacho ka. Koro ok en gimoro amora mar tuk nyithindo. Kia e recount kanyo, ne wan gi miwacho ni kikete ni invalid to 60 days. But Supreme Court en election court. And wantiere gimoro iluongo ni Prof bonyisi ni gimoro ni jurisprudence. And inyisi ni a good judge is a good politician. Iwinjo? And seche ma gitimo gigo, gimbe ging'iyo ni to what is the best for this country. Okay? Gik kwayo mokwago gin gimiluongo ni unprecedented. Pok notim gi e thurka. But kata mana wang'iyo kata mana mar Maraga 2017. Nineno ka the first court in Africa. Ema otimo gino. Koro en gima odwaro ng'ama court ma bold. Mawacho ni a mondo watiek gigi chuth, mondo kik wabed ni watugo gi pach jopiny. Wanyalo wacho kama kama. To onge tiende tero jokenya e yiero 60 days idhi tiyo gi pesa kata mana bilion 2 to wasetimo scrutiny kata recount to wayudo niya ni Raila mano yombo. Koro election court no en be seche mobedo piny to ng'iyo the general mood of the people. Kes gimbe ging'iyo ni to what is the best justice bedo kanye. Ere kaka inyalo kwalo ng'ato timiyo ng'ama chielo tichako ichuno ji ni odhi e debe. Iwinjo? Koro maga are one of the things wang'e ang'e ni jo Kenya Kwanza bo penjore ni kia it is unconstitutional and so on. But mago gik ma be court nyaka ng'i in totality. And onge court in this country mosewacho ni section 80 mar Election Act is unconstitutional. Mago mago opinions mag dhano. E kinde go duto ka dwabed gi jang'ad bura kae dokonowa ni gin to girango mudni e yo machalo nade. Kata kamano wantiere gi Professor Ben Shianya. Konwa ne ni kata kirango gigo ma Charles Midenga osewacho kanyo ni Irango kaka oganda mood margi nitie kata odiochieng' manyoro no kaka oganda ne ochopo kacha ni giparo nade, gimane ma gidwaro. Gigo duto ka itemo rango kaeto konwa ne ni kochopo nyaka sani chenro mag ma koro iwacho kanyo ni ma Charles olero kanyo maler ahinya ni kirango petition gi duto kaka gintie achiel kaluwo moro kinde mage miwacho ni jolony gi duto Kenya Kwanza nigi magi, Azimio nigi magi. Jolony gi bende nyaka bed mawuok e duond buche manyalo bedo ni rango gi koso riwruoge mag siasa. Mano ka kinde gi duto kaka un jo kaka nitie jo Azimio. Ka jo Azimio ne gin gi jolony mane oserango kacha wacho ni ka gi ka nitiere chochni e chenro gi mag yiero kata lony manyasani gi kaka nitiyo kodgi. Bende un gi thuolo moro amora mar kawo jolony meku to oro kwayogi kaka osiepego mag doho mondo mi ochiw neno moro e yo makare? Wachno iwacho wach ma onego walosie for some minutes. Lakini onego jo Kenya onego wang'e ni pod wan kod shida sana e weche e yiero mar rais, nikech adwa wacho gik adek nikech weche mege yiero mag rais wachako mana higa 92 ka ka Kenya oseyudo loch kuom higni 30, nikech nene onge ga gimoni yiero rais. Ne katiba ma Kenya kod katiba mar KANU ne olos in a way ma ne wan kod only one party. Koro ka ne nitie yiero to jok ma nyaka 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 ibed supported ga party. To ka ne wan good one party state, nikech ing'e 1969 ema ne wadhi bedo kod presidential election, yiero mar rais. To kineno ka KPU obedo banned kapok wadhi yiero, koro wach KANU ne en ndalono chakre 63 nyaka 92 ne en nyaka ibed nominated kod a party. Presidential candidate ne ok nyal bedo independent. Koro kaka KANU oseyieri to en chama achiel, onge kendo opposition mano elected and opposed. Koro shida mang'eny mwan go en ne wan go kod experience maber mar presidential election. Wachako 92, to kwachako 92 to koso bedo wacho ni technicality girango ni, ni isign iwuon kaka iwach Matiba, to ging'e ni Matiba ne ogine ka ne manobedo detained, ne gi obedo affected gi health. Kwa biro 97 tiwenjo ipenjo Kibaki kod lawyers ne be ne userve president. Koro technicalities kiwabiro 2013 to William Mutunga be wacho technicalities ni i file papers ni gi late, to ne onge kata rule mami timeline mar filing papers. Sani rules are clear. Kaka Charles, I think awuchako Ma bende wadhi yudo awachako thuolo kanyo. Wadhi yudo thuolo kata mar rango gi kwa. Koro adwa wach mar ariyo en court ni en a very bold court, en a very court ni aparo ni kaka nene Justice Martha Karua, Chief Justice Martha Karua ocha Martha, sorry, I'm sorry, I'm very sorry, Chief Justice Martha Koome, ing'e gin ga human rights, en ga human rights and ochako maber, ochako ken very nikech ing'ene kaka case mar Sonko mar integrity, weche mibadhi, gi make a very very good decision. Kineno wach mar CDF, no MPs obed abeda joma make loso chike kod yeah. Koro court ni nyalo bedo bold bowach ni ing'eyo wasebedo gi yiero to nitie ga mibadhi mang'eny, onego wawach ni IEBC kendo onego wawach ni jokwal kura ni kikwalo kura ok ochuno ni nyaka wadhi yiero kendo. Wanyalo tally gigi, wanyalo order appropriate remedies mondo wane ni ng'ano manoyombo, nikech ginyalo neno. Kae ma experts donje miwacho ni iwacho wach experts kae. Kacha joma nono weche ginyalo bedo joma nono weche koka ICT, EAT, ginyalo nono weche gine, kaka weche mege kwan, analysis mege kwan, statistical analysis, ginyalo nono weche mege sheria nikech mago be bedo ga allowed. To ginyalo bedo kaka wawacho mbele kanyo, ginyalo bedo appointed gi court, kata ginyalo bedo appointed gi Azimio, kata ginyalo bedo appointed kod kata party moro amora, kata ginyalo bedo appointed kata IEBC. To ing'en expert kosebiro opinion ne kosendiko ticheko no En gi basis kosi ilosa losa nikech idwa kosi evidence nigi basis. Emomiyo 2013 2017 ne experts mege IT kane osetimo report gi ne en gin koda very very good basis. To nyaka wawach ni kata sani expert mak ok en political expert moa America, Professor Walter Richard Mebane, osetimo also an scrutiny and analysis mare bo nen onyiso kaka kura ni nokwal, to ok en ja Azimio. Koro experts and to, papers ne osebedo filed. Koro experts nyalo ga be aka moa kama, to kata gineno ni ibiro abira mondo i oppose to i oppose, what is your basis? Koro experts to nitie ma bro konyo, to waseketo kata evidence kae mege Professor Mibane kod others, evidence manyalo wuok koka forensic analysis gine forensic analysis mege kaka jo DCI ko laptops gi ne ang'o miyo jomoko ne nigi laptops i Bomas to gi either in Bomas kata kama kama, to ne gitimo ang'o gi laptops go? Yeah. Kapod wantiere kar kanyo, evidence ko nyalo wuok through expert evidence. Kendo iting'o buge madongo ahinya mago moting'o ng'ur mopogore opogore kendo kwayo magintiere. En kono kata ni mar Azimio, mar Azimio ni kanye, to mar John Gidhongo cha ni kanye? Nikech mar John Gidhongo mana ka in kode ma bende ang' yudo thuolo bende mar rango ka koro iwacho kata ni chal mar wach ni nen mane ni e buge gi duto. Iwacho kanyo ni nitiere jogo mane nigi thuolo mar timo ang'o, thuolo mar loko duoko ka nitiere e mbui kacha, nikech kanyo wacho ni gima ne girango en mag rango ni jal machielo ma odonjne e doho ka iluonge ni ninth respondent ma kar kae obiro tok ka commissioners ka duto osechopo kacha, nikech jogi mantiere gi bura madhi duoko ka mano kaluwore gi ng'ur mano mochwal kanyo kod ka nitie mana affidavit to mar John Gidhongo, ka nitiere gik mopogore opogore ma mondiko kar kanyo ma koro wacho ni magi ne oloki mondo mi jal mantiere kacha, respondent namba 9 ma en jatend piny Kenya moyier William Ruto, chik mane igolo kanyo ni mondo mi omed kwan ombulu meke kuonde ma entiere kod mbi kaka machielo bende ni med thir jal machielo. To giwacho ni gin e jok mane keto kwan. Nitiere jal ma koro nitiere kanyo, janeno mantiere kar kanyo ma bende nitiere kaka ondik kaka nebedo ka giwuoyo mawacho kanyo ni in med ma med ma tipenje ni ng'omi ni medo ma nayudo chik kawuok kama chalo kama nikona med gigi duto. Neno gi duto oganda nyalo neno gi ni gin gik moko ma iwacho ni so obvious en kacha ni gima ntiere kar ka en gimoro ma gini kochopo e doho to idhi wit oko. Oganda kia ni nitie gik mamoko bende minyalo tim kata ka ng'ur ma kamagi oseyudi. En gimane machielo mopogore gi wito oko mano kopogore gi gima oganda mathoth wacho? Iwacho inyalo wit oko duoko gik mage ma kendo minyalo tim bang' ka yiero ni oserumo? Mokwongo ni awach ni mae petition ma is very interesting e history mar Kenya. For the first time IEBC ok obedo sued kaka IEBC. Ineno ka kata mana commissioners obedo sued individually. Tiende ni commissioners ng'ato ka ng'ato, nyaka Marjan Hussein CEO, nyaka Juliana Cherera, Julius Ongaya and everybody, Wanderi, ng'ato ka ng'ato. Chon petitions mokalo nidonjo ne mana IEBC as a corporate body. Matiende ni IEBC ka respond to IEBC respond mana kaka duol adi achiel. To sani chik wacho ni kodonjni to nyaka i respond. Wacho ni ting'o mana msalabi kendi. Yes. Wacho koro ka nitiere commission mano mar IEBC nikech kaneno gi petition ka duto kama gintie ondik kacha jogo ma koro idonjo negi IEBC, Wafula Chebukati ni kanyo luwe mano jakom. Kaeto bang' mano wan gi jalupne Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi. Ineno kanyo Irene, Irene Masit. Kineno gi duto kaka gintiere kacha, Boya Molu kaachiel kod Abdi Gulie. Jogi duto kama gintiere kar kacha. Manyiso ni ng'ato ng'ato dhi bedo gi okil kama loka mare ka ichopo kacha, koso gikawo mana achiel kende. Chik oyie ne ng'ato ka ng'ato mondo obed gi okil kamloka mare kesi bedo sued as a party achiel, or ginyalo kawo okil kamloka achiel bowinjore boluwore kaka giwinjore. Mano to ok wanyal speculate sani kes wambo wakia strategy margi. To strategy mar petitioners, and it was a very intentional, ne en gima ma koyiem kabisa. Ne en legal strategy mondo ng'ato ka ng'ato gidwa winjo ni ti respond nang'o. De ni oket ni gisu mana IEBC, chik wacho ni Supreme Court wan ng'ama iluongo ni respondent. Adwa ni jopiny ong'e mondo seche kwadhi forward nitiere terminologies midhi winjo e screen ma koro kik ng'ato buogre kata ni ng'ane oyanya ni an petitioner, ng'ama petitioner, gima chalo kamano. Koro this legal terms wada ng'iyogo from now. Petitioner en ng'ama chalo nade? Petitioner en ng'ama odonjo. Odonjo ne ng'ato. Tiende niya, ochwalo petition mare. Mano ochwalo ng'ur mare Yes. e duoko manoland. Yes, mano mokwongo. Mar ariyo, respondent chalo ng'ama nade? Respondent en ng'ama odonjone. Ma be ikwayo, nitiere orders mikwayo against kata kuome. Kwaye respondent, wan gi interested party. Interested party en ng'ama chalo nade? Interested party en ng'at ma oluonge petition, okete kanyo nikech nyinge noluongi. To seche moko onge orders madwaro against that person, iwinjo? Koro ibo yudo ni nitiere petitioners ochiko gi kes naneno judiciary website wacho ni gin 9. Petitioners ng'ato ka ng'ato petitioners 9 gi iyudo ka ng'ato nitiere mopogore. Jomoko ne list commissioners kaka respondents, jomoko be list gi kaka interested party. But hie gima nowacho niya for the first time iyudo ni commissioners gi obedo sued individually. Ma kata Azimio ang'eyo ni okwayo costs against petition commissioners machielo adek gi to gi Chebukati individually. Cost tiende nang'o? Ni bura koloyi tinyalo nyisi ni chul costs to cost no en gima obedo tax en nang'o? Ing'iye irange ni kane otiyo gi pesa machalo kama kaka filing a petition en 500,000, security for cost en 1 million. Okay, response to petition 20,000, gik machalo kamano. Service dhi adhiya e registry mar keto gino iluongo ni attendance fee e registry. Koro magi neno ka Azimio ne kwayo cost against Chebukati gini individually. Then kia kanyo these parties koro iyudo ni ka ng'ato ka ng'ato oyiero lawyer mare to odhi state allegations, ing'iyo allegations ni to donjna to ere allegations momaka. Sana sana Chebukati iwacho gi dho ngere ni is at the eye of the storm. Chebukati e ng'at ma almost 9 petitions gi owacho kaka no misbehave mapok notimore. Mabe Azimio obedo bold mowacho ni mano is treason. Okay? Magi wacho ni article 3 ni tere niya otemo keto sirkal kokoluwore gi chik. O establish a government outside the law. Tichak ing'iyo ni ochako obedo ni en returning officer mabe o declare results ok owinjo kata ni gibed e plenary kata gibed e bura gi the commissioners gi te ma gi verify ma gi tally en gigi owuok godo kuma nodhiye godo to declare gi ma mago gik ma nyaka oduoki. En Chebukati achiel achiel ni nitiere prayer mawacho nang'o ni he should be declared unfit to hold public office. Owach ni doho nyaka ng'e ni en ng'at mok nyal ok nyal yier mondo obede ofis moro amora mar sirkal. Mano for the first time gikwayo. Ne gikwayo 2017 to doho notamore. Azimio in the opening paragraphs mar petition gi, Azimio wacho ni notime 2017 but sani mondo watim gini once and for all because ma ng'at ma this is the second time ma ji complain ni yiero motayo ni ok oluwore gi chik. 2017 notimo kamano, 2022 chako yiene ma ng'at ma koro nyaka wabed gi mijing'o mar deal gi jok man mibadhi kes. Let me tell you ni one of the things mapok watimo e Kenya ka en gimiluongo ni electoral justice. Electoral justice onge e piny Kenya ka. To mae gima wasedeal gi mibadhi mwatemo mineno sani ni kochwal e doho ni to kaka Justice Mumbi Ngugi nowacho nang'o ochwal e doho ni to ok inyal bedo ofis kanyo ma mano tinde waloro gavana ichamo achama plea ni tiwuok oko. Electoral justice pok watimo e Kenya ka ma ng'ato nyalo wuok kendo en gima lit kineno kata petitions go ineno ni kata mana Bomet gi Kiambu iyudo ni Raila oyudo 105 to igolo 0 cha timiye 15 to 100 ni imedo Ruto. Otimore kuonde mang'eny ma gima ok onego bed tiende niya jok mano mondo okinyi saa 12 moriedo ji 100 ka gidawacho ni gito ne gifuwo koso. Ne gikia gima gitimo. Mano mokwongo. Ichako ing'iyo ni 27 constituencies. Constituency 27. Chebukati olando duoko kapok results mag mago biro. Kwadwa ng'iyo ni kata mana ni wawuond awuonda ni every constituency gin 40,000. 40,000 by 27 almost 1 million. To ne ane difference mar Ruto gi Raila was just 100 200,000. 200,000 kende. To magi 27 constituencies. And 27 constituencies gi gin strongholds mag Raila. Kidhi Nyakach, kidhi Ndhiwa, mago 27 constituency. Kidhi Fafi, kidhi Narok South, Narok North, and all those. Mago nitiere 27 constituencies ma Chebukati nokoketo e duoko seche mo declare kama. En gimoro ma ka waduogo waduogo rango ni bende gino miluongo ni electoral justice ni inyalo yude e yo machalo nade mondo mi tok yiero ka tok yiero oganda kik bed mana e ndara kacha kendo ka girito iwacho ni lendo mar jakom mar IEBC mabiro bedo e kinde mabiro nikech kochopo Januari kanyo Wafula Chebukati ok bi bedo e apisi mare kendo ok obi bedo jakom e yiero mabiro. Ponono ok dhi nuoye, ok obi bedo jakom. Koro warito neno ni obiro bedo nade. Kaeto kwaduogo konwa ni chal dhi bedo nade kapo nono ni owite oko. Duol mar IEBC dhi bedo gi commissioners machalo nade. Jakom masani pod ema dhi dok kacha koso dhi dok e yo machalo nade. Mano ang' Professor Ben Sianya yudo thuolo mar duoko kaka waduogo bana bang' yueyo makawo sani. Kik idhi mabor, ma en Ramogi TV, chenro en mar yiero mar Kenya higni mar 2022. To wantiere kae kod Charles Midenya kaachiel kod Midenga kaachiel kod Professor Ben Sihanya. Ikete mana kanyo kod Ramogi Ajwang'. Ka waduogo pod wadhi nyime. Medoronwa ote SMS line wa pod en 2 3 6 0 0. Ma en Ramogi TV, kik ilok chenro. Tiyo gi sukari mang'eny e del nyalo miyo ibedo kod lak matowo kod pek mar del mokalo alama. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love haiwezi tosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. Three of us, we are enough for him. Ama, Like, we cannot, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703 254 254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Tenbob, Ashu, Kinde, Ekomi, Apar, Ikomi, Mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda 300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa kubwa duniani: EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 4. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's number one app, Citizen Digital. Koro mag jwang' ne wasingo ni wakaw mana yweyo madundo ka duogo sani wadhi mana nyime sani koro aranga ne ni chenro mag ng'ur kata bura mochwal e doho gichalo e yo machalo nade nyaka sani wada mana rango ni chenro mag winjo ng'ur e doho maduong' mogik odiochieng' manyoro ne ochwal ng'ur kendo sani antiere kod okil kamaloka mago antiere ka kod Profesa Ben Sihanya kaachiel kod Charles Midenga wada mana terou achiel kachiel neno ang'o matimore kanyo mana kaka ondike kanyo ang' okonwa kata gi dhok machielo ma en bende ong'eyo chwalo ng'ur en odiochieng' manyoro odiochieng' ma kawuono en mana ndalo achiel kende mano mar chwalo bura ne joma ne omaknegi bura gima kamano odiochieng' ma kawuono mano ka warango kata chien Profesa Ben iwacho kacha ni higa mar 1977 ne ochwale to wach ni nitiere gik matin mantiere kacha sei nokogo kata technicalities ka nitiere kar kacha kata nowach ni nokochwal ne jatend piny Kenya ma kindego Daniel Toroitich arap Moi gigo duto mano tielo mar ariyo chwalo bura kata iwacho ni serving respondent mano mitimo mana kuom ndalo achiel kende ma en kawuono tarik 23 en ang'o matimore kanyo e kinde ma sani ma wantiere Kapo ka wadhi break iwacho ni abiro lose matin wach electoral justice. Awacho weche adek very briefly bas yakwadhi kanyo. Kamano ang' waduoge ni. Yeah. Ing'eyo Kenya kae yiero especially ahinya wuon to mar rais ok osega bedo mayot. Koro to mae ka gik ma aneno ka nyalo timre ka wadhi mbele. Achiel ne en 2010 ne katiba olok. Bo oloko chike mang'eny ma luwre kod yiero mar rais ahinya wuon to article 140 ma awaselose kanyo ma onyisi chenro kaka onego bed ni iyiero rais bas kod kata kin kod gine 138 be konyo to kata kin kod shida tinyalo dhi court nadi. Elections Act be noselo no no olos bo en ober molo kaka ne National Assembly and Presidential Elections Act ema ne iyiero ga rais chon niluonge NAPE or NIP NAPE National Assembly and Presidential Elections Act. Sani to wati Elections Act kod bas kendo watiyo kod IEBC Act among others Political Parties Act be ber. Koro koka sheria to osetem Kenya osetemo kata regulations ma waloso ga kocha cha rules and regulations makoro ki I Act CBC rules and regulations chike matindo tindo to gin very important gi bende. Mago bo oselos ma Kenya an kod chike mabeyo sana mege yiero rais. En the last point mar adek en IEBC ahinya wuon chairs osega kawo chik gin ok mata. Neno kaka ne at every point ne wapenjo ga Chebukati form 34A 34B etc. Ang'o momiyo u publish buge ariyo mege for 34A? Ang'o momiyo form 34B pok uloso? Form 34A en ma I polling station. Yeah, ma I polling station cha to maina kia inowacho ni mane case mane be wantie. Mane dwoko moland kacha. Yeah, ok onego lok nikech ne giluongi ga ni provisional chon. Mane emomiyo ne giloko ga mondo gitim top up. To sani ok onego lok. 34B en ma I constituency. Koro mae emomiyo sani koro commissioners be Chebukati nyaka bed iteri court ng'enyne itere ga chairman kaka chairman. Namba ariyo itero ga commission kaka wasewacho mbele kanyo to ma e wang'ni to kata commissioners itero mondo ibe iwachie into iting' msalapi e kendi yawa niting' msalapi e kendi kidhi e polo. Koro ka nyaka gi ng'ato ka ng'ato ting' msalapi iwach ni kaka commissioners ang'wen kowacho ni wan wechego ne mege weche Chebukati. Koro ka gidhi court onego giwach ni nikech Chebukati konego decide owuon nadhi lendo. Katiba at 138 3 kod 138.10 wacho ni nyaka commission bed piny bwach ne kendo IEBC Act be wacho kamano. Profesa, mana ka koro ang' iduogo mondo ilernwa Koro ni tielo mar ariyo no, Yes. iwacho wach mar ting'o msalapi kendi. Yeah. Koro wating' msalaba no tere e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu wantiere kod jolony, wanya wacho ni jotelo mag dinde mopogore opogore ma sani odiochieng' ma kawuono bago alam makende mano ne doho ma pacho ka. Iwacho ni judiciary gibago alam odiochieng' ma kawuono. Kendo koro atudra gi nyawadwa mantiere e kaunti ma Kisumu, Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo, kwe ber budho kendo e kaunti ma Kisumu kanyo penjnwa ane ni jo mabago alam ma kawuono mago jotend dinde mopogore opogore, jodolo man kanyo, gikonwa ane ni idwaro adieri koso kwe, koso kwe bedo kachiel kod adieri. Mano e gima jotelo mathoth odhi rango kanyo e doho maduong' mogik. Bagnwa ane twak ka intiere e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono, uchiewo nade? Millicent. Erokamano ahinya Cleophas. Achiel kachiel kwawuok e kanisa mar Kristo kuma bende jotelo mopogore opogore obago alam e bwo mabul mar Nyanza Clergy Fellowship ma okelo dinde mopogore opogore mondo mi giket alam mar tipo mar neno ni bura mane ochwal kod riwruok mar Azimio odiochieng' manyoro e nyim doho maduong' okelo kwe kendo jo Kenya oyudo ratiro margi kaka owinjore mopogore kata kotenore kod lendo mane jakom mar duol mar kiew kod yiero ma pacho ka IEBC olando godo jaloch e kom tend laro jatend piny Kenya manolando godo gai mar UDA William Ruto. Gi thuolo ni endi gin kaendi kotelnegi kod Archbishop Winnie Owiti mano mar kanisa International. En kaendi odwa lero ni to bag ma gilamo ni endi nikech seche mane owuoyo chien kanyo bende ne gilieko ni e kanise kanise ma bende ok ochopo e lamo kod riyo kech mar neno ni jodoho ong'ado bura makare kendo kwe bende obede jo Kenya oyudo ratiro. Lerwa ni to ratiro ni en mane? Gidwaro kwe. Gajwang. Archbishop, kane achako kodi king'iyo kamera, ilernwa ni to lamo muchako kawuono mukelo dinde duto ma ok uyiero ni ma din, ma din, ma ema biro kanyakla mondo mi olam. En lamo mar ang'o? Ang'o mutemo chwalo kata udwa ni uket e it jo Kenya kata e it Supreme Court gi jogo motelo e bura manyoro nochwal kod riwruok mar Azimio ni endi? En wach mane mudwa keto nyime e lak seche gi kata muchako odiochieng' ma kawuono kotenore kod weche mag doho kata Supreme Court kod yiero ma pacho ka? Erokamano ahinya kuom miya thuolo mondo awuoye kod jothurwa. Wantiere ka kaka riwruok mar Nyanza Clergy Fellowship kendo agoyo erokamano ne jodolo mobiro ka koa kuonde maboyo, oa Siaya, oa Migori, oa Homa Bay. Bang' kane wawinjo lendo mane otimore e IEBC kaka jo Nyasaye, ne wasewuoyo ma wawacho niya, wanyalo wacho ni kwe kwe, to kara kwe maonge ratiro e iye ok en kwe. Yandi wayudo ka ji nikod ywak mang'eny kabisa, kata e social media nyithindo ywak e yore mopogore opogore, giwacho gik matek. Seche moko bende ging'iyo jodolo ni jodolo ni konchiel, jodolo ok notimo maber chieng' mane lweny nitiere tulu e IEBC. Joma ng'eny osewacho ni yaye, joma rwako kola ka wan gi, koro ok gidwa neno. Ma kata ka wawuoyo sani to giwuoro mana niya, jogi gin jok monyiew. Adwa mondo wach ni jopiny no ok onyiewwa. Nyasaye oluongowa e tich maduong' e piny ka kaka jodolo. Kendo tich maduong' moluongowae en ni mondo wakel kwe, to wawuothi e adiera. Adiera ema telo kod ratiro eka kwe bire. E thurwa ka wamor kod national anthem marwa mawacho ni justice is our shield and defender. Waseyudo ni ok wanyal umo adiera to kod miriambo. Wach mancho otimore IEBC, wan kaka jolemo ok wamorgo. Nikech ne waneno ka commissioners obedo divided. Mi wawacho ni yawa, tichwa en mondo walam ne piny kendo mondo wakel kwe, to obed kwe mar adiera. Emomiyo lambwa masani en ni mondo righteousness o exalt this nation of Kenya. Righteousness iluongo nang'o gi dholuo? Tim makare mondo ting' Kenya malo kaka ondiki e Muma. To wawuothi e adiera kod ratiro. Omiyo ka wan ka wadwa lamo ni ka case nitiere Supreme Court to church ka church, county ka county dwaro mondo odwar ji 50 kuom ndalo 7. En lamo kod riyo kech mondo kik waywagi ni ok otimore. Wadwaro ni ka jogo ng'ado bura to ng'ad bura ni Nyasaye matelo ne ji e ng'ado bura, nikech iluonge ni the true judge. Nying Nyasachwa ka ondiki e Muma mar Isaya en ni en jang'ad bura ang'o makare. Mondo obed jang'ad bura makare ne jo Kenya. Mondo verdict ma Supreme Court ogolo obed makelo kwe. Ma emomiyo wawacho niya, ok wanyal rito kwa nena nena. Wadwa rito kwa lemo. Wadwa rito ka waywak. Awachni, aluongo mine ma jodengo mondo owuog oko. Opakuru Yesu. Kaachiel kod chuo mong'e lamo Nyasaye miluongo ni intercessors. Kaka ondike Timotheo mokwongo 2 ne osomnwa ka ni kwayo kod lamo kod sayo. Wasayo Nyasaye. Waselemo ka kendo mae kaka wadwaro mondo wadhi for the next 7 days. Wabiro lamo kendo ubiro dwaro kunenowa kwa lamo county ka county. Ok wawach ni joluo. Ji ywak nyaka piny Ukambani. Ywak nyaka piny Lang'o ka. Ji ywak nyaka Malogot. Ji ywak nyaka Kisii. Moko bende nyiero. Wanyiero gi jok manyiero to waywak gi jok maywak. Mondo dwaro mar Nyasaye otimre e Kenya ka. Omiyo joma ywak wuog oko mondo ywak. Ng'ama ogik kasto ng'ado ang'ada ma bende dwaro medo jiwo gimoro kotenore kod wachno ka Bishop osewuoyo. Erokamano kuom joma winjowa. Archbishop osewuoyo. Gik mowachogo te ema wan e wi chongwa. Walamo ne the nation. Walamo ne Kenya. Walamo beyond any political party. Walamo ne Yesu Kristo mondo okel kwe kendo okel justice e piny Kenya ka. Omiyo awuoyo kodu kawacho niya, ni gima Archbishop osewacho, waduto ma ka wan e lamo ma an bende asechako mana tweyo kachiem nikech wadwaro ni Nyasaye mondo omiwa justice. To justice ok yud kuom dhano, iyudo mana kuom Nyasaye. Omiyo agonu erokamano un joma winjo waduto joluo to gi jo Kenya. Winju wach niya ni Kenya is the springboard mar the nation of Africa. Koro Nyasaye osechako tije kendo gik motimo is to benefit the nation of Kenya. Omiyo akwayo ni kama intie kik iluor, for the Father is happy to give us the kingdom. Yesu oseyie maber nomiyowa piny ruodhe. To piny ruodhe momiyowa ni, omiyowa ni mondo gik matimore e polo ka otimre e piny. Ma e gimomiyo wan ka. Omiyo ka Archbishop owuoyo, to wan bende wawuoyo. Nyasachwa mondo ogwedhu, Nyasachwa mondo omiyi teko. In Jesus name. Wan kodi padri wa achiel moa mabor kabisa Western Erokamano Kenya ahinya. e solidarity mar lamo. Daher nowache wach achiel kata ok ong'e dholuo kamano wang' ni loki kata wang' ona loki. Okay. Gi dholuo. Sema na Kiswahili. Sawa sawa. Basi tumekuja hapa kushikana mikono kama makuhani wa nchi vilivyo, tushikane. Mana kamano nyakoro mag jwang' weche madhi nyime e kaunti ma Kisumu kendo koro aweyo mos kuom mano chochni mobedo kanyo matin. Kata kamano neno kanyo Archbishop Winnie Owiti mantiere kanyo e kaunti ma Kisumu kaachiel kod jodolo mamoko e kaunti no ka otegi en mana mag alam. Iwacho kanyo ka in kata jogo malemo kendo iwacho ni un kata ka utweyo kendo ka ulemo ne piny Kenya. Wamedo mana gonu erokamano. Pod wantiere kanyo. Osekawo ma dakika 21 bang' saa 4 mar okinyi. Ka wayudo kamachielo ka weche mamoko tucho ang' wadhi irgi mondo wayude wechego achiel kachiel mane Ramogi TV okinyi ma kawuono. Ne wachopo kama ne waloso koda Professor Ben Siahanya. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 2. Mano ka irango chenro gi duto wacho ni ndalo 14 osechako. Mano mida winji gigi duto matimore e doho nyaka odiochieng' mogik ma en tarik 5 dwe mar 9. Odiochieng' ma kawuono en ang'o matimore bang' kane osechwalo ng'ur mano mag Azimio kaachiel koda ji mamoko 8 mantiere machwalo ng'ur magi mapingo kata makwedo duoko mar yiero mar jatend piny Kenya. Erokamano jowinjo. Nyoro kaka awasewacho mbele kanyo, nyoro en chieng' mar utero gine petition. Kawuono odiechieng' achiel kisetero petition, koro idwaro ni mondo iserve, inyis jok ma oteri court go, kaka IEBC, kaka IEBC chair, kaka commissioners go, kada kod jomamoko Ne isetero koro imigi karatasego nikech nyoro gibedo stamped, gibedo stamped. To tinde technology be osedonji court, to sana sana ndalo COVID. Yeah, koro technology osebedonji court, koro tinde bende itero gi mtandao, itero gi electronically, sa igine i-file electronically to bas, kendo hard copies be itero to bedo stamped. Koro nyoro mane manyo gitimo, koro kawuono en ni koro iserve gi service. En onyiso ga ni inyalo wacho ni gin karatase gin ka bi ikaw, or inyalo tero negi kama gintie, or to be kis, ma, tinde tidwaro kata ise inform, isenyisogi kata newspapers. To mano nyo wasetero ka newspapers mondo wach ni wasetero jo Azimio no jo wasetero wach ni court. Ma mano Koro bende one day in, yeah, en one day in sorting out gigo. Ka iwacho ni respondents kata jogo mantiere gi bura monego bed ni duoko kacha odiochieng' ma kawuono okete oboke kata gazet ma pacho ka duto mondo mi ging'e ni gin Ok gi ochuno ni bura. nyaka obed i duto. Ariyo ka achiel ariyo kanyo Madongo. man Ariyo madongo ariyo madhi madongo man i Kenya, madhi kuonde mang'eny e Kenya. Yeah. Manyiso ni sani ok ochuno nyaka iting'e kaka en ok wacho ni donjo ne William Ruto, itero ne William Ruto mare kare jot mare ma kare en ka en Justus Nyang'aya ma bende achiel kuom jogo mantie kacha, respondents man kacha, en bende itero ne achiel mare kama intiere kar kanyo. Itero tinyalo tero ne e ofis. Iwe i ofis kama en gatie, ofis modhi gaye. Ya mano oroma aroma. Kata Kata jo IEBC commissioners go, kata Chebukati kata commission. Nikech ka en tie commission kaka commission, nikech en en body corporate, en kaka ing'eno kaka Ramogi en kata Royal Media Service, en kaka dhano, sheria wacho ni en kod onyalo dhi court to onyalo tere i court. Ochalo achala kaka dhano. Koro ka kisetero ka IEBC nyalo tero margi tiwene IEBC, to mar chair mar Chebukati be iwene mare ka i office, to mar kiyude owuon be be onyalo go sei, to kata kok iyude iwe i office, kata commissioners be iweyo, kata bwana mane jo Chebukati owacho no no gine no be mare inyalo terne kata i office. To giduto nyaka gigo sei ni giyudo ni gima kamano gichope kata kok Ginyalo go sei go to sei, to kata kisetero e office itimo gimiluongo ni return of service. Return of service or affidavit of service en ga ne jo sheria bo nong'eyo ni seche moko inyalo tero ne ng'ato ni ero sign to othalo lembi, koro ok be koro kitemo miye to otamre, or ka ok inyal yude. Seche moko ok inyal yude nikech kura ne timre ga kama chon, ka ng'ato oseyier to lal kata ndalo 28 ok inyal yude, or okawo jo security bedo kuome but machiegni kode. Koro kiber temo na idwa miye service kama to jo security go to ka ndalo 28 go osegorumo, kata ndalo mane ne ikwano gi ga kata 28 kata 20 koserumo to wacho ni an ne kisaba to ogine oloyo bura. Koro nowach na aa, nyaka watim gini maber ma ok onyul chuno ni nyaka imi ng'ato karatase i lwete bo sign owuon. Inyalo miye ko in ng'ama yot to itero e ofise kata ya kata Kata iketo mana e gaset kanyo to Kata WhatsApp tinde di court oyiega ni nitie cases moko ma court oyie ni kitero ne ng'ato WhatsApp. And then ose blue tick et cetera, to wacho nosomo. Yeah, lakini kae ji very careful, iteri ka ofise titero kata isewacho kata i newspaper tiwacho ni karatase ni kama kama. Koro mano matimore kawuono. Yeah. Tielo mar ariyo mano tielo mar ariyo matimore kawuono. Tielo mar adek mano koro Charles Midiaga kendo ne ler ni duoko ng'ure do miwacho kata ni koro yudo thuolo machielo nyakoro Mugijwang' kata kinyalo neno kanyo wasea e kidieny mokwongo, mano tielo mokwongo mar chwalo ng'ur. Mar ariyo kanyo wasechopo kacha chwalo bura ne jogo ma opogore opogore. Koro nyaka sani tielo mar adek kanyo ka nitiere wach ma opogore opogore, wantie kanyo e tielo no mar adek ka okinyi ma kawuono wadarango kanyo ni duoko ng'ure doho madhi kawo ndalo 4 odhi bedo e yo machalo nade? Erokamano. Tielo mar adek kapok awuoyo nadwa temo mana wacho gimoro achiel e stage mokwongo mane profesa wuoye. Ni wan gi gimiluongo ni personal service to gi gimiluongo ni substituted service. E personal service inyalo tero through kata email. Ka in gi email address mar ng'at mane idonjone kata gi WhatsApp kata personally kidhi e ofis kuma entie kata mana dalane to giketogi kata mana e kalatas. Seche mikete e kalatas ok ochuno ni nyaka iket allegations go te e newspaper. Inyise mana niya wase file gini kama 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 original copies inyalo yudo kuma kama kama. Koro mano mano is part of electoral justice because chon dhano ne avoid service then technicality petition igolo oko mana kaka professor osisi historically. Koro wadhi e okang' mar adek. Okang' mar adek ka jok modonjnegi omi ndalo ang'wen. Seche momi ndalo ang'wen mondo wabed fair ne jopiny, jopiny bopenjo ni to ndalo ang'wen ni ondike kanye. Wan gi gima iluongo ni Supreme Court Act. Gik mane owacho ni chike mane oket gi jood bura masiro katiba. E Supreme Court Act wan gi rules mag presidential petitions. E presidential petitions gi nitiere rule nyaka kaka ibind gini. Ineno kokete blue, kik iwewe ni blue ni ne en ana ma nyadhi moro mane professor gi nowacho ni odwa kete blue. Ng'ama odonjo tiyo gi blue. Mano ng'at ma odonjo. Ng'ama Koro kaka odonjo mae ma professor nigo kar kae. tiyo gi cover ma blue. Ng'ama odonjne tiyo gi cover ma green. Iwinjo? Amicus curiae or friend of the court tiyo gi Bende red. nigi mare. Tiyo gi red. Amicus curiae tiyo gi red. Respondent kata ng'ama odonjne tiyo gi green. Ng'ama odonjo tiyo gi blue. Mago rules manitiere e chik ma ok ni ng'ato nyalo wuok awuoka. Kata mana font ka ing'iyo spacing and all those things iwinja. Koro kwasea kanyo to jogi nigi 3 days I mean 4 days ndalo ang'wen. Ndalo ang'wen ni ibo expect ni respondents te bo file documents gi in green. Ka gise file green to gimbe gi serve. Tiende niya kaka nomigi no to koro gin gibo tich mayot nikech ng'ato ka ng'ato ne nigi advocate mane moketo address mare. Koro eto koro ok odhi manyo jakom personally, en odhi dhi e law firm kata jo advocates mano, man, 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 mane represent jogo emotero negi. Kosedhi kamano, then wan gi gima iluongo ni rejoinder. Bang' 24 hours. 24 hours ka jok mosedonjnegi osetero margi moserve Mano, mano mosekawo ndalo ang'wen gi. Mano rumo chieng' ngeso, mano ma tarik 27. Yes. Koro tiende niya, bang' ngeso, ka jo Azimio oseyudo duoko mar jok mane gidonjonegi, commissioners, all those people kosetero, to gin be gin gi 24 hours. Seche 24 ma just odiechieng' achiel mar timo gimiluongo ni rejoinder. Rejoinder onyalo bedo gimiluongo ni supplementary affidavit, further affidavit, gima chalo kamano. En affidavit ma duoko. To koro gimachielo mondo wang'e e duoko ni duoko en duoko machalo nade. Inyalo duoko miwacho ni in isiro petition. Kaka commissioners ang'wen mane owacho niya ok giyie gima ne Chebukati otimo. Ginyalo wacho niya wan wasiro petition ni. Or inyalo wacho ni ok wasire to mago nitie gi formats, nitiere rules. Ok en gimoro ma ng'ato nyalo wuok kuma moaye. Inyalo keto affidavit, inyalo kata lero ni ang'o notimore Bomas. Tallying be notimore makare. Okay? Declaration be notimore makare. Be nowinj dho, be nwabedo piny kaka jokanyono mar duol mar matayo yiero IEBC. Koro mano e duoko ma gin expected mar gitim. Ka gisetimo mano koka mana rejoinder mana nyisi chande, ma be jogo nyalo wacho niya ka jo Kenya Kwanza oduoko to ok giduoko maber, giriambo, gichalo kama, wan gi further evidence. Gi seche moko legal strategy nyalo bedo niya, in gi evidence 100, tinyalo dikori, itero gi mana 80, 20 leng godo kipimo kaka gida wuoyo. Ka giduoko ni to macha bichak ilidho. Ineno? Mar buogo gi. Ma wang'ni ok notimre kamoro miwacho ni mar higa mar 2013. Mano kane Willy Mutunga e ogai mar doho ma pacho ka. Kendo koro kanochopo giko ka kweth mandalo cha ne en kod. Ka irango kinde ka koro ka koro iwacho ni ne wan gi moko mano obiro go to iwacho koro ma obiro molewo. Gima ber ni wang'ni gigi ni rules. Kendo in idhi adhiya ka ing'ama odonjne kata ing'ama odonjo tidhi e rules ting'iyo ni rule wacho kama. Ma be gik midhi wach e court koro ok en gik moko matindo tindo mane kia ng'ama ok ofile ang'o, kia ng'ane ofile ang'o, ji ong'e gima timo. To gin rules ma nitiere everywhere. Koro miyo ji tich mayot, miyo be court tich mayot mondo wadhi e real issues. Wadhi e issues manoterowa, kik wawach side issues makanyo. Koro koa kanyo, koro assuming ni koro ng'ato ka ng'ato ose file, nitiere gik miluongo ni interlocutory applications. Kata wawacho gi dholuo mating' ting' ni nitiere kwayo matindo tindo ma Supreme Court dhi deal godo e gimiluongo ni pre-trial chande, mang'iyo ni koro moving forward mano wacho ni kata application ng'ama is an expert ma neutral mar bedo friend of the court, ok odhi e pande mar Azimio, ok odhi e pande mar Kenya Kwanza kata IEBC, en owacho niya an election expert kata an alony e ICT, an gima aneno chalo kama kaka Professor Mibane mane owacho chande. Mago ing'iyo. Nitiere ng'at ma be dhi make application to strike out petition kaka mar Moses Kuria. Ng'ato nyalo wacho niya court onge gi jurisdiction mar ng'iyo mar Moses Kuria because kata mana frames kaka nong'iyo orders go en gimoro machalo ni idwa mana chocho, idwa scuttle, idwa mana chocho kata golo pach oganda e en milruok gima moko nitie. Side shows to an magi real issue ma ngima ja Kenya. Kes wach mar president ok en gima, ok en tuk nyathi. Koro ng'ato be nyalo ndiko application kata mana gimiluongo ni preliminary objection mawacho niya court onge gi jurisdiction mar winjo mar Moses Kuria. Ok awacho ni court onge go, awacho niya mago possibilities. Ma koro mano kwayo mitimo chieng' wuok tich, mano tarik 29. Kia kanyo ng'ato be nyalo wacho ni i file petition to ki deposit security for cost mar 1,000,000. Koro gini is incompetent, wagole oko. Mago idhi ng'i kanyo. To be mano nyalre mana kidhi nyime. Yes. Ichwalo ng'ur mari to omenda ma kama pok ichulo 500,000 nitiere kata gi security bende mar 1,000,000. Let me tell you ni 2017 kata mana ka nwang'iyo petitions mag members of parliament, jood bura kata governor, mar members of parliament en 500,000. Nitie petitions mang'eny manobedo struck out kata mana Milimani kae ni ok ichu, nitie joma kata kochule to kochule wang' sa. Iwinjo? Dwarore ni seche mitere to nyaka ichule. Koro kok ichule to en gima ok nyal winji. Koro mago e the preliminary issues ming'iyo. Seche moko ng'ato ok ochulo kata filing fees mar 500,000. Tiende ni onge gimichulo. I stamp to onge gimichulo kanyo. Kes 500,000 no en gino osuru mar sirkal, mago court fees. Iwinjo? Mitero kanyo. Koro mago e issues matindo tindo. Seche moko bitero petition to affidavit is not commissioned. Okay? Commission for oath ok stamp. Seche moko be the same firm moloso petition gi affidavit no emo commission. Koro en incompetent. Mago e the preliminary issues ming'iyo. And let me tell you, onge gima kuma technicalities bedega moloyo election petitions. Ma ng'at moro amora mikawo ni ma okindi, gigo te nyaka ong'i. Seche moko inyalo yudo kata ni itiyo gi stamp mar ng'ato, in gi stamp moro e ofis dong. Ti stamp to ng'ano kia. Ng'eni ng'ano nyalo biro mawach ni an gini an ok a commission eh. Ma is illegal, ma box signature mara. Koro nyaka ibed very careful seche mitimo. Koro all these, idhi ng'i all those issues. Koro kwawuok e wach mar assuming ni koro everything is fine. Koro wadhi okang' machielo mar pre-trial. In that pre-trial, koro wawacho niya, wan gi petitions 9. Ok wanyal wacho ni kawuono wawinjo ma, kiny wawinjo ma, orucha wawinjo ma, kendo wawinjo ma. Wa consolidate gi te. Nitie jok madhi wacho ni mara ok odwa consolidated, mara da bedo consolidated, to court amua. Doho kose amua, to gi consolidate. Sama gi consolidate to gin petition number 1 of 2022, number 2 nyaka 9. Nidhi nade? Nitiere lead file. Wacho mana ni wuon thum en thum. Actually, mare is the longest, 72 pages. Modong' en 52, 21, 27, kaka nasomo gi nyoro. Tiwacho niya, ma is the running file. Koro ise consolidate gi te. I move nang'o? Mar ariyo mana kaka ne wawacho, nitie gik miluongo ni issues e court kae. Issues gin gik ma onego bed ni Supreme Court rule on. Tiende niya, kowacho ni ma issue mokwongo, Supreme Court nyaka decide on that issue. Koro nitie gimiluongo ni contested and uncontested issue. Supreme Court dhi ng'iyo niya, e petitions gi te, ni ere gik machalre, ere issues machalre ka, tiketo gi kando. To ere issues mok chalre, ma wabe wanyalo ng'iyo kaka waneno to iketo ka. Prayers kata mana kwayo, nitie machalre, nitie mopogore. Okiya Mtata nowacho nang'o ni after recount, ng'ama noyiero be declared. Mano the same prayer gi mar Azimio. Khelef Khalifa Eto nowacho ni ji odok e rerun. Youth whatever advocacy. Youth Advocacy Africa. Yes. Gin be ne giwacho ni ji odok e yiero. Koro mago ing'iyo. Jo Azimio be iluongo ni alternative prayer. In the alternative ne giwacho ni ji odok e yiero in the alternative, but their main prayer en ni recount otimre mondo Raila obed declare the winner. Koro kiseng'iyo those issues, then the next thing, time allocation. Wadwaro keto saa nang'o? Komiyi time ni kata muda ni iwuoyo for un jo petitioners, jok mani kocha cha. Wamiyou saa achiel. Kwamiyou saa achiel, un lawyers adi? 5. Ng'ato ka ng'ato ibo ng'iyo ni ng'ato ka ng'ato nigi time marom nade. To on the very strict gin bedo gimobedo time. Karumo aruma ne tinyisi mana ni time ni orumo, bed piny. Machielo, ka dhi bedo gi lawyers modhuro, to lawyers go te ok nyal wuoyo. Niti idhi nyisi ni iwinjre uru e legal team maru. Ma winjruok ma kamano bende ne apani osechopi kendo kata kirango kata ka kweth mar Azimio la Umoja wach ni kanyo 32 kaka nyoro tije Kajwang' nowacho ka otieno e rameny piny. Ka sani kweth mar Azimio ni kod gi 8. Mano kantie kanyo gi Professor Tom Ojienda, Otiende Amolo, Paul Mwangi, Feroz, ineno kanyo Philip Murgor kaachiel koda gavana ma bende oyier e kaunti ma Makueni Mutula Kilonzo Junior. Ka irango mago gin 7 gi Daniela Manzo. Kirango kweth machielo cha bende ni kod ji 5. Mar Chebukati kaachiel koda jogi mago mantiere IEBC ni kodgi kacha 6. Matiende ni jok mamoko gin kacha mag sumo paro kendo konyo kelo twak maliw koso dhi bedo e yo machalo nade? Ing'e ni koro luwore gi legal strategy nikech petition ka petition nigi areas mage. Kiwacho kaka weche mag constituencies 27, ichako iwacho weche mag forms, ichako iwacho weche mag KIEMS kit, ichako iwacho weche mag voter turnout, ichako iwacho weche mag percentages, ichako iwacho weche mag technology. Koro ichako iwacho weche mag prayers, ichako iwacho weche mag conduct mag Chebukati. Koro each ng'ato petition ka petition nigi area. Koro every petitioner dhi bedo gi legal strategy mare to giwacho niya, ng'ane in idhi mulo kuma kama, ng'ane in idhi mulo kama. The same thing gi jok ma odonjnegi. Mondo at the end of the day oyudre ni onge kumuweyo mokumulo. Yeah. Kamano. E gigo duto kama gintiere, wadate mane rango bende kwadhi nyime. Nitie thuolo machielo mano koromo kanyo chieng' tich ariyo, mar tarik 30. Gigi duto ka osetimore chieng' tich adek kacha wacho ni nitie chwalo mopogore opogore mag osiepe mag doho ma bende iselero. Akelni profesa e twak okinyi ma kawuono. Kendo ka wadhi nyime, nitie mano ma koro chako winjo ng'ur. Mano kochako chieng' tich ariyo. Kochako chieng' tich ariyo, nyaka chieng' wuok tich maluwe. Ndalo mantiere ka, tin ne ndalo 7, kata kinyalo range, nyaka wuok tich maluwe. Ndalo madhi 6 mondo mi ochop kanyo kare kochako chieng'no mar tich ariyo. Gigi duto mantiere, itimo gi e yo machalo nade? Evidence uting'o kacha neno mang'ongo, pages mathoth, wacho ni kacha un gi boxe madhi 300. Idhi rangi thuolo mag odiochienge 7 gi e yo machalo nade mondo mi duoko chiw wuok tich mano mar tarik 5 dwe mar 9? Tarik ndalo 7 gi en petitioner ema chakoga. Bas respondents loso kod amicus man kod thuolo kod moyien kod interested parties kod amicus. Amicus curiae, ma friends of the court, joma osiepe court monego giwacho gik manyalo konyo court. Thuolo ni ema karatasego kata video kata gima mosebedo file onego bed ni gi refer to them, giloso ni kama kaka owachi ka to ok en adier or kata en adier. To tarik 5 miwachono, or decision mar court mokwongo iluongo ga ni determination. To katiba oyie court mondo o make a determination. Ok en monyiso ni waneno ni kama onego bed kama. To details oyien gin mondo gichiw mach later. Kaka kiparo 2013 kata kiparo 2017 ne I think in 2013 Mutunga nowacho I think in 5 minutes. Yeah. Almost a few two sentences, something like that. Eh? Yeah. Yeah, it was like a Kata big, big shock. 2017, yeah. 2017, Maraga lakini bende Maraga nodwoko to nonyiso the way manolose ne onyiso na Kenya obed governed by principles of the constitution and God, and that elections is not a process, and then it's a process. Elections is about a process called numbers. En nyaka waluw ratiro mar chi, ok inyal wacho numbers kende, nyaka irang ratiro kod ne votes. Koro ne owacho gik ma ler mohingo kaka kata 2013 ne en. Bas bang'e ema ne gichiwo judgment margi in detail miluongo ni reasoned. Koro giwacho ni ne wawacho kama nikech kama. Mano kanyo be onyiso ni kata ka gisechiwo determination, karatase gi be pod ibiro tiyogo. Yeah, gitiyogo to gin kaka court researchers, judges wuon gibe judges somo, researchers be gigo be somo to ndiko kaka gi direct, kaka judges o direct gin chekie gi chekie gi mana kamano e kaka itimoga Kenya kaka kata America kata i pinje mamoko. Ni nyaka waket nyaka karatasi go ng'i maber kabisa. Wach ni mae wacho kama to en kare kata ok en kare. Kimake gi kanyo nyakoro mogi jwang' wantiere kae kendo wadhi nyime kod rango. Wasechopo chieng' mogik no, mano chieng' mar wuok tich, mano odiochieng' mar tarik 5 dwe mar 9. Gik magi mosebedo kanyo katimore odiochieng' manyoro bende wadwa dok chien mondo wawinji kaka ne ogai mar Azimio Raila Odinga ne oloso kantiere kar romo mar KICC. Kaeto bende ang' wayudo thuolo mar winjo ni James Orengo ne owuoyo e weche mag joneno gi e yo machalo nade. Kaeto bang'e bende wawinji moko ni Ruben Kigame bende laro kom mar tend piny Kenya kaonge duond bura moro amora ni nowacho ang'o kotenore koda ng'ur ma en bende osechwalo e doho ma pacho ka. Wanyalo winjo ane kaka weche ne chalo odiochieng' manyoro. Wale walanguzi wawezi walikuwa wamo ndani ya kule ukumbi kule Bomas of Kenya. Hapo hapo walikuwa wanabadilisha matokeo kutoka eneo moja na eneo lingine, hapo hapo na wanaingiza huko. Ukiona yale maovu walifanya siku hizo unaweza kushangaa. Tuna hakika ya kwamba tuko na ushahidi wa kutosha ya kuonyesha kwamba sisi ndio tulishinda uchaguzi huu. Imedhihirika wazi baada ya sisi kufanya uchunguzi na hata wale wengine ambaye walishiriki katika hiyo ulaghai kujitokeza kama Wakenya kusema maovu imefanyika hapa, sisi wenyewe tuliitwa, tulipwa pesa, lakini tuko tayari kutoa ushahidi na shahidi yuko hapa. This is a do or die battle for the corruption cartels who have everything to lose should the forces of democracy take over. The corruption cartels are prepared to compromise electoral systems, bribe electoral officials, make security systems look other way, or even kill in order to find their way to power and their ill-gotten wealth and continue stealing from the public. This one, I can tell you, is a bombshell. And we've got so many smoking guns. And I think at the conclusion of this petition, you're going to have a determination in favor of Raila Amolo Odinga. Technology is meant to be an enabler of the rights of the people to vote. When technology is compromised and it ends up undermining the right of the voter, we are going to ask the court to find that technology which was deployed by IEBC for this election was a technology that did not facilitate the exercise of the right, did not facilitate the actualization of that right in the manner that is required under the law. So I'm here to file a petition against IEBC and Mr. Wafula Chebukati, the chair, primarily because of the flawed process of locking out independent candidates, and me in particular, and then IEBC ceasing to be the referee and instead deciding to be the player, and therefore actively barring me as a candidate from participating. And so we are here to declare, to pray to the court that they declare the process null and void, and if possible, allow us to run the election again. So we've worked hard and ensured that our presentation is airtight, and so we're hoping that they can receive it and. Mago ote kachiel koda kwayo mag jogo ma ochopo kacha e doho ka wawinjo gi bende waneno kacha Raila Odinga, wan kacha gi James Orengo gavana moyier e kaunti ma Siaya, wawinjo kanyo okil Kamaloka Willis Otieno kaachiel koda Ruben Kigame ma bende koro wacho en nochunge e ng'wech mar laro komni mar tend piny Kenya kendo koro kwayo duol okwayo doho mondo mi owit oko lendo mane otim kaachiel koda iwacho ni wechego duto mag yiero nimar nokotim e yo moro ma uyanga. Koro emano wanyalo mana chako kendo koro achak mana kodi Professor Ben Sianya kata dhira Charles Midenga. Ineno kata weche ma pod nitie mapek ma oganda pod owacho kata jotelo gi owacho okinyi ma kawuono kata ne giwacho gi odiochieng' manyoro ka wan winjo gi kendo iwacho ni yiero iwacho ni ratiro mar yiero cha pok ochopo e moro makare adiera e yore mag yiero wacho ni electoral justice bende oseyude kaeto gikonwa kama chielo bende wacho kacha ni technology ni lony ma sani onego bed ni konyo chenro mag yiero dhi e yo makare ne en enabler bende oti kode e yo makare yiero ma waneno sani ka inyalo range tigo tarubin e yiero mokalo ma iseneno kata ka osetim e Kenya. Erokamano jowinjo, abro wacho weche adek e weche mar ratiro mar yiero kata electoral justice. Sana sana kama rach ga kabisa en presidential electoral justice, lakini kuonde moko be waseneno nitie electoral justice injustice kaka gimomiyo Chebukati notamre jo Mombasa kik yier gavana, jo Kakamega kik yier gavana kod kuonde mamoko. Pok otimre ga kamano. Nitie nikech ato ji mang'eny wacho ni kuondego ne en strongholds mege Azimio, koro ne gidwaro no and ng'eny ji Kenya ka be johero MCA, johero offices go mang'eny go MPs kata governor. Koro ka jomoko chunygi ni governor kod president, koro ka governor onge to ni shida. Koro weche adek ma adwa wacho ke en kama. Ratiro mar yiero electoral justice kwariwo kod weche mege technology kaka iwachono. En yor adek. Namba achiel en right to vote. In kod ratiro mar dhi go kura. Onego bed ni voter registration itimo maber kod gik moko kamano. Kata gi chieng' go kura kidhi ni ibedo identified kata kod en fingerprints kata ka en kod just ID kata ka en to tinde gihero biometric ne kaka fingerprints kod mago nobedo onego bed ni en gima yot ma ok chandi. Jomoko ne idwoko ni ok wanyal yudo nyingi i KIEMS kit etc etc. Koro mano article 38 en political rights. Wan kod ratiro mar go kura kendo mar kata mar chung'. Mar ariyo en no, kura onego bed ni kwano maber gibedo tallied maber to ok nikech Stalin nowacho ni seche moko Joseph Stalin ne en dictator ma Russia to nowacho ni seche moko ng'enyne ok en joma go kura yemikwano, joma kwano kura yema mata. Mano en electoral injustice nikech joma go kura ema onego bed ni gin important gin more important molo joma kwano kura. To en to nowacho ni in a dictatorship joma kwano kura ema nyaka ema important. To kanyo bende Mane emomiyo Chebukati dwa kawo wach Stalin. Odwa wacho ni en more important than wan jok mogo kura across the country. Ka nitiere jok ma koro nyalo wacho nyaka sani yiero mane kama jo Kenya onge ga gi tabu moro amora. Oganda jo Kenya wuok oko chano line kendo goyo ombulu e yo makare gitieko kendo gidhi ot. Tabu e kinde yiero mosekalo gi duto kata kirango masani ma koro ochopo e doho ni. Ochako ga kanyo kar kwano ombulu gi kar ore kendo mondo odhi okwane gi kuma inywako gi kaachiel mano kantiere Bomas of Kenya ka mantiere buore Nairobi ka. Kanyo e kama weche bende pod nitiere. Iwacho ni kar kweno gi oro ombulu gi. Iwacho ni form gi. Kama ibedo kata iwacho ni transmission ka gi kar kweno. Mano nyalo bedo ni pod chalre gi mokwongo mane wacho kacha koso Pogruok bedo kar kanye kata kirange gi pinyno mar Russia iwacho ni kacha cha koro jok makwene manigi teko piny ma oko no to koro pinywa mar Kenya ka achiedh nade biro kanyo mano kimedo gi point mari mar adek. Yeah, ji, Kenya ka ng'enyne ji wacho ni shida en ga kar counting kod telling ka, ta, and ahinya especially presidential kata telling ok ber ga to mogik en ga kar announcement ka declaring ni nikech kata ne awinjo jomoko kawacho ni ng'at en ema ibro lande ok onego wayie ni ng'at milando cha ema more important than no yienwa go kura yo maler o tallying kod counting. Lando onego bed ni luwre kod kaka ji ogo kura maber, kaka ji otimo tallying gi counting maber, etc. To go kura ng'enyne en ga peaceful ng'enyne, lakini nitie kuonde moko be ma ne waneno kaka observers, ne wan kata observers kata agents ma presidential candidate, ne waneno kuonde moko ma ji nowach ni odhi dala nikech nobedo transferred. Nitie gik ma Chebukati kod IEBC notimo ma ne gi transfer voters ma e ji jo Kenya mang'eny manowinjo. Koro kuonde moko ne nitie kod shida, lakini shida mogik ahinya wuon en ga kar announcement, kar telling kod announcement. Ka emiyo neno ka kuonde moko kura mar mege Raila giri kawo timi imi Ruto or kura mege Raila bedo suppressed, etc etc. Koro kar declaration ka rach. Ka transmission technology no onego bed en ga en gima konyo, enabler o help o facilitate, lakini technology ng'enyne chal gamna gi jok ma tiyo kode. Ka in Chebukati tidwa timo gik ma wege mibadhi te, nere ni technology konyi ere ni seche moko nyalo yudo trail footprints, to tinde gitemo ta kata golo footprints kaka wawacho mbele no. To technology nonego bed gan konyo mondo wakel results go mabedo verifiable. Mano article 81 go 86 wachonwa ni kura onego bed kwago kura system moro amora mwayudo mwakawo onego bed ne en simple. En ok gima very complicated ma ng'ato ang'ata kata e gweng' nyalo timo. Onego bed ga ne en accurate, onego bed ga ne en transparent, en gimineno kaka emomiyo ni wacho ni wuoch wach portal or kata kigo kioro form 34A koa e polling station nonego bed ga ni agents neno ka presiding officer oro, to nere ni moko ne ok or ga ka agents neno or gi oro bang'e or gi oro ariyo nikech nowachnwa ni KIEMS kit nyalo kawo inyalo mna oro dichiel to waseyudo oseyudo jo expert oyudo ni ne ginyalo oro moloyo dichiel. Mano be en gima mag Chebukati owuondo jo Kenya. Koro to onego bed transparent kendo onego bed accountable. Inyalo wacho ni kamae kaka ne watimo kura. Koro technology osebedo abused kae. Kata rule mane wayudo is i Court of Appeal and kod Supreme Court kod High Court i Maina Kiai ni kura mosekwan i nini i polling station en final, ok onego lok kata en ka ni kwano ok ukwano maber to court bro ginyalo neno ng'eny seche moko inyalo ga bedo gi shida mar ka ji ool instead of ndiko 2 indiko 4, lakini kwaneno wuon ni idwa ndiko 2 kanyo court nyalo ga konyo or yeah, en a small arithmetic error ok en ok affect the outcome. Duoko duto. To koro jo IEBC gi o abuse rule ma Maina Kiai. Koro gi oro forms mane are were not right. Emomiyo BBI ne dwaga reforms is the elections and gik mane BBI owacho nitie mang'eny mabeyo mane onego wang'i ka warango wach elections moving forward, and one of them ne en ne BBI at one nitie stage mane wacho ni nyaka wa reform IEBC to political parties onego bed be have a role in commissions like a country like Ghana gi nominate ga some of the commissioners, yeah. And in some countries koro nonego wabed gi reforms e IEBC, and reforms mege IEBC madwaro en at the level of chair, at the level of commissioners. En level mar permanent staff nikech some of them chal kod chal kod Chebukati. Wacho ni nyawilo mana malo kato piny kacha. No. Kata kacha bende maneno ka moko moko loso mna kod jokocha. Jo uda ne gino kaka osiepe. Yeah. Ne waneno Bomas. Kamano. Yeah, kod returning officers kod presiding officers moko miluongo ni field staff gi. Moko useneno kaka ne gidwa rig elections, nitie shida mang'eny sana. Kapo nitiere weche mathoth ma pod odarango sani ka koro wadhi ka gima watieko mana wach mogik, nitiere jal mawach ni e thuolo machielo ma oganda ni kia ni inyalo kete kar kanye, en oko iwacho ni en osiro kaka chenro mag yiero ne otimore, mano mar Moses Kuria, ng'ur mare mochiwo kacha. Kirango kanyo nowacho ni koko manowuok e Bomas kacha, owacho ni kata lwet Raila Odinga ok ler ka oganda ochomo yiero makama. Bura makama iwacho ni en moro mana mar golo pach oganda e gima duong' ma oganda rango sani kata jogo mane doho. To kata kamano pod inyalo winje kaachiel koda buche mamoko mantiere kacho. Nitiere running case kanyo gi machielo mabende man kacho, wuon thum koro ka en ng'at achiel, jogo motene kacha kama ginyalo bedo achiel kuomgi gidhi bedo e yo machalo nade. Kaeto bende ang' imiwa wach mari mogik ma bende ang' imednwa ni kochopo e thuolono mar kwano ombulu e tielo manyien onyalo kawo thuolo marom nade. Oganda penjo ni kowuok kuom kuonde luto ombulu maromo 46,229 duto form 34 acre kane gichopo duto ma sani oseland duoko ni William Ruto emoyombo kendo en e jatend piny Kenya moyier. Gigi duto katimore ginyalo kawo thuolo machalo nade kowach ni koro wanuoru kwane pod ndalo 14 ma bende ndalo 14 gi 7 osecham gi process mamoko mag doho. Odhi timore e yo machalo nade? Erokamano. Kachako wach mar Moses Kuria. Kamano. E wach mar Moses Kuria kendo okonyowa gimoro achiel, oluongo ni blessing in disguise. Moses Kuria nyisowa ni kare ne nitiere koko e Bomas ni National Tallying Center ni ne onge order, kendo mano o admit mokelo videos madhi 4 mag YouTube. To mar ariyo hie en petition mar golo wang'wa e gima owinjore ma oningo bed ni kata mana response ne nyalo mana bedo paragraph achiel, nikech mana prayers kata mana gik motemo kwayo mondo doho miye gin gik ma doho ok nyal miye. Iwinjo kowacho mana ni kia wa investigate weche mag Raila, bok uluongo kata jakom ni jakom ne ni kanyo. Owacho ni Ole Kanshori, ochako wacho ni Orengo, jok machalo kamano ni mago agents mag Raila, koro by extension ni Raila ema ne otimo weche machalo kamano. Ki compare mare to gi mar Ruben Kigame, ibiro ni mar Ruben Kigame bopogore. Mar Ruben Kigame kaka neno video en owacho ni nomination mar independent candidates as e hie mare ni nokotim maber, ma okwayo kwayo moro kanyo ni court o declare ni nomination mar presidential candidates 4 moting'o Jakom, moting'o Ruto to gi Wajakoya to gi David Mwaure ni nokotimore makare. To nitiere ng'ikruok kanyo nikech en mare nitie nyaka e Court of Appeal, ma Court of Appeal nochiwo gimiluongo ni stay nikech IEBC nowacho ni gidhi tiyo gi almost milion 800, emomiyo papers ge nokobedo printed. Koro en gima nyalo, en mare nyalo bedo gi ng'ikruok kabisa mar timo. Koro mogik, atemo nyiso jo Kenya ni in terms of electoral justice wasebedo gi okang' kendo okenge mwasetimo, every okang', every step momek e piny Kenya kae ineno ka gimiluongo ni improvement kata lokruok bede. Kwachako historically, chon ne wan ga gimiluongo ni mlolongo system, and mlolongo system nochalo kama: nitiere jomoko riedo koni to jomoko riedo ka, to yudhe mag jonyayo kane candidate mar Moi nitie gi joma tin to candidate mar jo opposition nigi mang'eny, to ne gichako kwene candidate mar opposition, to ne gikweno nang'o? Ne gidhiga gi gimiluongo ni jaridi kata nyaunyo, to gichako chwado ni 1, 2, 3. Seche ma gidhi gi 4, jok ma gichwado gi ng'ene ringo to duogo kar mar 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 KANU, kaso bedo declared on majority ni mae ng'ama oyombo. Mano noaye mowacho gimiluongo ni universal suffrage, mwachako wacho ni nitie gimiluongo ni secret ballot maling' ling' ma koro nitie sani. Pogruok kendo wachako adhiye mowacho niya, koter e petition e doho to ok inyal chamo muma. Part of electoral justice wacho ni Ruto ok nyal chamo muma sani nyaka tiek wechego. Chon inyalo yudo ni iyalo gi Moi to en nosechamo muma, iyalo gi Kibaki to nosechamo muma, en odhi mana mbele o appoint ji kaka odwaro, ochako otiyo gi state machinery mar buogou gik machalo kamano. To sani kata mana assumption office committee ok nyal ok nyal miye muma nyaka watieki mabe iwacho ni after 7 days koko nyalo timo kamano. Koro wanyiso jo Kenya ni ma gi dho ngere iluongo ni the last nail in the coffin of thieves. Ma e musmwal mogik e jok mosebedo ka kwalo kura matiyo gi pach jo Kenya e thur kae. And kineno kwayo ma jo Azimio kwayo, kwayo mokiyo mtato kwayo to gi petitioners moko, nitiere pogruok maduong'. Ok en ane gimoro petition moro ma ordinary ni wacho ni nokotimore kama wadhi e fresh elections. En petition mawacho nyaka ni jok mokwalo kura, jok mokotiyo gi ofis maber, ma be Chebukati oluong nyike all over. Mago jok moko onego bed ni hold any public office. Jo Azimio ochako kwayo nang'o? Ni watera ne weche e Director of Public Prosecution. Recommendation obedi, nitie gimiluongo ni electoral offences. Ma weche machalo kaka bribery kata soya, weche machalo kata violence, to gi lastly wach mar technology. Ineno the Venezuelans adek kande, Azimio wacho ni nitie gimiluongo ni remote access. Jogi nochako bedo gi remote access mar IEBC from March. Iwinjo? Even before nomination. Tiende ni en gi laptop ka, to database mar IEBC kuchocho, onyalo ng'iyo motug godo. Dhano penjo ni tang'o momiyo IEBC, I mean Azimio ng'ur ni to gik manodhianynegi dhiany e portal mag form 34 ere rachne. Rachne nitie machalo kama. Mana kaka Willis Otieno nonyisi. To Willis gini maga very serious minds. Professor bo nyisi ni wach mar Maina Kiai en gi Willis ne gintiere that matter. At mago one of the cases ma kidawacho ma serious mag electoral justice, mago one of them. 2017 Supreme Court niwacho ni jogi nokoketo transparency, nokoketo forms. To IEBC noketo forms to gi koyiem, sama giketo forms to onge security features. Tiende ni ng'ato nyalo download form kendo ikineno affidavit mar John Mark Githongo, nitiere gimiluongo ni JPEG, tiende ni picture form. IEBC keto gima mar koyiem picture form no, then obedo edited, then obedo converted into PDF. Ikete PDF kosikete ka. So koro kata un gik manu download to tally kaya ka, mago mag Kenya Kwanza. Ok en mar IEBC kata matin. Moko nitiere stamps ma fake, moko nitiere ma mar Raila to gi mar Ruto emichenjo kaya cha, to total votes to en ena kaka en. Signature mar agent to gi nying agent en mana kaka en, to gigo gwenye. Seche ma ng'ato onego bed ni yudo 200, igolo timiyo ng'ama chielo. Koro in kineno total to the same. Ing'e seche moko kata seche moko out of fatigue John. In king'i moro wang'i mana total votes, total votes. Kata mana voter turnout. Koro mogik, jopiny ong'e ni mae one of the petitions ma dhi make sure ni onge chieng' moro amora ma ng'ato botugo gi ngima dhano ma kichiew gokinyi migo kura to kuchi no nyaka count. Gi dho ngere waluongo ni sanctity of the vote, equality of the vote. Kiwuok tigo kura to mano gima count kendo onge ng'ama nyalo tugo godo. Erokamano ahinya Charles Midenga. Watieko mana twak okinyi ma kawuono gi wach mogik mar Professor Ben Sihanya ka irango gigi duto kaka wasenenogi, geno pod nitie. Nyikwa Ramogi Jwang' maneno Ramogi TV okinyi ma kawuono ginyalo penjore ni ma en bura machal mana gi manokalo koso pogruok ni kanye? Geno oganda wa nigo ka okinde man gi lony mararieya koro chomo doho mano ma gidhi chako juma manyien ka gichako winjgi kendo kinono tiendgi e yo makare. Bende oganda nigi geno mar yudo ratiro kata obed ratiro mag jok mamoko ma bende odonjnegi kata ratiro mag jogi modonjone kata jogi momako bura. Jo Kenya nyaka bed gi geno nyaka ka somo kendo ka ng'iyo petitions moseketgi. Achiel kuomgi en mar Azimio to nitie petitions be mamoko ma be waselose kawuono. Jo Kenya onego bed gi geno nikech jo Kenya ng'eny gi ok oneno ni mae ok kaka inyalo dhi kod mbele kod Kenya. Ne Ka ji ng'ato nyalo wuok to onyiewo ji IEBC, onyiewo ji kuonde te, to oparo no mana kaka i positions moro amora, ata sana sana to mar rais, ni kisenyiewo jogi to kise inyalo yudo gimidwaro. Koro nitie jo chairman mar IEBC man kod gine koso maduong' kabisa. Commissioners moko be nek beyo, lakini nyaka wago erokamano ni Nyasaye manomiyo commissioners 4 obiro bowuok oko bowacho ni wan to ok wayie gi wechegi. Kendo magi commissioners ma nyaka waluong ni patriotic commissioners, onego waluong ni majority 4, ok gin dissenting 4, majority 4, nikech ka un kod bura to ji 4 otamre weche ji 3, ji 3 go ema dissent, ji 4 go ema majority. Koro wabed kod also positive language, nikech jo officers mege IEBC moko be konyo kabisa. Nitie matin mabeyo mabeyo, kata ne gin officers matiyo permanently, returning officers kod presiding officers, moko nitie mabeyo to moko nek beyo. Koro ka summarize, awacho machuok, en case ni opogre kod cases te maseneno i Kenya ka, maseneno America, maseneno kuonde te. Kenya ka waseneno 92 Matiba Gumoi, 97 Kibaki Gumoi, 2013 Raila, 2017 Raila, 2017 bende nitie mar Mwau. Yeah. Kod cases maseneno Kenya ka kod maseneno America, George Bush go America, cases osebet mang'eny. Aseneno kata ma Malawi kod ma West Africa mane okonyo sana to ne gisiro case mar Raila ma 2017. Cases gi kate kaneno, mae case ma loyo yot moloyo moko ka. Ma court nyalo wacho ni karatase nitie, computers nitie, kura mage mane valid, to ng'ani noyudo adi, to ng'ani noyudo adi. Ma seche moko ok ochuno ni nyaka gi count physically votes te. Ginyalo timo telling ka girango karatase Nairobi ka, to ka girango korso kod computers. Koro nyaka wabed wamed temo lemo mar geno. Nitie geno to Nyasaye pod kodwa e Kenya kaka jo Kenya. Erokamano ahinya Professor Ben Sianya kaachiel kod wakili Charles Mideka kuom thuolo matok kod okinyi ma kawuono. Wageno thuolo machielo bende ka wayudo, wabiro duogo kod bura koseng'adi. Iduogo gi buge madongo kama ma koro kono akono oganda ni duoko koro ni ka geno nitiere wabedo mana Ramogi TV mara miyo thuolo kendo mondo walos gi oganda e thuolo machielo. Nyakora Ramogi Jwang', dong koro watieko twak okinyi ma kawuono. Ne en chenro mar mbaka oromo e yiero mar Kenya higa mar 2022. Pod wantiere ka odiochieng' ma kiny, pod wada chako rango ni koro kichako duokgi gibiro dhi e yo machalo nade ndalo 4 nyaka chieng' ngeso. Weche dhi chalo nade e doho maduong' mogik e pacho ka. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Ka wagonu erokamano, ok ang' wewe mok wagonu erokamano. Un bende johera mag Ramogi TV mantiere e Facebook, Twitter kaachiel kod Instagram. Ote meku Joyce Oduor donjo kae kod weche manyien. Odhi somogi duto ka okete mana ka. Jogo duto mandio thuolo mar twak kodwa achiel kachiel, ero uru kamano ahinya. Kanyo oting'o Eunice Githongori Walundiani nika kodwa ka pile pile, Ogwela Elias, Steven nika, Nicholas Auma, Tom Omino neno e yo makare, Stephanie Steve Jr, erokamano ahinya kuom yudo jogo duto mantiere ka. Penjo mane Tom Omino ipenjo mar Moses Kuria ne wasepenje kendo ne waseyudo thuolo kanyo mar duoke. Ogwena Elias pod wantiere kodi. Ote machuok manie yor SMS line marwa mar 2 3 6 0 wantiere go. Oriti masani, Nyasaye mondo oriti. Wacho ni kwe mana ber budho. Irodho mana wadu gi hera tichwade gi kwe tikete mana Ramogi TV. Oriti masani. I've always been a Rihanna super fan kwanzia kitambo, hata ukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point, hairstyles fulani nikieka nini nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time fulani whether imekuwa tao CBD and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app. Citizen Digital. Shabiki Jackpot mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,093,270 shillings. Shabiki Jackpot mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Maling'ling mag okapu mar dhi chiro. Kidonjo e duka to tem kik ikwany gima ne ok indiko kata gima ne ok ichano nyiewo. Tunaweza Kenya tena. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te e chenrowa mopogore opogore. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Tie dero, ngeso ka ngeso, saa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Magi duto mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang'a e chenro mar weche manyien e chenro ni mar Mbaka Oromo ma bende chakore sani nyaka ngomol kanyo saa 6 mar odiochieng'. Nyinga Joyce Oduor. Nyakwa Ramogi Ajwang'a, okinyi ma kawuono wamedo luwonu weche mopogore opogore, obed wechego motudore kod ang'ora mag buche ma bende nochwal e nyim doho maduong' mogik e pacho kae, obed wechego mag somo kaachiel kod wechego mag thieth. Duto jofwambo magwa goyo tach e kor gwenge ma pacho kae mar neno ni weche ma kamago ibiro yudogi achiel kachiel e kinde ma bende wabiro yudogi e mesawa mar kawo weche manyien odiochieng' ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang', ka wachako wechewa manyien okinyi ma kawuono en ni ji mohewo 10,000 mawuok e gwenge mopogore opogore igeno ni biro yuoro e nyasi mar chamo muma mar gavana mar ariyo ma kaunti ma Kisii. Chenro ma kamano biro timore tich ang'wen mano ma jumani. Gie thuolo ni Nyakwa Ramogi Ajwang' watudore achiel kachiel kod jafwambo marwa mano mayudore e kaunti ma Kisii, Crispin Otieno, mondo olernwa ni nyaka sani chenro mar ikruok osechopo kanye. Crispin Otieno, kinyalo winja ka intiere e kaunti ma Kisii kono, chenro mar pango kata ikruoge mar pango chenro mar chamo muma ne gavana e kaunti gavana moyier e kaunti ma Kisii nyaka sani osechopo kanye, to gin jomage mapango chenro makamano? Crispin. Awinji e yo makare ka nyaka sani antiere e log tich ma kaunti ma Kisii kama odiochieng' ma kawuono inyisowa ni ikruok sani oseketi e yo makare kaluwore kod chamo muma ma gavana manoyier e kaunti ni mano Paul Simba Arati igeno ni biro chamo muma e alapno ma Gusii Stadium. Chamo muma no mano kaluwore kod twak ma ogol kod jagoro maduong' e kaunti ni ma Kisii ma bende en jakom mar duol mochung' ne loko loch kawuok e sirikal ma gavana Ongwae kendo ka imiyo loch sirikal madonjo mano mar gavana Simba Arati. Kane oloso kod jofwambo motelo kanyo, Patrick Lumumba ma en jagoro maduong' e kaunti ni ma Kisii owacho ni nyaka sani ikruok oseket e yo makare, weche arita kwe oket e yo makare kendo chieng'no mano chieng' tich ang'wen igeno ni ji mohingo 10,000 dhi chopo e alap mar Gusii Stadium kama Gavana Simba Arati chano mar chamo muma. Kapok wadhi mbele, wadwa ni mondo wawinj ane gino mane Patrick Lumumba wacho kaluwore kod ikruok mar chamo muma mar Gavana Simba Arati. We wawinj ane nowacho. Of the County Governor Committee for Kisii County is at an advanced stage in the programming for the swearing in of the governor-elect, His Excellency Paul Simba Arati, and Deputy Governor H.E. Dr. Robert Onsare Monda. Following the previous briefing, we hereby announce that the swearing-in ceremony shall be held on the 25th, the year of 2022, this Thursday, at Gusii Stadium. This is as a result of the Kenya Gazette notice as prescribed in law number 9894. Mano en jagoro maduong' ma kaunti ni ma Kisii, Patrick Lumumba, kolose e wi ikruok mar chamo muma ma ochan chieng' tich ang'wen. Kendo dakika machuok mokalo ne waneno ka gavana ma kaunti ni ma Kisii mano James Ongwae ochopo ka kane gichano mar rado kod gavana madonjo mano Simba Arati. Kata kamano inyisowa ni Simba Arati ok ochopo e romono, kendo sani koro gavana ma kaunti ni ma Kisii James Ongwae timo romo kod jotije duto ma kaunti ni ma Kisii kaluwore kod odwa ni mondo ogonegi oriti makare kuom tich mosebedogo mar arieya kuom higni 10 mosekalo. Inyalo paro ni Simba Arati en achiel kuom governors 30 ma thurka madonjo e telo tok kane gintiere e telo mopogore opogore, kaka Simba Arati ne en jaod bura ma Dagoretti North tok kano owuok gwenge ma Nairobi kata boma ma Nairobi nobiro e kaunti ni ma Kisii mar laro kom gavana, kendo ne gin ji 7 mane laro kom mar gavana no. Kata kamano Simba Arati ne oland kaka jaloch tok kane oyudo kura mohingo 270,000 ka ng'ano mane luwe ma en ja UDA noyudo kura 82,000. Omiyo jopiny bende mwasebedo kwalosogo ni kod geno ahinya kaluwore kod loch mar Simba Arati ma igeno ni dhi chakore ayanga chieng' tich ang'wen, kaka igeno ni eti weche maluwore kod arita kwe, weche maluwore kod weche mag thieth kaachiel kod weche mag dongruok e kaunti ni idhi mi ong'ala manyime kinde ni makoro gichano mar telo manyien e kaunti ni ma Kisii. Omiyo pod wabiro keto wang'wa, pod wabiro twak kod ji mopogore. Wageno mar twak kod Simba Arati kaachiel kod Gavana Ongwae sa asaya kochakore sani mondo gilerwane ni chenro mar kawo loch ma kaunti ni ma Kisii biro bedo nade e kinde ni makoro jopiny medo mana bedo gi geno kaluwore kod yiero manyocho orumo wik achiel mokalo. Kendo wabiro nyisou kaka weche medo chalo e kaunti ni ma Kisii e kinde ni makoro Simba Arati chano mar chamo muma chieng' tich ang'wen kar saa 4 okinyi. Joyce. Erokamano ahinya Crispina Otieno. Ka intiere kaunti ma Kisii, ang'e ni chenro ma kamano ibiro medo luwonwa e yo makare, kendo odiochieng' onogo ma bende obiro chame muma. Mano gavana moyier e kaunti ma Kisii Simba Arati. Chenro ma kamano bende wabiro kelo ne joneno magwa achiel kachiel. Erokamano ahinya Crispina Otieno. Nyakora Ramogi Ajwang', to ok en ikruok e kaunti ma Kisii kende. Ikruok ne chenro mar chamo muma mar gavana moyier ma Murang'a Irungu Kang'ata koro ochuo chieng' ka nyasino ichan bagi tarik 25 dweni. Nyasino ibiro bagi e alap ma Ihura Stadium ka kamiti mapango chenro makamano osingo ni obiro timore e yo makare. Jokanyo mag kamitino oriwo jagoro mar county, county commissioner, commander mar obila ma county no, josum paro, National Intelligence Services mano NIS, apisa mochung' ne weche mag omenda e kind jomamoko. Jagoro mar county no Patrick Mukuria ma en jakom mar kamitino owacho ni gibiro neno ni chenro no odhi maber kata odhi mbele e yo maber kaluwore ni Kang'ata kawo telo kowuok e lwet gavana Mwangi Wa Iria. Kwa hii komiti ili kuweza kuhakikisha kwamba hiyo siku ya tarehe 25 ambayo itakuja itakuwa ni Alhamisi, ambapo tutakuwa Dr. Irungu Kang'ata atakuwa anaapishwa kuwa gavana wa kaunti ya Murang'a. Kwa hivyo hiyo kamati imekuwa ikitayarisha mambo kama hiyo. kutayarisha miradi ambao tumekuwa tukifanya, ndio akifika ajue kaunti iko wapi, kuangalia rasilimali za kaunti. Pia tutakuwa tunampatia mambo kama hayo na mengine mengi. Mimi pamoja na Profesa Kiarie Mwaura ndio tunawakilisha gavana mteule Dr. Irungu Kang'ata wa Murang'a katika hii kamati ya assumption of the office of the governor, na tumechaguliwa ili tusikizane na tujadiliane na wale wengine wenye kamati kuhusu zile mambo county secretary amesema. Ka wadhi e kaunti ma Kisumu en ni kanise e bwo mabula mar Nyanza Clergy Fellowship mokelo kanyakla kanise duto te ma Nyanza kotelnegi kod Archbishop Winnie Owiti obago alam maratipo kotenore gi bura mane ochwal e doho mar Supreme gi riwruok mar Azimio. Giketo tenge ji 50 e kanisa ka kanisa madhi timo lamo gi tweyo mar neno ni oganda mar Kenya obiro yudo ratiro margi kaachiel kod kwe bang' ng'ado bura makamano mabende nitiere e nyim doho. Agie thuolo ni nyakwa Ramogi Ajwang'a kaluwore kod alam makamano, jafwambo marwa Millicent Adhiambo nitiere kuro, watudore kode gi sani mondo onyiswa ni ang'o matimore kama entiere. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel mana kaka ne waselieko ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni achiel kuom weche mwaluwo odiechieng' ma kawuono en lamo ma bende obag kod riwruok manie bwo mabul mar Nyanza Clergy Fellowship ma bende otelnegi kod Bishop kata Archbishop Winnie Owiti mano mar Vosh International Church. Wan kaendi bende gi jodolo mamoko kam nikech riwruok niendi oting'o dinde mopogore opogore. Kuma thor wach maduong' ma gin godo mamiyo gibago alamni en wach motenore kod bura mane ochwal kod riwruok mar Azimio ka gidwa ni gilem kod lamo mano mar tweyo giriyo kech mondo mi oganda jo Kenya oyud ratiro. Jogo madhi ng'ado bura kata mayalo burani oyal bura e yo mar ratiro mondo mi ging'ad wach makare, gitim tim makare ma ok ni mibadhi moro amora obiro nene. An kodgi kaendi ka ok aketho sa, ginyiswa pachgi nikech nwasewuoyo kanyo gi Bishop. Koro Bishop moko bonyisowa ni talam niendi en mane to wach maduong' ma gimedo chiwo kata gimedo chwalo ne oganda jo Kenya en mane gi e thuolo niendi machiegni. Ang' ne achako kodi kiwacho ne nyingi king'iyo kamera nyisa ni talam kaendi Bishop noseliekonwa mana matin ma bende kawuono niendi emochako alam ni okinyi ka bende kuonde mamoko bende nitie kaka uketo askarisu mag wach Nyasaye ma bende osechako lamo kod riyo kech mar neno ni kes madhi nyime obiro yale e yo makare kendo duoko kata ng'eto otim kaka owinjore ma onge mibadhi moro amora machiegni. Erokamano ahinya nyaminwa, an iluonga ni Bishop Wilfred Amolo. An kaka jalup mar chair lady kata chairman marwa Bishop Dr. Winnie Owiti. To agoni Nyasaye erokamano nikech migawo ma iluongo ni Nyanza Clergy Fellowship. Wan ka mondo walam ni Kenya kendo mondo watim tich mar dolo maduong' ni Kenya duto. Ok mana ni Nyanza kende, to wachung' kar jodolo ma Kenya mzima. Tichwa en mondo walam Nyasaye, mondo Nyasaye oloch, nikech Muma ondiko ni righteousness kata tim makare ting'o piny malo, to timbe ma ok kare duoko piny piny. Koro wadwa ni mondo wating' pinywa ni malo, kendo wago ni Nyasaye erokamano nikech waromo ka kaka jodolo kendo waselamo Nyasaye, kendo kochakre kawuono wadwa chako lamo e kaunti ka kaunti ma wadwa keto jolamo madwa lamo seche 12 odiochieng' godiochieng' gi tweyo mondo dwach Nyasaye otimre makare e piny mar Kenya. Wantie koda riyo, wantie koda mzigo mondo wane ni pinywa ni odhi kare koluwore kod dwach Nyasaye. Omiyo wago ni Nyasaye erokamano kendo walamo ni presidential candidates manyocha nitie koda piem mar bedo ker e Kenya kae. To kawuono ni a Nyasaye omiyowa ng'uono mondo waromo kaka jo Kenya, jo Nyanza duto, wantie kata gowete moa Western moriwre kodwa mondo walam Nyasaye. Wan wadwa ni mondo walam Nyasaye e yo mar adier kendo wadwa ni mondo dwach Nyasaye mondo otim ni Kenya. Erokamano, mago e gik madwa wacho sani. Erokamano ahinya machiegni, minyalo medo mana matin. Erokamano, an iluonga ni Bishop Margaret Okello. Mokwongo adwa go erokamano kabisa ni jatendwa Archbishop Dr. Winnie Owiti momiyo kawuono wachopo ka mondo wawuoye kuom lamo. Lamo ema nyalo miyo wayud jatelo makare. Mano emomiyo waseluongo lamo e kaunti ka kaunti. Kendo lamo kod riyo kech biro muko gik moko matek ma nyocha jachien opango mondo lemo ochwer e piny mar Kenya ka. To wayie ni kwaselamo kaka jodolo madongo, Nyasaye biro miyowa jatelo makare. Nimar Jeremia wacho ni ruoth ema yiero jatelo. Omiyo wayie ni lamo ni dhi kelo kwe e pinywa mar Kenya ka, kendo lamo dhi miyowa duoko makare. Nyasaye mondo ogwedhi oganda mag jo Kenya duto te. Erokamano ahinya. Gi thuolo ni endi mapiyo piyo. An Bishop Abraham Wanda Odongo, awuok Homa Bay County, kendo an e karan mar Nyanza Clergy Fellowship. Mapiyo piyo, wan ka kaka jodolo, nikech e ndalo mag muma ruoth ka ruoth ne bedo gi jodolo mawacho dwach Nyasaye kendo mawacho wach kaka en. Wang'eyo ni Nyasaye en Nyasach adiera kendo jakor adiera, mano emomiyo kaka jodolo nyaka wachung' malo mondo kwanwa seche ma piny dwaro adiera kendo ma piny dwaro lamo mondo dwach Nyasaye onenre. Wach ma dwakwa en horuok ne jothurwa duto kendo waluongo jotich Nyasaye duto ni walam nikech wang'e ni Nyasaye manie wi loch gi teko duto kendo gi rieko duto. Omiyo akwayo horuok e kinde ma migawo mar doho maduong' mamalo dhi nyime kod ng'ado weche kata pimo neno moket e nyimgi. Wabed kod horuok, wadag gi kwe kaka joka ng'ato nikech waonge piny machielo mwanyalo dhiye ka waketho Kenya. Omiyo awuoyo kakwayo ji duto ni wan kaka joote mag kwe mag Nyasaye, wawacho ni ji duto mondo mi oluwre gi chik kendo orit chik kendo wakwayo nyaka joma biro jok mabiro ng'ado wach e doho giti gadiera ma ok owil pachgi kod asoya kata mibadhi kata tim moro marach machocho gimiluongo ni ratiro nikech ka wachung' ka walamo na adiera kod ratiro nikech adiera gi ratiro kata koro ok oyal kwe to kelo kwe. Nyasaye mondo ogwedh Kenya. Erokamano ahinya. Mana kamano Joyce, kaka isewinjo ageno ni in bende kaka ja Kenya e studio kanyo isechako lamo mari kod riyo kech mondo mi ratiro owuogi e bura manie doho. Ka ok kamano gi thuolo ni endi magi achiel kuom weche mwaluwo e kaunti ma Kisumu kaendi. Ka opogore gi mano bende wang'eyo ni chieng' tich ang'wen gavana ma Kisumu kaendi manyocha oyier e tielo machielo gavana Anyang' Nyong'o biro chamo muma kendo ochako tiyo kendo kaka gavana e tielo mar ariyo ma bende ikruok ma ka gi kacha dhi nyime ka giketo romo mopogore opogore mondo mi ginyal iko nyasino endi obi obed e yo makare. Kopogore gi mano Joyce anyalo weyi mondo idhi nyime gi lieko ne nyikwa Ramogi Ajwang' weche ma bende tujo koni kod kocha e mesawa mar ke weche gi e seche gi eki ma bende gibed ka ging'eyo ni e TV marwa mar Ramogi TV wabiro kelo weche mopogore opogore alwora mar gigo matimore mopogore opogore. Joyce inyalo dhi nyime gi e seche ni mondo an bende amed luwo weche mopogore opogore matucho e kaunti ma Kisumu kaendi. Joyce. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu kono. Anyalo mana medo jiwo jopiny bende mondo omed lemo ne piny Kenya mar mondo mi waket kwe mbele kendo wamed dak kaka oganda achiel. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Ka wadhi mbele nyakwa Ramogi Ajwang'a en ni ng'ur mopogore opogore kotenore kod duoko mar ombulu mar jatend piny nyochwal e doho mamalo mogik e pacho kae kaka yo mar manyo ratiro bang' jakom mar duol mar yiero IEBC Wafula Chebukati ne olando William Ruto kaka jaloch e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Chike ma pacho kae oketo okenge mag winjo bura e dohono manikod joyala buche 7 ka bende nyaka ging'ad bura kotenore gi ng'ur mochwalnegi e ndalo 7 bang' lando jaloch e ombulu mar jatend piny. Chik ochiwo thuolo ne ng'ato manikod ng'ur mondo ochwal ng'urne e nyim doho. Bang' chwalo ng'ur makamano, jal mamako bura andiko ne joka modonjonegi koyangonegi ni otergi e doho ma otimo ma ok okalo seche 24. E ndalo 4 bang' yudo andika manyiso ni odonjne e doho, jal modonjne chiwo duoko manyiso ni oseyudo wach ni odonjne kendo chwalo andika ne doho e ndalo 1 kokwedo ng'ur momiyo otere e doho. Bang' jal modonjne kwedo bura modonjne godo, jogo manie burano chwalo kwayo ne doho ka ok okalo seche 24 mondo omigi kinde mar ikruok motelo ne chakruok mar bura makamano. Doho bang'e chiwo duoko e ndalo 1 poni omigi thuolo mar ikruok kata oyo. E seche 24 bang' doho duoko joma nitie e bura, jal manikod gombo mar mondo nywande e bura makamano, mano osiep doho oro kwayo mare. E ndalo 8 bang' chwalo ng'ur, bura chakore ayanga ka doho nikod thuolo mar ndalo 14 mar winjo, nono kendo ng'ado bura kotenore kod bura moternegi mar ombulu mar jatend piny mane ochwalnegi. Nyakwara Jwang'a podi waikoni weche manyien mathoth ma bende podi wamedo luonu e kor gwenge duto ma pacho kae. Mak mana ni gie thuoloni yiena mar mondo mi akaw yweyo matin mondi tok yweyo marwa abiro duogo adhi mbele kod weche manyien. Kik idhi mabor. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo-Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isik iwuoyo kode, imule amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore Pur gi Ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Be in kod penjo moro amora? Hello, penj laktar. Hello, daktari. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero achiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni in gi tuo mar kansa, mae ema bedo ga stage mar ariyo. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nyikwa Ramogi. Mailo wuond Ramogi nae twakelo ni mana ngolo. Wadich gi benga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Iluonga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Iluonga ni Nginja the entertainer. Wawacho nang'o baba? Kete mana ka. Twende kazi. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' e neno moko kuom weche manyien ma bende waikonigi e lak sechegi. Ka wadhi nyaka e kaunti ma Kilifi, kama moko kuom rowere e kaunti ma Kilifi koro kwayo jatend piny moyier William Ruto obi ochop singo mare mar loko ngima rawere ma pacho ka. Ka giloso e log tich mar duond bura mar UDA bade ma Kilifi, rawerego koro kwayo Ruto obi one ni chenro mare mar bottom up otiyo makare e pacho ka e bero ngima jogo ma yuto margi ni piny. Bende gikwayo Ruto obi ober uchumi ma pacho ka ma sani rach ahinya kod neno ni rawere oyudo omenda ma bende nosingonegi. Na tuna imani kubwa kwamba ule mfumo wa bottom up sasa unatupatia matumaini kwamba tumepatia mtu ambaye ataweza kutekeleza, na yule mwananchi ambaye yuko pale chini atapata sasa sauti ya kuweza kupeperusha bendera ya kimaendeleo, akiwa pia yeye ni mmoja kati ya wale wengi watakaohusishwa na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto kuanzia sasa na kwenda mbele. Hata ku-urge ule fifth president William Samoei Ruto kuwa ahakikishe kuwa ile bottom up approach economic model ambayo kwa ametuahidi iweze kutekelezwa ili kila mwananchi aweze kupata kwa nini kuinuka kiuchumi. We expect that you turn the economy. We Kenyans have been crying for a long time, but now we believe that with you being our president, that we are going to turn everything around. Kwa hivyo kila mtu, kile ambacho rais atakuwa anakifanya hapa nchini Kenya, kila mtu atakuwa anapata aziana, anasaidika. Kama ni zile pesa za vijana ambazo alisema ni kwamba wewe ukiwa kwa UDA, ukiwa kwa ODM, mahali popote pale ulipo bado. Jomaundu okwalo mwandu manego gi derom 105,000 e od jang'ad buche maduong' ma doho ma Embu Henry Nyakwemba. Kaluwore kod jang'ad burano, jokuogego nokunyo bugo e kor chiel mar dalane kama bang'e ne gituro dhoot machien mar jokon kendo kwalo mwandu kaka frij, TV, dispenser mar pi kaachiel kod hufa. Nyakwemba wacho ni timbe mag maundu osemedore e kar dak ma Kaunda kama jotije mathoth mag sirikal odake nyaka ne chung chenro mar kazi mtaani. Konyango wach makamano, OCPD ma Embu West Julius Chumbule owacho ni obila osechako timo nonro margi. Saturday evening, she put them on, everything was normal. But coming back on Sunday morning at 6 a.m., she found the house broken into. She's actually the one who called me to inform me that the house has been broken into. I called the police. And I came later in the day, yesterday, at around 3 p.m. I confirmed indeed the house was broken into and the household items is stolen. Like a fridge and a TV, water dispenser, and music over. Midhusi mar korona ne ok omedore e kaunti ma Siaya e kinde mag campaigns mag yiero ma 2022 kata obedo ni josiasa ne bago romo mathoth mag galamoro. Ma en kaluwore kod apisa mochung' ne weche mag chiwo chanjo e kaunti no mano Joshua Ondiege mowacho ni ne giting'o malo chenro mar chiwo chanjo mar korona e dhoot ka dhoot, gino manoduoko piny landruok mar COVID-19. Owacho ni kokalo e chenro makamano ne giting'o malo kwan jogo moseyudo chanjo mar korona nyaka 260,000 ma en atamalo 44. Ondiege owacho ni kwan jogo moseyudo chanjo Siaya gin 600,000 aka ji 26,000 kende ema oseyudo chanjo manyongesa kata booster shot, ma en atamalo 5 mar jogo moseyudo chanjo. Wasebedo kwatemo matek mondo waricho community mang'eny gi wach mar chanjo kendo wasesudo kabisa. Siaya kanyocha pok ochopo kanyocha during the campaign, kata kapok nyocha ochopo ndalo mar election, nyocha watemo matek bwa tero outreaches, watero chanjo ni ne ji communities mopogore opogore kendo sub counties gi te watero outreaches. Kwang'iyo the number mosechanj te mosechop kuomgi gi chanjo, wawuoyo kuom ji 602,000. Mago ji duto 602,000 jok moseyud gi oseyudo chanjo. Meaning ni kuom jogo around ji 380,000 gin joma oseyudo chanjo mokwongo first dose, to ji 262,000 jogo moseyudo nyaka second dose mawaluongo ni fully vaccinated. But jogo moseyudo booster e Siaya pod ok ni malo maber, wan sechopo kuom ji 26,000 ma mano kwang'iyo en 5% kende kuom jogo duto monego yud booster. To kapod wantiere wechego mag thieth, en ni migawo mar thieth e kaunti ma Migori ojiwo oganda mondo odhi nyime kod luoko lwetgi kaachiel kod rwako abuog rombe mondo okonygi e duoko chien tuoche ma ikelo kod lil ma idendo kaka sanitation related diseases. Direkta ma ochung' ne rito ngima oganda Kennedy Ombogo wacho ni logo lwedo kod rwako maska ok en mana yo mar geng'o tuo mar korona, to bende okonyo e duoko chien tuoche ma ikelo kod lil. Ombogo omedo ni e kinde mane tuo mar korona nitiere malo e kaunti ma Migori, mane ochuno oganda ni olog kendo rwak mask seche te, tuoche ma ikelo kod lil ne odok piny e kaunti ma Migori. Kamano bende imedo jiwo oganda jo Migori mondo owuog oko kendo okaw chanjo mar tuo mar korona. Korona nokelo midhiero ni ne okelo thagruok, okelo dhier, nego ji. To nitie ber achiel ma ne wa realize ma science apani ni pod ni chien mondo realize ni tuoche mane chalo kaka nyaldiema gini, diarrheal diseases, nodok chien. Ma nodok chien nikech throughout ji ne luoko lwetgi, sasa ji ne luoko lwetgi. Tuoche mane chalo upper respiratory infection diseases mane wagamo gi yamo gini, magi nodok chien nikech masks. Koro sani wakawo data. Jopur ochele ma Mwea Irrigation Scheme wacho ni yawo Mathiba biro medo nyadiriyo pur mar ochele e gwengego. Ka giloso Mwea Irrigation Scheme kotelnegi kod jakom mar riwruok mar jogo matiyo gi pi e pur Maurice Mutugi, giwacho ni yawono biro konyo jopur e yudo pi e kinde mag oro kendo gibiro pidho ochele nyadiriyo e higa. Wach makamano osir kod jakeno margi Patrick Muthei mawacho ni jopur ok bi bedo gi noka mar pi. Kaluwore kod Daniel Nzozo mochung' ne weche mag tudruok kaka duol mochung' ne keyo pi e puothe, yawono nigi pi cubic meters milion 15.6 kendo chenro mar keto pi e yawo kanyo nochako dwe mar 5 higa mokadho e project momuonyo omenda bilion 8.2 mar sirikal. The stop log on 24th of May 2022 na kufikia jana iliweza kujaa. Pia hii maji tumekuwa tukiitumia kutoka 24th of May tulianza kuweka maji na tumeitumia kwa ukulima wa mchele Mwea, na sasa hizi matumizi ya maji imepungua huko kwa scheme na tumepunguza maji ndiposa ikaweza kujaa. Tuna furaha kwa sababu hiyo damu sasa ni kumaanisha ikijaa maji vile imejaa hatutakuwa na shida ya maji, kwa sababu tunalima tunakuwa na shida mingi sana. Tunakuwa na shida mingi sana hata hiyo maji kwa sababu ni kidogo. Na mchele mingi ilikuwa inakauka hasa pande ya Karaba. Lakini wakati huu najua Karaba mavuno itakuwa mingi na itaongeza mavuno kwa Johala e chiro ma Isiolo oyudo lal maduong' tok mwandu ma bechgi chopo milionde wang'e masira mar mach manomuoch otieno kendo wang'o stalls mathoth kapok okere nyaka e kar dak ma Tumtum moweyo familia 20 maonge kar jot. Kaluwore kod Ben Mugambi ma en achiel kuom johala manigi stalls 7 e chirono duto mane owang'e masira makamano, Owacho ni majno nochako kar saa 6 mar otieno kendo pok oyanga gino mane nyalo chako mach makamano, kendo josim mach mag kaunti no nokochopo simo mach kata obedo ni johalago ne dwaro kony. Jatend gweng' ma Tumtum Abdi Mumin owacho ni mano ok en mokwongo ma chiro ma Isiolo osewang', mak mana ni mano e mokwongo mane mach makamano okere nyaka e kar dak ma Tumtum kama yuto ji ni piny kendo oweyo familia mathoth maonge udi. Okwayo tend kaunti ma Isiolo, Kenya Red Cross kod jochiw kony mondo owuog oko mapiyo okonygi. Hapa kuna watu wengi sana wameathirika. Hii area inakuwaga area ya biashara. Kutoka huko juu, saidi ya juu huko kuna watu wa serious, kuna watu wa maduka, wholesalers. Nimeathirika sana, nyumba amechomeka. Niko na gurubu nyumba 7 hapa, boloti 7 yuko hapa. Mimi ni watu wa Tumtum. Kwa hivyo ni mseberi ya soko hii mimi. Mimi naitwa Mzee Abdi Mumin. Kwa hivyo sisi tumeongoa watoto yangu leo 12, hakuna mahali ya kukaa, hakuna mahali ya kwenda. Janga kama hii si mara ya kwanza kutokea hapa. Ukiangalia hapa soko China imechomeka kama mara 2. Hii ni mara nyingine ya pili sasa kwa hii round nyingine. Hawa watu wataishi kurudi nyuma mpaka siku gani? Maisha yao hayawezi kuwa mazuri mpaka serikali isimamie maneno. Wakati janga kama hili lilipatikana, hapa hatuna firefighters, hatuna vile tungeweza kujisaidia kwa sababu tulijaribu kupiga simu lakini hakuna mtu alikuja kutusaidia. Hiyo gari ambayo imekuja ni gari kidogo sana, haingeweza kustahimili hii moto ambayo iliweza kutokea hapa. Serikali ituangalie pande ya sokoni hapa Mathare na kwingineko pia, kwa sababu kama gari hii ingekuwa hapa ama wakati mwingine hata mahali pa mtu wachomeke, tunasaidiwa na hiyo gari ili kuzima moto, kuokoa kitu hata kidogo. En wach malit ahinya kendo wantiere kod geno ni familia makamago mabende kata udi maggi nowang'e masira makamano biro yudo kony mapiyo. Kata kamano ka wadhi mbele kod weche manyien en ni riwruok mar josiasa mamine midendo ni Women Political Leaders owuok oko ka kwayo piny owacho manyien mondo mi obi odew wang' gi josiasa mamine e lemo mag piny owacho mamalo, mago mag kaunti ma pachoka, jombetre kaachiel kod tije mamoko mag piny owacho kaka achiel kuom yore mag jiwo tend mine e pacho kae. Lydia Okeyo nitiere romono kendo omiyo mathoth. Lydia Okeyo, kinyalo winja, inyalo mana leronwa matut e gigo matimore e romo makamano odiochieng' ma kawuono. Lydia. Awinjik makare Joyce Oduor koya e Memorial Park e county ma Nairobi kama bende riwruok mar mine kaka isewacho mago mag josiasa ahinya mano mago mano olaro koyo mopogore opogore ma pacho ka yiero manotimore mar jumbe 2 mokalo. Gibiro kanyakla mondo mi gipuo jo Kenya kendo ginyis piny owacho mabiro mondo bi odewe wenge mine abende nolaro koyo mopogore opogore, kata kamano ne ok oyudo thuolo mag telogo ka bende koro gidwaro ni mondo sirikal no bi odew wang'gi mondo mi gikoyo mopogore opogore machalo kaka kuonde mag counties kaachiel gi telo mano mar piny owacho mamalo. Ka bende gifwenyo oganda jo Kenya kuom keto kwe kendo nyayo kwe ndalogo mag siasa nyaka ndalogo mag yiero. Bende gipuoyo William Ruto ma bang' bedo ni nolande kaka jatend piny Kenya e yiero mokalo. Bende gipuoyo ahinya Raila Amolo Odinga kuom nyayo kwe kendo neno ni onyalo tieko wechego kata ng'ur ma en godo e doho. Kapok adhi mabor Joyce, wawuoye gi achiel kuom jotelogo ma mine ma bende iluongo ni Pamela Teka ma bende nolaro kom mar seneta gi otiko mar DPK e county ma Nairobi. Karibu sana Ramogi TV, Pamela. Asante sana. Leo mngependa kuambia nini wa Kenya kuhusu uchaguzi uliopita, hasa nyinyi kama kina mama waliowania vitu tofauti tofauti katika uchaguzi uliopita? Tungependa kuambia wana Kenya kuwa uchaguzi na sio uadui. Uchaguzi ni wakati wako wa kuchagua kiongozi upendaye akuongoze. Na hiyo haifai kukufanya ukue na ukasirike na huyo mwingine mwenye anatafuta kazi kama wewe. So mimi ningependa kuambia Wakenya, uchaguzi sio uadui. Uchaguzi ni kuchagua kiongozi atakaye kuongoza, atakaye kukupeleka mbele, atakaye kuangalia maoni yako na kuweka hayo maoni mbele ili uweze kusaidika. Wewe kama mwanamke, wewe kama mwanaume, wewe kama kijana. Uongozi inatoka kwa roho, kwa kupenda watu, kwa kuensure watu waweze kusonga mbele kwa maisha zao. Na kwa hivyo ningewaomba katikati kunapokuwa na hizi uongozi, election inapokuja, tafadhali rafiki yako, neighbor wako, shangazi wako mwenye yuko mrengo sijui gani, sio adui wako. Yeye yuko na anafaa kupatiwa right yake ya kuchagua yule anataka, na wewe uchague ule unataka, na matokeo itokelezee, na ikitokelezea unaenda songa tu mbele na maisha, kwa sababu uongozi na uchaguzi si uadui. Ikiisha si wote ni Kenya moja, na kiongozi hata kama mnachagua MCA ni MCA tu mmoja mtapata katika ward yenu. Kama ni MP, wakikuja MP kama ni MP 14, si ni mmoja tu mtachagua. Ikiwa ni senators, wakikuja kama 10 kwenye nanio makaratasi kwenye ballot, ni mmoja tu ndo atachaguliwa. So mimi nawaomba tafadhalini, hizi viti tunajua ni za mtu mmoja. So ni vizuri tu tuelewe, tusaidiane, tukubaliane, tuendezane vizuri, tujue kuwa uchaguzi sio uadui. Sisi wote ni Wakenya. Sasa tueleze kuhusu matarajio yenu au matakwa yenu kama kina mama kwa serikali ambayo inaingia mamlakani. Matakwa yetu katika kama wamama kwa serikali inayo ingia tumia lugha yote. For us as women political leaders forum, we came together as women from different coalitions, different parties, even women who are independent. We came together so that we can support each other as tribe women. And we have been supporting each other. And what we want going forward is that the women who did not make it on the ballot be absorbed in the public service, because these women showed leadership. These women fought equally with men. You know, there's this thing that, and it's a misunderstanding, that women should only vie for the women representative in the 47 counties. Even when we do that, we cannot achieve the 2/3 gender rule. So women need to actually vie for governor, for senator, for women rep, you know, as well as MCA and members of parliament. Joyce mano kanyo Pamela Teka mabende nolaro kom mar Senate County ma Nairobi gi otiko ma DAP-K ka bende koro gikwayo sirikal mabiro kata mana mabiro donjo telo mondo mi obi odewe wang' gi ahinya to kaka joma mine mondo mi omigi lemo mag akoyo mopogore opogore ma pacho ka ka bende koro ma en romo mabende nokelo thoth minego mano otemo mondo mi omanye kome mopogore opogore ta moko kuom gi ne ok oyudo. Mano e kwayo gi Joyce ka en gi penjo. Erokamano ahinya Lydia Okeyo. Kata kamano aonge kod penjo moro amora, dhi mana mbele kod luwonwa chenro makamano ka bende kuku kaachiel kod tiende wabiro yudo e wechewa mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi mbele ni jatend migawo mar somo Ngire George Magoha dhi nyime kod limo skunde mopogore opogore e kaunti ma Nairobi e ng'iyo ikruok moseketi e gero kilese ne skund sekondar ma Adundo. Judith Omondi owuotho kode kendo miyowa kuma chenro makamano osechope nyaka sani. Judith, ka intiere Nairobi kae, wuoth mar Magoha ochopo kanye okinyi ma kawuono? Erokamano Joyce, awinji maber. Nyaka sani antiere skund sekondar ma Kenya High bure Nairobi kae, kendo kopogore gi mae Joyce osewuotho e skunde manyalo romo 3. Mokwongo ne wantiere Mutwini, mano skund sekondar ma Mutwini mantiere kaunti ma Kiambu. Bang'e to wadhi skund bende sekondar ma Precious Blood ma bende nitiere Westlands. Kae to koro sani to wagoyo touch e skund sekondar ma Kenya High kae, kuma jatend migawo mar somo Ngire George Magoha igeno ni dhi donjo dakika machuok. Kineno ka bathe kae en ni jogo rango kaka chenro osechopo nyaka sani otelo, kendo kinde machuok matinde ni jatend migawo mar somo Ngire George Magoha dhi chopo kae mar twak kod to kone ni weche mag gero klese mag CBC osechopo kanye to gin gi kanye. Mokwongo Joyce nwawuotho kode kende e twak mare kodwa e skund sekondar ma Mutwini. Professor George Magoha okoni nyaka sani kaluwore gi Tarik mane ogol kod duol matayo yiero pacho kae IEBC mar chwalo chenro mag yiero e kuonde ma nyocha ok otimie yiero, mano eko Kakamega mar yiero gavana makono kod bende Mombasa kaachiel gi kuonde moko auchiel bende ma nyocha ok otimie yiero. Yiero no idhi bag tarik 29, matiende ni chenro ni dhi rocho chenro mag somo kuom moko kuom skunde ma bende idhi taye chenro mag yiero e skundego. Kaluwore gi jatend migawo mar somo manongire George Magoha okoni nyaka sani onge skul moro amora ma ji odakie kata mana boarding schools mibiro lorne ma nyithindo dokie pacho nikech chenro mag yiero mibiro ta kuondego, mak mana ni gibiro bedie kuonde nindo mago dormitories mondo mi ta chenro mag yierogo kuom odiochieng' achiel mabiro timore mano tarik 29. Mak mana ni skunde ma bende nie ibiro taye yiero e kuonde Kakamega kod Mombasa ma gin day schools, nyithindo biro bet dala kuom thuolo mar ndalo achiel mondo mi ta yiero kuondego eko. Joyce, e skunde ma kwano biro dhi e mbele okoni kaluwore gi chenro mag somo pod bedo ni biro dhi nyime, kweno biro dhi e kuonde somo, kuonde tiegruok mamalo mago kaka mbalariany kata colleges mondo mi okwan ombulu e kuonde somo mag mamalo go eko. Koro matiende ni kweno ok bi timi e skunde sekondar kata mana primary kaka osebedo ka timore e yiero mokalo. Nyaka sani aneno ka ochopo kae Joyce, kendo wa adwa ni wang'ad matin ang' nwatuo kod janeno marwa to wakone ni weche gi eki kokalo kae Kenya High ka ang' ne Professor George Magoha konwa ni to en gi wach mane kopogore gi mae. Nyaka sani kaluwore gi duoko manomiyowa en ni klese moseger nyaka sani osegik atamalo 85, kendo gigeno ni kogik tarik 29 ma bende yiero biro timore, biro yudo ka gitieko chenro mag gero phase mar ariyo mag klese CBC ma bende ne gigeto gero klese 3500. Erokamano Joyce, nyaka kuomi e studio. Erokamano ahinya Judith Omondi. Ka intiere e skund sekondari mar Kenya High, kama bende jatend migawo mar somo Ngire George Magoha temo nono kata dhi nyime kod chenro mar nono chal mar gedo mag kilese mag CBC e pachoka. Ahinya ahinya to e kindegi ma bende migawo mar somo e pachoka oseyawo ayanga mano portal kama bende jopuonjrego manitiere e grade 6 nyalo yiero skunde mopogore opogore ma gigombo riwore godo mano e skund sekondari ma Dundo midendo kanyo kod dho ombugu ni Junior Secondary School. Nyakora Mogejwang', wechego duto ma bende wakelo nigi sani nyalo bedo kod geno ni pod ibiro yudo weche mamoko mathoth e wechewa manyien. Mano kango chopo kanyo saa 7 mar odiochieng', mano e weche manyien mag migago. Ka ok kamano Nyakora Mogejwang', gi kanyo ema chopo godo e giko mar weche manyien odiochieng' ma kawuono. Ka bende aneno kanyo ka ochiegni molo kanyo saa 6 mar odiochieng', manyiso ni chenro marwa mar odiochieng' ma kawuono orumo gi kanyo. Elo jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo nyawadwa Cleophas Oluoch, Sharon Ong'ao, director marwa Alex Obado, producer marwa mano jogo picha duto kaachiel kod jomak duol. Wagonu erokamano ahinya kuom keto ni chenro ni obiro ni e yo makare. Nyaka kendo warom odiochieng' ma kiny. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo-Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isik iwuoyo kode, imule amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore Pur gi Ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Ten bob, ashu, kinde, ekomi, apar, Ikomi. makumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda 300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa kubwa duniani: EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 4. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100K kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Kikierang nineno gari maringo godo. Kikierang nineno pesa mawuotho godo. Kikierang nineno nanga mawuotho godo. Kikierang nineno raha minena godo. Yeraki marumo kiero pesa tiero jachien. Yeraki marumo kiero mwandu tiero jachien. Nyasaye machano nyaka ngimani duto. Nyasaye machano nyaka ngimana duto. Yo yo. Dial star 860 star 419 hash to get Hera Mutho.